Ojwang' oyawre kendo machiegni okinyi ma kawuono tarik 10 dwe mar auchiel higa mar 2025 en geno mar chiemo makare kamoro amora ma intiere ka iko nyithindo madhi sikul idhi sikul kata idhi e tich kamoro amora ma intiere machiegni chenro ma kawuono mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Kisangu machiegni. Oyawore nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono en mor mara kendo mar bedo kodi e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono machakore sani saa 12 mar okinyi nyaka ang' omol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Oyawore joka nyanam geno marwa ni uchiew e yo makare. Machiegni chenro mar Rupiny. Nyinga Sharon Ng'a. Amosou ni oyawre uru. Oyawre Oyawre ahinya. japuonj. Weekend Iwacho ni good morning madam. Iwacho ni oyawre uru. Oparo Dong' amosou ki wholesale. Wholesale. Oyawre Sharon. Uchiew maber? Ichiew nade? An achiew makare. Amor mar bedo ka weekend obedo malach chakre chieng' tich ang'wen nyaka sani. Cleophas ne nitiere ya Munyoro. Nane tich Jumapil. Ne nitiere tich Jumapil. Nene ma pok aneno uduto are Chal chieng' tich nade? ang'wen. An an maber ahinya kendo amor mar neno udu chieng' ma kawuono. Uyueyo maber? An anyalo wacho ni ayueyo makare, abedo kod weekend malach. Yueyo to ok romga, kata an be wariambo na yueyo makare. Uyueyo makare. Kata dina miya thuolo, dina bedo mana yueyo. Kendo nyaka wager piny, jomoko wich rach. To bende nitiere jogo ma pile ka pile gokinyi girito mana chenro mar Rupiny, gichako koda weche manyien, girito nonro mar gazet. Jomoko bende wacho ni kwaselidho negi gazet, onge tiende dhi nyiewo gazet. Kata kamano, bang' mano to bende girito twak magwa duto mag odiochieng' ma kawuono. To kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang', waikoni chenro ma iye lach. Bang' mae, Cleophas biro bedo ka keloni weche manyien. Bang'e to e nonro mar gazet. Gazet okinyi ma kawuono, Daily Nation kaachiel kod The Standard, aneno ka weche ma gimiyo pek gin mana weche machalre. Weche motudore kod tho mano mar Albert Ojwang' ma koro noyuda kowito ngimane e tesend obila. Aneno ka The Standard ondike kae ni blood on their hands. Giketo pichni mago mag jotend obila. Mano aneno ka jatend DCI kae Mohamed Amin, OCPD mano ma Nairobi Central Police Division bende oket pichane kae kaachiel kod Eliud Lagat. Joma koro iwacho ni remb Albert nitiere lwetgi. Mano kaluwore kod gazet mar The Standard. Daily Nation bende okete kae ni The Commanders. Pichni onogo ma bende giketo kanyo. Aneno ka giketo mar Douglas Kanja, Eliud Lagat kaachiel kod Mohamed Amin. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' wabo bedo ka walidho e gazet okinyi ma kawuono kaachiel kod weche mamoko, weche ma otudore kod gope. Ma koro jatend piny Kenya wacho ni kowuok e omenda kata siling 10 ma ichoko pile ka pile pacho kae, siling 6 dhi e chenro mano mar chulo gope e pacho kae. Mago duto ibo bedo ka iyudo e gazet okinyi ma kawuono. Bang'e to Sharon donjo kod twak mokwongo. Nyakwar Ramogi mana ka pile chieng' tich ariyo wajabedo gi twak mano otenre kod chal mar piny Kenya. Wang'e ni weche timore mathoth, weche mag siasa kopogore gi mano, wang'e ni nyaka sani odiochieng' manyoro jatend piny Kenya noingo ndalo 1000 e apis. Duto te wabiro bedo kwa lose kotenore kod mise mosechwalo kanyakla kod rem mosebedo ka neno e sirikande. Kod yudo thuolo bende wan walos kotenore kod siasa e kaunti ma Siaya. Wang'e ni gavana ma Siaya James Orengo kanyakla kod jotelo mopogore opogore e kaunti ma Siaya juma mokalo nodhi timo limbe e kar jot mar jatend piny Kenya. To ok ne en mana limbe okadho ka, ne en limbe mano mar ng'iyo kaka inyalo dong kaunti mano ma Siaya. Duto te adhi bedo gi jonon siasa chakre saa 1 nyaka saa 3 mar okinyi kapok aweyo thuolo ne Joyce Oduor mar mondo mi okelni chal mar fwambo. Cleophas, okinyi ma kawuono in e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Mbaka Oromo kawuono Sharon gi Joyce kaachiel koda jowinjowa duto kod jonenowa gima wadhi bedo kwa loso en weche mag budget ahinya kaka wadhi bero chenro mag ohala. Adhi bedo kae kod welo moting'o ja ohala, jalony e weche mag ohala kod jalony e weche mag uchumi. Warang ni ere kaka budget ni ahinya e weche mag osuru bende gidhi nyayo loso mwandu pacho ka, joket mwandu dhi bedo e pacho ka, ohala ma itimo kata mitero mwandu e pinje maoko nikech adhi bedo gi ng'ama nitiere weche mag logistics kata ma giwacho ni owuok e kamoro ni Sovida Global Logistics kendo iwacho ni kama entiere en ogolo mwandu pacho ka to otere e pinje maoko kotiyo kod meli, otiyo kod ndege mag cargo planes kaachiel kod cargo ship moko bende ma otiyo godo. Kama gigi nitiere obedo kae ka otiyo kodgi e yo machal nade achiel kachiel mano kama itere mwandu nikech mbaka moko kod motelo mawacho ni ngima obedo matek tok budget ma higa mokalo. Ma higani odhi bedo komedo ridore koso kama ke ntiere kata achiel kachiel. Odhi bedo ka kodgi saa 3 nyaka romo saa 5 nyaka romo gajwang' koro indiko sani nyaka giko mar chenro. SMS line oyaw en 2 3 6 0 0. E mbui mar Facebook yudo Ramogi TV, Ramogi TV Kenya. E mbui mar YouTube mano kama ntiere live Ramogi TV KE e mbui mar X kata Twitter ka idwaro Ramogi TV Kenya bende e mbui mar Instagram kanyo keto pichni kaachiel koda ka weche manyien mabiro kawuok e kone mopogore opogore motelo ne chopo e wang' jowi wayudogi koni achiel kachiel. An be tudri koda e mbui ga duto te, Facebook, X kod mano mar Instagram gi nying mar Cleophas Oluoch. Nyakwara Moga John tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Mbui duto te nyakwara Moga John iyuda gi nying mar Sharon Ong'awo. Omiyo bed kodu nyaka giko nikech ma en Rupiny. Mokwongo wayud thond weche. We have interdicted to allow for speedy investigation to ensure that there is no interference whatsoever. They are culpable and they must be able to answer to the death of Albert Ojwang. Kargi ma dala ni endi ne en dala moting'o jakuo kata oting'o janek kata oting'o ng'ama dwa loko sirikal. Koro nyathina no kende ema dwaro, aonge wach moro manyalo wachonu. An nyathina ne ema dwaro ni mondo okelna dalana ka. Rongo sub-county kama otelnegi gi Mheshimiwa Paul Abuor owinjore obi ong'inwa kaka renovate classrooms magwa nikech Oyawore nyakwara Ramogi Jwang' kendo machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokiewo nyaka Sango. Wachako ni obila osingo neno duto mago madwarore e konyo yango tho mano mar Albert magisani okete lwet duol mano makonyo tije makonyo tijego mag obila mano mar IPOA. Ogaye mar obila e pacho kae Douglas Kanja bende olero ni en adier ni jalupne Eliud Lagat ema nyocha ochwalo ng'ur ni Albert nyocha otimo andika moro mar ayany e wiye. Bero mar ringre Albert notim igeno ni dhi timo odiochieng' ma kawuono ka jafwambo marwa Cynthia Onyango bende kono luwo sigana no kendo koro sani omiwa ler mathoth. Kaka okang' mar temo yango chenro mar obila e temo keto ler e tho mar Albert Ojwang', kuku mar tend obila ma pacho ka ochopo e tesend obila ma Central e boma ma Nairobi kama nyocha ogeng'ne Albert Ojwang' motelo ne tho mare. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Mbagathi Hospital for treatment, as documented at occurrence book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead. Given the circumstances surrounding the incident, it was necessary to investigate the death. Ogai mar obila Douglas Kanja oketi orindi maliet mar keto ler ewi nying jatend obila ma osebedo kawachore ni ema nyocha ochiwo ng'ur ni Albert ondiko weche mag ketho nyinge e mbui. Kanja olero ni en adier ni jalupne Eliud Lagat ema nyocha ochwalo ng'ur. Let me put it this way. The reasons as to why the late Ojwang was arrested, together with a few others, is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried out. Ka opogore gi kaka osebedo katimore, e twak mar Kanja bende oyore gi jotend IPOA ma bende owinjore onon timbe mag obilago. Kata kamano, tend obila wacho ni gidhi tiyo kanyakla kod IPOA mar nono tho mar rawerano, ka IPOA bende oyango ni gisechako timo nonro ewi tho mar Albert kendo obila abich mag okwach kich oseda dhogi. Just to confirm that we have received the information about the death from the IG and we have commenced our investigations in accordance with the law. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family. And we will provide all the necessary support to the independent investigative agencies in order to resolve this case, and we will provide further updates as the investigation progresses. Motelo ne ma, tend obila ma pacho ka oyango chungo e tich obila duto mane nitiere e tich e kinde ma Albert ne ogeng'ne kendo ne owito ngimane e tesend obila ma Central kotelnegi kod OCS margi. I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. Jopiny rito mar ng'eyo matut ewi duoko mar bero ma kata kamano ochor nyime nyaka chieng' tich ariyo. Bang' obila chiwo nendgi, anyuola chiwo ywakgi kendo joked ne ratich oganda bende sundo sirikal. Penjo en ni anyuola biro yudo ratiro koso ooyo? Cynthia Onyango, Ramogi TV, e tesend obila ma Central. Bang' winjo sigand Cynthia Nanyakoro Mojwang' sigana machielo bende motimore odiochieng' manyoro joked ne ratich oganda ne obago ng'anyo mar tipo e nyim kar kano ringre ma City e boma ma Nairobi kod tesend obila ma Central ka gisundo sirkal mondo mi anyuola mar Albert Ojwang ratiro bang' tho mare magalagala. Ng'anyo ne okelo dhugruok mag nyamburko e roundabout ma City kendo chuno obila manomanore kod gige lweny mager mondo mi odonjre e gayo rowere kod joked ne ratich oganda manodino kata manonindo e chuny apaya ka gikwedo tho mar Albert. E kindeno rawerego mag Gen Z ne ondhiyo jal moro mane gichich ni en obila kendo gichune mondo oruch pichni duto mane osemako kapok gimaye simu nogo. What is the need of hiding? Let Kenyans know, and the ambiguity of saying in any other officer. Who are these any other officers? And secondly, the officers who picked Mr. Albert Ojwang from Homa Bay, are they part and parcel of those who have been interdicted? Without telling Kenyans in plain word of who these individuals are, will be treated to just PR for purposes of calming down the citizens of Kenya. Unavyofahamu wale ambao wanashukiwa ama washukiwa wakuu ni kitengo cha polisi. Kwa hivyo hatuwezi kuwa na imani ikiwa polisi bado wao ndio wataongoza huu uchunguzi. Ndio kwa maana tumesema IPOA ni sawa, waendelee, wao ndio washikilie usukani wa kufanya uchunguzi huu na wapate usaidizi. One life lost is too much. It's one life too much. And I want to say this in a nutshell. You may think this is Albert, this is Ojwang, belonging to some family. But I can tell you this, this could be your brother tomorrow, this could be your sister tomorrow, it could be yourself tomorrow. We must all stop everything, come here peacefully, and ask for the people who did this action to be held into account. Josiasa gi jodito mag sirkal bende ni kendgi. Omiyo ka onge josiasa maloso, niwach ging'eyo ni ka kijana no ne loso abotelo marach mar polis, gibende loso kuomgi abotelo marach. Koro ang'e josiasa mor ni jogo maloso kuomgi kendo jogo mapenjo gi weche matek koro negi. Jood bura mago mag duond buch ODM oseotho makoch mar Albert Ojwang kendo kwayo jatend piny Kenya William Ruto mondo mi okaw okang' motegno mane ni obila ma itudo gi tho mare. Cannot have this. We have buried too many young people to bury one more young person. It's not going to happen. No. Hiyo tumekataa. The president himself has said that he will bring to order the people that are in the government that are rogue. And we want to therefore tell the president, please strike your whip on people who are violating rights. The Independent Police Oversighting Authority must conduct an open and credible investigation, and if it cannot, maybe it should pave way for an inquest. Full accountability and full responsibility must be the way forward. A country which does not allow young people to express themselves and to inquire is a dead country. Anybody who may have caused that death is brought to book without favor and without fear, because one life of a Kenyan lost is too many lives lost. Our investigative and oversight bodies like IPOA, to restore public confidence, they must make sure that those officers are quickly brought to book. Please don't relent. Don't just interdict, go to the bottom of why Ojwang was arrested, taken to the cell, walking and looking healthy, and the next day he was no more. Anyuola mar Albert Omondi ma jahigni 31 manyo tho e yo magalagala e sel mar tesend obila ma Central Buore Nairobi koro dwaro ni obila omigi ler malong'o e wi gino manyo onego wuodgi. Kaka Lebich lero, gikwedo lipot ma obila wacho ni rawerano nyotho bang' tuomo wiye e kor ot. E dalagi Albert Omondi Ojwang' manie gweng' ma Kakothe kokwanye kar chud bura ma Kabondo Kasipul, jogweng' kaachiel kod wede gi anyuola mar rawerano ne omolo mar kuyo kod familia mare bang' tho mare e yo magalagala e tesend obila ma Central Buore Nairobi. Oganda mane oyuoro e dalani ne oum nono ka moko to ne ok nyal pando mirimbgi kendo pi wang'gi ne mol kaluokogi ranyisi mar lit kod kuyo ma gin go bang' tho mapoya mar Albert mane en nyathi achiel e dalagi. Min Albert Yukabeth Ojwang' pimo kod lit kaka obila mag okwach kich auchiel ne omonjo dalane chuny odiochieng' ngeso mokalo kod apikni 3 ma gimako wuodeno nyaka e tesend obila ma Mawego ka bang' seche machuok to giyudo lipot ewi tho mare. Ne an gi nyathi achiel ma kata ne ni mana lida ka to penja ni mama be baba ochiemo. Koro nyathina no kende ema dwaro aonge wach moro manyalo wachonu. An nyathina ne ema dwaro ni mondo okelna dalana ka. Polis biro makaw nyathina kobedo kacha cha. Kobedo tie e kidi cha gi jaode. Aketo negi chiemo kacha mondo nyathi ocham. Nyathi ong'iew bao. Nyathi dwa pidho bao. Nyathi koro weya gi bao. Makata kuon kama nyathi ok ong'wenyo. Kasto giwuonda ni wach nitero Nairobi ni nyathini ne oketho nying jatelo. Ngeso mane obila omako Albert e dalagi ne odhi nyime kod tije mapile mag dala ka yiendegi mane onyiewo ni odwa pidho e dalagi bang' yudo migago mar odiochieng' e chieng' mane omakeno to pod oling' kama ne oketogie ka girito mondo opidhgi. Familia mar Albert wuoro kaka obila auchiel ne omonjo dalagi ma ochwe omake ka gikoni achiel kuom obilago eko ne osingonegi ni Albert ni e lwedo makare bang' ka ne osemake. Boma niendi nobedo attacked gi pikipiki 3, 2 donjo kaluwo kacha, to achiel oluoro gi ku. Kar gima dala niendi ne en dala moting'o jakuo, kata oting'o janek, kata oting'o ng'ama dwa loko sirikal. Ne gin askeche 6, to ja 2 ema ne wuoyo. Achiel en Sigei, machielo iluongo ni Rapul. Sama gikawe to gihakikisha ne joge ni nyathini is very safe in their hands. The word very safe came from Mr. Sigei, and Sigei should confirm to us what did he mean by the word safe. Gikoni ka rawerano ne ni kod ketho to obila ne onego tere e doho ka gikoni obila nyaka kaw ting' mar tho wuodgino kendo lipot ma obila ne osegolo ni Albert ne otho bang' go wiye korot e sel manitie e tesend obila ma Central en miriambo ma ok ginyal kawo. Dhako chop gi Albert e court on Monday ma kawuono mawuoye ni. Wawacho ni report mabironwa ni nyathini nogo wiye e kor ot. Wan kaka nyuola wang'e ni nyathini onegi. Wadwaro adier kuom nyathini. Sirikal mamalo, mamlaka mamalo, polis ma wa entrust ngimawa, mwachulo ushuru, wakwayo ni mondo miwa adieri kuom nyathini. Jo sirikal, bed josiasa, gibed joma chalo nade, en ni mondo mi nyiswa gima onego nyathiwa Albert Omondi Ojwang'. Be gima koro ne wapenjo ni to kuonde machalo Homa Bay kaeri onge gi gine, onge gi police cells. Kisii ni ka, Kisumu ni ka, Nyamira ni ka, ang'o miyo nitere ma Nairobi? Wede kod anyuola mar Albert koro dwa ni sirikal omigi ratiro mar wuodgino kendo giywak ne jotelo kaachiel kod josiasa mopogore mondo owuog oko motegno e wachno. Gima kama ok nyal timore to jotelo ling' aling'a. Gin ema nyaka giwuognwa oko eka diang' gikonywa wan kaka families ma ok nyal. Sirikal ema konyo ng'ama ok nyal. To ok nyal kawo nyathi ka ngima kowuok dalagi ni tiduogo ni nyathino tho. Nyaka sama wawuoye ni gokinyi sani an koka winjo ni mondo tho. Sani e koka winjo ni mondo tho. Ne ok ang'eyo ni mondo tho. Koro sirikal akwayou une kaka unyalo konya nikech Omondi ne an gachiel. Omondi nyathi achiel maonge moro mimede. To an ema nokonya. Omondi ni ema ne konya. Omondi ni ema nong'ena tuo adhi osiptal. Maendi en dalagi Albert Omondi ma sani koro lumbi kod lit gi kuyo okwako ka familia mare kaachiel kod anyuolane penjo gimomiyo obila ne ogole chiegni kilomita mohingo 400 kawuok e dalagi kaendi nyaka bure Nairobi ma koro thone ne owuoke. Familia ni endi kwayo ratiro margi seche ma koro chenro dhi nyime mar nono ni to ang'o mane okelo tho mar rawerano. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich. Kamachielo mane en komanda mar tesend obila ma Kamkunji Inspector Robert Mugo okwedo wach mawachore ni jong'anyo ne onegi manonegi gi obila dwe mar auchiel higa mokalo e kinde mag jong'anyo mago mag rowere mag Gen Z. Kane ogolo neno e mbele aput mano manonek mano mar Rex Masai, obilano ma nyaka sani tiyo e tesend obila mag Githurai okoni obila ne chiwo arita ne mwandu jo ohala e chuny boma ma Nairobi, kendo ni jogo mane obila orakore godo ne gin jokuo, ne gima jokuoge kendo ok jong'anyo kaka liekore. Mugo wachore ni moko kuomgi ne nigi gige lweny kendo ni obila ne onge kod bunde kaka liekore kendo ne gin mana gi iro mano malungo wang' kod arunge. Yes, Your Honor, on 25th of June 2024, when there was massive looting of premises and businesses, and when the day that there was attack at the parliament, at Rua CBD, a contingent of GSU and military officers were deployed. So I could see them. You could see them? But I never interacted with them. Yes, sir. Were they all in at any point to reinforce your officers? I am not aware. Yes, sir. Atamalo 80 mago mag skunde sekondar mamalo oseketo e mbui kit somo magibiro chiwo ne jopuonjre sekondar mamalo e odiochieng' mokwongo ma jopuonjre mag grade 9 ne ochako timo yiero. Kaka Judith Omondi lero, jagoro mongirore e migawo mar somo Julius Bitok oyango ni jopuonjre maromo milion 1.2 tieko yierono tarik 30 dweni kama biro gombo loko bende ibiro mi thuolo mano mar timo lokruok. If I want to be in this profession, class of profession, what do I need to do? En chenro mar jopuonjre milion 1.2 mar grade mar 9 ma ochako timo yiero mag skunde kod lai mag somo ma gichano timo e sekondar mamalo. Jagoro ma ongirore e migawo mar somo Julius Bitok oyango ni atamalo 80 mag skunde e sekondar mamalo oseketo lai ma gibiro chiwo ne jopuonjre chakre grade mar 10 e mbui. 80% of the senior schools have been able to upload their pathways and subject combinations for the learners in readiness that in the next 2-3 days, the learners now in junior school can be able now to select their pathways. So it's a seamless process which we're starting today, and it's expected to run up to the 30th of this month. Bitok mane twak kod Ramogi TV e boma ma Nairobi okoni chenro ni dhi nyime e skunde 24,000 kendo itime e mbui manyien mar Kemis ka jopuonjre yiero kit somo 4 e skunde 12 e rang'iny ma opogore opogore. Oyango ni ibiro chiw thuolo mar 2 ne jopuonjre poni gibiro dwaro timo lokruoge. Trying to create an environment where every learner gets an opportunity, at least in a school. We are expecting the entire 1.2 million learners in junior school to transit to senior school. So we are not expecting anybody to remain behind. Maybe there's a mistake which is made in this selection. We are going to give an opportunity to some of the learners, a few of them, to be able to revise some of their choices so that they get the best possible. Like, for example, a learner can choose a certain subject combination or a pathway, and maybe the parent is not very, very comfortable. We'll give an opportunity at some point for the parents also to support their children in what pathways they go. Ka jolony to koni jopuonjre pod nikod pek e yiero kit somo mag science kod mag lwedo ahinya to machamo wich kata bed ni yiero chakore. Jatatije mar kar puonjo tije lwedo mag CBC Duncan Arimi yango ni thoth jopuonjre kod jopuonj malimo kar tiegruok mare onge kod lony mathoth e kit somo mag science kod mag lwedo kaka mamulo technical engineering kod weche stima. Technical studies is an area which has not been actualized in most of the schools. And I want to say, by the way, that's where we have the jobs. When the government direction, Ministry of Education direction states that 60% of the learners should go to STEM. In fact, a lot of those learners should not just, it's not in pure science, it is in the technical studies. That's where the jobs are. So, but unfortunately, most of the schools have not actualized these technical subjects, technical subjects. Lai manyicha migawo mar somo ochiwo olero kit somo ka kit somo kaluwore gi lai ma onyalo terie japuonjre kata career pathway. E ikruok motelo ne rwako jopuonjre mag grade mar 9 e grade mar 10, migawo mar somo koni gisechako gero kuonde timo nonro 1600 kata laboratories e skunde duto maonge kodgi. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano Judith Omondi. Wadhi kamachielo en ni jonyuol mar skund primar ma Kangeso e sub county Marongo ywago lwasi marach mano mar somo ne nyithindgi. Ka jafwambo marwa ma Migori George Malero, jonyuolgi koni lwasi marach mar skundno keto ngima nyithindo kama tek kendo nyalo rocho duoko mag jopuonjre. Kinde medo kalo ka jonyuol e skund primar no mar Kangeso e sub-county Marongo ywago lwasi marach mar somo ne nyithindgi e skundni. Jonyuol mar skundni mane obedo kod bura kod tend sikulni kaachiel kod tend loch nanga ywak ni klese ma nyithindgi some sani richo ka dier ot bende otimo kata buru. Nyithindo bedo e lo, nyithindo bedo kama rach, sikul oyugno. Wanie tabu kata mana buru oromo nyithindo ka nyathi biro to biro gi homa ma kuma ketie onge. Kangeso entiere e bwo Rongo sub county kama otelnegi gi Mheshimiwa Paul Abuor. Owinjore obi ong'inwa kaka renovate classrooms magwa nikech wayudore wan bende wan constituents mage. Onyiswa ni to wan kuma nade momiyo nyithindwa nyalo bedo kasomo e kundu dhok machal kama. Katek to wabiro loro gate ka wating'o boke kendo watamore ni mondo skul olor. Samson Onyango mana achiel kuom jonyuol wacho ni kata kombe ma nyithindgi some tin kachopo ma bende gitiyo godo bende rach mokalo. Wan gi problems e classes magwa mag nyithindo ma nyithindo some. Ariyo, desks waremo e skundewa e skundwa ne. Cho ma wan godo ok rom nyithindwa to kendo be ok nober. Sikuni ma Kangeso bende kata pi ma jopuonje nyalo tiyo godo onge ka jonyuol ywak ni pi manokuny kod piny owacho e sikulni ma onego kony sikulni kaachiel kod ji modak alwora be nyaka sani koro ok ti. Wantiere gi pi manolosnwa gi South Nyanza Waterworks. Pi ni nokel mondo okony school to okony the community. Nyaka ge thuolo mwawuoye ni onge benefit ma community yudo kuom pi mano obedo drilled e school. School bende ywak ni ngeche ka wang'iyo chal mar school onge pi to health and sanitation regulations to nyisowa ni pi owinjore obed e school mondo okony nyithindo. Onge kata pi ma nyithindo nyalo modho. Gedo mar klas mar jonasari kata ECD e skund primary ma Kangeso ma igero kod piny owacho mar kaunti ma Migori bende jonyuol ywak ni dhi mos e kinde ma nyithindgi onge kama some malong'o. Achiel kuom gima duong' kabisa wadwa ni ECD marwa ni kama rach kendo en kama rach. Nyithindwa ne buru. EDF obi ka mondo ong'i kaka ginyalo konyowago. County government to come here mondo ginyiswa ni to wanyalo konyo nang'o mondo mi gigo odhi makare. Erokamano ne gavana marwa Mheshimiwa Ochila Yako kuom ne dewo Kangeso mondo en bende noyude e ECD center. To kata kamano gitime follow up mar kaka pesa gitiyo. Nikech waluor ni gilwar e lwedo marach. Waluor ahinya ni pesa olwar e lwedo marach. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kikanyo makelo giko mar weche manyien nyaka Ramogi Jwang' okinyi ma kawuono to en penjo maduong' mipenjri ni yiero jotelo machal nade. Mano mana ranyisi mar skul achiel ponono gi thoth ok kata Rongo kende. Gin Kisumu, East, Central, West, gin Seme, gintie kuonde mopogore opogore. Awe lwet Joyce Odur kokelo nonro mag gazet, oriti masani nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu kanyo kod Mukeo Nyakach Sango. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o momiyo kidwa riwo keny? Nikech ok ahero ga nyiri machal kode. Yawa mama, an nyakoni ok ahero kata matin. To an kae aparo gimoro machielo. Thank you. Aduoko erokamano. Kawuono imiya dichuo masebedo ka gombo. Adwa ni nyakono opar ni in ihere moloyo ng'ato ang'ata kae. An adwa ni oyie kodi ni in kae ng'ama long'o kiriwo kode arus. Wan ji ariyo kae, ah, ema wang'eyo maber gimomiyo gimomiyo wan ne wayie gi kenyni. To onge ng'ato ang'ata monego fweny wachno, bende in iwinja? Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno kik bai. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 34 tok saa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazet nyinga Joyce Oduor. Antiere kae kod jafwambo wadwa Joy Raymond mar mondo mi wami siso mar ng'eyo gigo manitiere e gazet. Oyawore Jowi, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawore ahinya Joyce, achiew maber. Ing'e ni ki ing'iyo tarik ma kawuono gi tarik ma higa mokadho, ing'e ni mae season mane weche tek ahinya. Omiyo alamo Nyasaye ni gimotimore ne Albert Ojwang' kotud gi weche mag somo budget kik nyuol gima nonyuolore last year cha. Kata kamano asedonjo machiegni nyakwara Ramogi Ajwang'. Wadwa lidhe Mondo mi ng'ato ka ng'ato koro obed gi pache owuon. Ajawacho ga pile ni kinene ka en auchiel to anene ka en ochiko. To koro siso dong' ne janeno mondo en ema odhi En bende one ka en ne ochiko kende. kose en auchiel. Kata auchiel. Aya, kata kamano gazet okinyi ma kawuono mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard aneno ka weche ma gimiyo pek gin mana weche machala kaluwore ni gitudore kod tho mano mar Albert Ojwang ma koro noyuda ka owito ngimane mane tesend obila. Kata kamano obila wacho ni ne oyuda ringrene kata noyude ka wanyalo wacho ni en unconscious kod dho ngere kama bang'e notere e od thieth mano ma Mbagathi kama nowito ngimane. Kata kamano koro penjo en ni ang'o manotime e tesend obila. Adwa ni wachak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono Jowi. Wang'i ane weche mopogore opogore ma gazet mar Daily Nation bende omenyo. Malo kanyo aneno ka gazet mar Daily Nation bende podi medo menyo weche motudore kod ndalo 1000 mano mar jatend piny Kenya William Ruto mosebet godo e apisi. Aneno ka wach ma kamano bende gimiye pek e it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 7. Kata kochakore it gazet mar 4 nyaka mar 7. Nyaka sani koro giwacho gope mopogore opogore ma koro podi medo miyo jatend piny Kenya wich bar e pacho kae. Kopogore kod mano, weche mamoko ma bende podi gimiyo pek okinyi ma kawuono aneno ka weche mag thieth nitiere bathe kanyo, wechego motudore kod pur kaachiel kod mano ng'anyo ma jopuonj osingo ni gibiro bedo ka ging'anyo e pacho kae ka ok ochop dwaro margi. Mano kata ka wang'eyo ni nitiere winjruok mane giketo kod sirikal mano mar higa mar 2021 nyaka 2025. Giwacho ni odong' mana jumbe 3 kende to winjruok ma kamano rumo ma koro gibuogo ni ka ok ochop kare gik manitiere winjruok ma kamago to koro gibo bedo ka ging'anyo kapok gidonjo e winjruok machielo. Kata kamano Jowi, wach ma koro adwaro ni wachak godo en wach ma gazet ma Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono. The Commanders. Ka wanyalo mana ng'iyo moko kuom jogo ma ochung' ne chiwo arita e pacho kae, mano mochako kod Douglas Kanja ma en ogai mar obila, wantiere kod Eliud Lagat ma en jalup ogai mar obila kaachiel kod jatend bad migawo mar obila mang'weyo maling' ling' mano DCI Mohamed Amin. Gin e joma koro aneno koket picha gi kae ka koro jo Kenya duto gombo mar mondo mi giduok ane penjo ni to en ng'a mane onego rawera mano Albert Ojwang mano noyudi kowito ngimane e tesend obila. Jo Mokwongo onge ng'ato ang'ata mowinjore owit ngimane ka ok tho ma natural, nikech kata joma tho ka saa gi oromo iyudo ka pod litnega alita ji. Koro tho en gimoro ma is very sacred, kata gima ni machiegni gi chuny dhano ahinya. Omiyo onge ng'ama onego bed ni wito ngimane ahinya to rawera ma bende pod tin. Wachni ing'e ni en gima nigi mixed reaction, en gima nigi emotions mang'eny ahinya ma samoro kidwa ng'iye e yo mopogore iyudo ka o conflict gi pach jomoko. Mana kaka awacho ni in samoro kinene ka en auchiel, anene ka en ochiko. Koro apenjora nyoro nikech achako luwo sigana ni nyoro ahinya ahinya. Wakaw adiera gi kanye? Joyce neno ka maendi e wach mokwongo timore, mokwongo kelo jotend obila te kamoro achiel ma gigolo press conference ma gichiwo side ma ging'eyo. Ma bende nek mokwong tim mogol nyaka apisas mane nie duty chieng'no oketgi tenge kapod itimo nonro. Maendi bende e nek makoro jotelo oyie mondo mi segi kaluwore ni onge jatelo mosechung' ka kwedo chung' mar rawere. Kata kamano apenjo ni wakawe gi kanye? Wakawe gi neno mane jonyuol rawera Albert mosenindo otimo. Nikech giwacho ni obila okawe dalagi to gima gikwongo singo ni en safe. Taneno ka wach ma kamano mipeke it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi ma kawuono. To kapok wadhi kanyo, waneno kaka gazet mar Daily Nation otemo menyo gigo manotimore kochakore saa 7:30 mar ngeso mar tarik 7 dweni, kama koro obila mag okwach kich ne okawo mano rawerano Albert Ojwang kowuok e dalagi ma Homa Bay. Tok mano iwacho ni kar saa 3 mano mar otieno chieng' ngeso nogo e kama koro iwacho ni obilago mago mag DCI ne odayo dhoge mane tesend obila. Iwacho kanyo ni en kaachiel kod jomamoko negi golgi Homa Bay okelgi nyaka buore Nairobi kae kama koro noketgi e tesend obila mopogore opogore kata e sel mopogore opogore. Kar saa 6:39 mano mar okinyi chieng' Jumapil tarik 8 iwacho kanyo ni nitiere obila moro, iwacho ni a duty officer ma on routine check ema koro wachore ni noyudo Ojwang ka en unconscious, kama bang'e notere tesend notere od thieth mano mar Mbagathi kama noyange nosetho. Iwacho kanyo ni chieng' wuok tich odiochieng' manyoro ema koro jotend obila kaachiel kod IPOA ne olimo mano tesend obila mano ma Central Police Station ka bende koro gisingo mar mondo mi gibi gitim nonro matut kotudore kod tho makama. To aneno ka gazeti mar Daily Nation bende koro oyango ni nitiere jo Kenya 20 mosewito ngimagi e yore magalagala e tesend obila mano kochakore e higa mar 2013 nyaka sani. Kata kamano Jowi, adwa ni wachak kod it gazet mar ariyo mano mar gazeti mar Daily Nation. Nyaka sani koro oket kanyo ni police chiefs under pressure over teacher's death while in custody. Par ni Ojwang ne en japuonj, nopuonjo e gwengo mag Voi. Matiende ni nobiro abira dala seche moko mar mondo mi olos gik moko matin kaeto odog e tijene. Kata kamano penjo koro penjore ni to ang'o manotime e tesend obila. Jotend obila ema koro oket kama tek. Odiochieng' manyoro nodadho mano jatend obila maduong' Douglas Kanja ka bende ne oyango ni en adiera ni nitiere jalupne mane ochwalo ng'ur ni nitiere kaka iketho nyinge e mbui, mano emomiyo koro nomak Ojwang' kaachiel kod jago machielo manomak gi godo mano Kevin Moinde manomak gi godo ogol gi Homa Bay okel gi nyaka e boma ma Nairobi kae. Jo Ing'eyo ka wang'iyo sigana ni to wachak gi genesis mar meko mare. Nyocha winjo ka migosi Musalia Mudavadi bende oseyo rawere ni mondo wati gi mbui to watigo e yo makare. Apani mano be ber kata kapok waseyo to mano be kwayo monego bed ni wamedo chiwo ne rawere. Watim giwa ma watimo duto gi mbui to watim cautiously. Ok nikech koro wasiemo lwedo ne joma osetimo marach. To an koro aduogo e wach mar nek ma koro osebed kitimore. Kata ka bed ni nitiere rawere mosebedo matiyo marach gi mbui, to dong' nitiere chike ma bende dho kizungu dendo ni cyber crime rules ma komaki ni ketho chik to dong' onego bed ni imaki to onego bed ni nikech wuon Albert owacho ni onego bed ni itere e doho odiochieng' manyoro mane en wuok tich. Kata ka bed ni nitiere ketho, yes wasekwero rawere ni watiuru gi mbui maber and everything, to komakgi nikech ineno kogol chik ogol events kaka nomake omake saa 7 saa 3 otieno en Nairobi kachopo nini ma Sunday gotieno to ni koro yude ka en unconscious. To naneno nyaka tipo mare kane landore e mbui ne nitiere adier ka en gi hinyruok e wiye kaachiel koda dhoge bende naneno e picha mananeno koor e mbui cha konindo e mochari ka nigi hinyruok ma samoro. To mano mero duoka e penjo moro ni a Joyce. Dine bed ni kaka obila wacho ni nogore kende owuon. Ng'ato bende nyalo bedo gi paro mar kawo ngimane owuon samoro kane osebedo frustrated e cell. Koso samoro kaka rawere samoro nyalo temo resist weche mag arrest to ogo wiye e cell. Koro gima bende samoro nyalo timore ni gini endi an ang'iye nyoro nonyalo bedo kata a shake up e tend obila mondo mi koro sirikal bende oyud thuolo ma makende mar loko kata tend obila. To pile pile ajawacho ga kaendi pile ni kik wariw weche mag kedo ne ratich oganda gi weche mag siasa nikech nyoro bende nabuok nono ka ji manyo justice ne Ojwang' to iye no bende aneno placards mag Ruto must go. Nitie gik moko ma ok wanyal loko at once. Mae emomiyo samoro wawito mbi mar kedo ne gima wadwaro nikech koro wariwo issues kamoro achiel. But gimomora this time round ni gindiko nyaka nying obila magi interdict. Aneno ka endi e ite mar ariyo no owach kaendi ni police officers manobedo interdicted wan gi Samson Talam, wan gi Samuel Ng'ang'a, wan gi Charles Muruki, wan gi Debian, wan gi Peter Kimani, wan gi Evelyn Kanyiri. Joyce, Albert nowito ngimane e cell. En ng'ama koro ngimane oselal. Ma onge gimoro amora manyalo duogo ngimane. Koro wan be kendo waket nyong'ong' e wi polise manobedo interdicted gi. Tok ka gino oseyudore moyud ni obila ne nigi ketho mar rawera ni wito ngimane. To wang'i okang' mibiro kaw ne ji 6 gi. Kendo kik wawegi kata kik waling' ka samoro iyudo koro ogolgi kanyo oduokgi kata Kasarani moro oduok warit nyaka wang'i gima chik biro timo nikech gitimo maber wang'ni ginyisowa nyinge jogi. Koro kae ema wadwa kawo godo mondo mi kapok ne wayudo ratichwa kata ndalo moko ne iwacho ni polise nonego joma ne ng'anyo to onge polis manochia mowach ni mae gi mae gi mae manonego kata Rex Masai nineno nyoro koro weche iloko kama. Maendi Albert otho e police custody, polis 6 ero koro oyudi kendo osebedo interdicted. Gin mwachak kodgi ka wan gadier ni wadwa manyo ratiro ne rawera. To kapod wantiere mana e weche weche ma otudore kod jogo mosebedo ka wito ngimagi e tesende obila mopogore opogore. Aneno ka piny kanyo bende gazedni mano mar Daily Nation otemo menyo jogo mosewito ngimagi e tesende mag obila. Iwacho kae ni police cells turn death chambers as 20 die in decade. Mano kochakore higa mar 2013 nyaka sani. Iwacho ni tho mano mar Albert Ojwang nyaka sani koro ket kod mago mag jomoko 20 mosebedo ka wito ngimagi e tesende obila. Iwacho kae ni nitiere miyo moro moyang nyinge kaka Zipora Muteti tarik 29 dwe mar 5 higa mokalo nyathine ma ja higa 1.5 ne owito ngimane e tesend obila mano ma Kambu Police Station mayudore Makueni County. Iwacho ni tho ma kamae nobiro e kinde ma nitiere obila moko mane temo mako mano nyadendi mano Miss Muteti. Obila ma kamago ne temo pade to nitiere apata achiel mane oyudo nyathino ma koro nomiyo nyathino owito ngimane. Kopogore kod mano bende aneno ka sigana ma kamae bende omenyo tho mag jomopogore opogore mosebedo ka wito ngimagi e tesend obila. Mago nyakwar Ramogi Ojwang' inyalo somo. It gazet mar 3 kanyo Jowi bende aneno ka nitiere sigana mano mar familia mano mar Albert Ojwang'. Nyaka sani koro iwacho kae ni he is very safe. Police told deceased bloggers family. Iwacho ni tok kanosemake mane county ma Homa Bay, obila nonyisogi ni entiere kama kare. Kata kamano nobedo gima lit ahinya ne familia mare ka koro bang'e giyudo tho mano mar nyathi. Kendo iwinjo kaka min gi ne loso. Min gi loso kod lit ahinya kowacho ni mane nyathine kende mane entiere godo. Kendo koro ywak ni nyathine oweye kama rach. Jo. Ineno nyaka sama koro wasechope ni, nitie gimoro achiel mosekoso e sirikal ni, gima iluongo gi dho kizungu ni public trust, geno mar jopiny kuom sirikal. En gima onge ma mondo mi duoge kawo thuolo malach mondo mi duoge. Tiyudo ka gik moko matindo tindo matimore e kor yogi kaka nek moko mag oyaye gi ndhicho mag ayiem gi gik moko gi medo ketho geno ma jopiny ni godo. Ka koro maendi iyudo kata ka an gadier ni jonyuolgi nonyiso bang' kosenyisgi ni nyathiu ni wechege mag arita kwe ni kare ka en e lwetwa. An gadier ni giyie ma ginyiso ni ka sirikal emobiro omi mayom kama, dhiyo mondo idhi iwinj gima giwacho. Tiyudo ka tok ka kata ka giseketo geno kuomgi kuom sirikal kama, to giduogo gi end up nang'owa nyathigi ni otho. Joyce ma koro keto sirikal gi japiny e andaki nimar onge ng'ama biro yie mondo mi make. Kata miye mana surety ni dhi bedo safe. Onge. Gibiro bedo ka gigoyo example ni dong' nunyiso Albert Ojwang' kama, to kochopo Nairobi to unege. Koro ato mukawa ni, ukawo nutera To kendo kanye? ineno kanyo kaluwore kod it gazet mar 3 kanyo, iwinjo kanyo kaka wuon gi moyang nyinge kaka Meshak Opiyo mano wuon Ojwang. Wacho ni kinde ma kono ne gineno ringre mar wuodi, wacho ni nitiere remo mane wuok e ume kendo ne nitiere kod hinyruok mano e wang'e kata e surane. Iwacho ni noonge nyaka gi shati. Iwacho ni kamae ok kaka obila nomako nyathina chieng' ngeso. Iwacho ni nyathine otho malit. Kaka mana le moro ma ok onego bed ni timore. Wageno ni familia ma kamano biro bedo ka yudo ratiro kendo ibiro bed ka ikaso timo nonro mar mondo mi oyangane adiera ni to Albert Ojwang' otho nade e tesend obila. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 4 mano mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 4 kanyo iwacho kae ni nyaka sani koro kaluwore kod appetite ma sirikal mano mar Kenya Kwanza nitiere godo mano mar kawo gowi kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto iwacho kae ni e kinde mane jatend piny Kenya William Ruto mano kochakore tarik 31 dwe mar 12 higa mar 2024 iwacho ni jatend piny William Ruto nyaka sani koro ne oseyudo kata nosekawo hola madirom trilion 1.4 ka bende mano en kopogore kod singo manoketo ahinya nyaka e kinde manotimo campaign e pacho kae mane koro singo ni piny Kenya ok bi bedo ka kawo hola mathoth. Kata kamano aneno mana ndalo matin kende kosebedo e apisi ema koro wanyalo wacho ni osebedo kokawo hola mathoth ahinya kendo gowi ma piny Kenya nitiere godo ng'eny ahinya. Jo Ing'eyo ndalo moko kapod asomo e high school, ne koro joma uso e kantin, high school manisome ne nitie kantin. Koro ne giduogo giketo method moro kanyo mondo kik wa misuse pesa. Koro idhi tikawo pesa ni kata koro ni siling 2000 titere e kantin. To koro idhi to sama ikawo mkate nus tigo tik kanyo tindiko 50. Koro ne giwacho ni janyuol dhi to miyo instruction e kantin ni make sure ni nyathino okawo mkate nus adi achiel per day. To mos mos tidhi loso osiep gi ja kantin. Koro ndalo no ayudo kago mpira. Koro samoro amora mwasea e training kadenyo taringo adhi e kantin tanyise ni hey, miya nus. Karomo sa games, aseloso cold. Miya, miya buns ariyo. Kamano kamano. Aduogo e sigana miwacho mar piny Kenya. Iwacho ni appetite, onego iwache gi dholuo mondo jogo owinj. Gini milumb hola. Odwa mar fwambo kaendi osetimo maber. Nyoro, Citizen TV ne ni Jivanji Gardens. Aluwo twagno kabisa kane giluongo jopiny ma bende ne golo pachgi and gi jolony mamoko Jivanji Gardens. Aluwo twagno. Kachak chopo gotieno e wan Kibra nyoro kata an awuon adhi Masud Hall kanyo endo kama jatend migawo mar weche omenda ne nitiere. Nitiere weche mane obedo raised kanyo endo mane openj jatend migawo ni ahinya to e ler mar gope Joyce. Wasebedo kwawacho pile pile ni piny Kenya nigi gowi, piny Kenya nigi gowi. Koro ji ne dwaro ler. Nyiswa uru ni to kanuwach ni uolo bilion 1.4 kata trilion 1.4 mano ool. Pesa ni nodonjo to timo ang'o? Usechulo adi? Adi modong' tichule karang'o? Mae gima sirikal pok ochiwo. Naneno ka jalony moro owacho ka Citizen TV ne ni Jivanji Gardens. Nowacho ni pesa ndalo moko nool kaendi mane ogai mar duond buch ODM Raila Amolo Odinga noywak kowacho ni nitiere pesa moro mool mane bende obatis ni Eurobond. Pesa ni iwacho ni nok ochopo kata pacho kaendi. Gima noole ne nok otim godo. Norawo mane account mag bengi mag jotelo moko. Achiel kuom jolony mane oyuoro e rombegi bende nowacho ni jo sirikal osebedo ka wuondo jopiny. Omenda ni kata osebed kiole to ok ochopi e gima osebedo onego bed notimo. To kata kochopo pacho kaendi, tiyudo ka omenda ni itere gik moko kaka loso ndara. Tiyudo ka owacho ni hola moro amora kikawo to gima onego bed ni itimo mokwongo en ng'iyo gima odhi kelo ni in terms of profit, yuto gi kaka idhi duoke. Tiyudo ka kikawo omenda ni ti iketo e weche mag ndara. Ndara kata kiloso to ok bi duoko pesa ni mapiyo kaka nyalore. Tiyudo kata ka ndara kanokaw hola to olos godo ndara ma sani geche kadhe tichulo ni. Iyudo ka okawo hola, piny Kenya chulo hola ni kokadho kuom osuru ming'adi, to bende ndara ni bende joma tiyo kode pod ichajo pesa. To bende e sechego pod iwacho ni pod wan gi gowi. Koro ng'ato ne penjo, ndara ni ing'adi e pesa expressway ichulo. Piny Kenya bende pod ing'ado wa osuru michulo godo gowi manoger go ndara ni. Then piny Kenya bende pod wacho ni nigi gowi kendo pod iolo. Koro apani jatend migawo mar weche omenda ka ber to nyiswa ni nyaka gie sani waseolo adi to osechul adi to modong' ni ibiro chule kuom thuolo marom nade mondo mi kwachopo kata higa 2028 wang'e ni jatend migawo mar weche omenda nosingonwa ni pesa modong' en bilion ma kama kama to kochopo 2029 kata 2030 to watieko chule ma koro piny Kenya onge gimoro ni chak inyisowa gowi moro ma either exist kata non existent. To nyaka sani bende koro wang'eyo ni Auditor General en bende nyaka sani koro chiwo siema ni budget mano mar trilion 4.2 mano mar hik omenda mar 2025 2026 nyaka sani koro ok wanyal ok gi align kata ok wanyalo wacho ni ok nyalre kaluwore kod omenda mano ma piny Kenya choko pile ka pile. Kata kamano nyakwara Ramogi Ajwang' mago duto inyalo somo e it gazet mar 4 ka bende nyaka sani wacho ni omenda wanyalo wacho ni kuom shiling 10 ka 10 ma ichoko e pacho kae kaluwore kod jatend piny 6 dhi ne timo ne chulo gope. Gino mawacho ni koro weyo omenda matin ahinya ne chenro go mag dongruok e pacho kae. It gazet mar 5 mano mar gazeti mar Daily Nation bende koro aneno ka ondike kae ni learned friends. Mano aneno koket picha kanyo mano mar jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Kithure Kindiki. King'iyo gi kanyo ndike kae ni learned friends, the doctor and the don of State House. Wacho kae ni ma en wanyalo wacho ni e tielo mokwongo ma koro piny Kenya nitiere kod jatend piny miwacho ni he is a doctoral degree holder kaachiel kod jalupne Kithure Kindiki ma en professor. Matiende ni nyaka sani koro iwacho ni expectations mar kaka owinjo bed ni gitelo ne piny Kenya nitiere malo ahinya. Kata kamano gino ma jo Kenya osebedo ka neno seche moko ok pimre gi ng'ama nitiere kod doctoral degree kaachiel kod ng'ama en professor. Matiende ni en don. Jo. Ing'eyo ajawacho ga pile ni an to ahero yo ma jalup jatend piny timogo tijege. Nikech mokwongo ma e jalup jatend piny ma okwongo donjo e apisi ma nyaka gie sani pok wawinjo tungni 1 2 3. Ineno kinde ma jatend piny ma osedhi e yweyo Uhuru Kenyatta ne nie telo. Ineno kaka giyware gi jalupne. Ka kendo jatend piny masani William Ruto chak donjo e apisi gi jalupne mano Rigathi Gachagua, bende uchako neno ywaruok mochopo nyaka mothiche oko. Tungni mawuok ga gi apisi mamalo ng'enyne bende okelo ga tungni nyaka e ground kuondegi. To wang'ni ineno ka koro gitemo compare lony ma gin godo e weche mag somo, daktari kaachiel koda profesa. Apani Kindiki gi kama osechopeni, nitiere kaka osebedo ko ji package ma obedo jatelo moro maonge controversy ahinya ahinya. Ok ang'eyo ni ma ber mane ma en godo. Samoro en gi lek moro nikech en be mondo mi obed kanyo, samoro en be en gi lek moro ma mbele. Koro samoro nitie gima odwaro ma samoro oneno ka ok nyal biro chopo kare kokelo tungni mang'eny. Koro apani oketo sombe mare piny mondo mi otim ang'owa, o charge duties ge momiye e apisi manogwele ni. Nikech iyudo ka en nokete tok ka bende nosethich oko Rigathi Gachagua. Matiende odonjo kanyo kose ng'eyo ni ka inyalo lire iti kata kaendi ma gi ma gi ma nyalo chopo kuomi. Ineno kata gik mosebedo kotimo. Nyoro naneno ka en e gwenge mag Ukambani kocha. To wacho ni wan dwaro marwa en mondo mi wachopne nyaka jok man piny gi. Kata jomoko pingo to wato wabiro chopo. Koro apani lwasi mar tich ma bende Professor Kithure Kindiki osemiyo jatend piny en mano ma bende samoro bende ber ka wa emulate, nikech tungni machakore ga gi malo iyudo ka ng'enyne okelo ga liet mar siasa ma kata gimoro minyalo tim e ground ku onge. Koro anto gi korka kora aneno ka samoro ka jalup jatend piny kaka osebedo koji package ber, nikech lwasi mochiwo mar tichno ok bi chopo kama koro en emisiemo ne lwedo ni ne wadwa timo ma to in ema nidagi ma kaka jatend piny mane osedhi e yweyo Uhuru Kenyatta ne sik laumu jalup mare, o in ema natwa timo ma niliwaambia sijui nini nini. Koro we wamiye time to gik manomiye bende wane ko discharge ofise no, kik obi wach ni aoyo failures to koro dhiro ne William Ruto to achievements to dwa ni mondo okaw. To bende koro aneno ka gazet ni mar Daily Nation bende koro keto paro mopogore opogore mano kowuok kuom jotelo kotudore kod telo mano mar jatend piny Kenya William Ruto. Wantiere kanyo kod Maragua, jaod bura ma Maragua, min Mado Mary wa Maua. Nyaka sani koro dok ne telo mano mar jatend piny Kenya William Ruto kowacho ni ma en jatelo ma koro biro bedo ka chango. Mano wanyalo wacho ni adhonde duto mano ma piny Kenya nitiere godo. Wacho ka ni ok en aena jal manitiere kod doctorate degree kata doctoral degree. Kata kamano wacho ni en ng'ano ma doctoral degree neno ne otiyo matek mar mondo mi oyude. Kata kamano wantiere kanyo kod Democracy for Citizens Party chair kata jakoma mano mar Democracy for Citizens Party of Eminent Persons Council mano Maina Kamanda ento okwedo mano telo mano mar jatend piny Kenya William Ruto kotudore kod wechego mago mag wanyalo wacho ni kaka osome e yo makare. Kata kamano gazeti mar Daily Nation aneno ni pod imedo menyo ndalo 1000 mano mar jatend piny Kenya William Ruto e telo. It gazet mar 6 kanyo nyaka sani koro waneno kaka jatend piny Kenya William Ruto kapok ne odonjo e telo ne osingo nobobedo ka ochung' kod joma mine. Kendo iwacho ni mano kapok motelo ne yiero mar higa mar 2022 jatend piny Kenya William Ruto iwacho kanyo ni chieng' tarik 10 dwe mar 6 mano higa mar 2022 mano mane jatend piny Kenya William Ruto ne en jalup jatend piny Kenya. Iwacho ni jatend piny mane en jalup jatend piny sani to en jatend piny ne oketo kogno e gino miwacho kanyo ni charter with women kama bende koro nowacho ni bobed ka ineno ni nitiere pok maromre ahinya ahinya to ne jogo manitiere e sirikal. Kata kamano iwacho ni ndalo 1000 koro e apisi jatend piny Kenya William Ruto pok oketo kare singo manomiyo joma mine ahinya ahinya to mano mar chopo 2/3 gender rule e pacho kae. Joyce Jaluo wacho ni se ogwang' tise gweno. Maendi kang'iyo kamera ni direct ma be koro wawuo gi jopiny. Umbe miyeuru joma mine thuolo mar telo. Mano mokwongo. Matiende ni jopiny ema ok mi joma mine telo. Ema tuono ga mine gi pile. Nyoro naneno kata ka indiko loka jatelo ma ochung' ne ndiko jopuonj e tich TSC. Dongo golo Nancy Macharia. To gichak gikelo ng'ama miyo. Ineno comments. Aya. Oe. Ang'o timore? Aya ok oe. Ok onego bed mama. Ineno. To joma mine gi bende. Mswada oseter nyaka e od bura mondo mi kete tim chik mar 2/3 gender rule. To iyudo ka anytime naneno ka Millie Odhiambo wacho anytime moter gini e od bura ji bagni mana kama. including joma minego. Japiny. To mana kiwacho ni kotere e od bura, iwacho ni weche parono mano mar two third gender rule ne otere e od bura kacha, e od bura mar 10, 11, 12, nyaka sani koro pod otamo jood bura Orumbore kale ga e yo mana piny. makare. Ji bagni mana kamae, ji bagni mana kama. Gidwaro mana sama joma chuo ema oseyudo lemo mag telo, koro appointment mitimoga mondo mi jas thuolono, koro imiyou joma mine as favor. Koro nyaka isechi, nyaka kia ni iluw kia ang'o, kia ang'o. Koro giketo ga ji ma, koro joma mine gi joma nyiri mapod tindo man gi chia mar telo, wadonj uru e thuolo mag telo gi sani mondo japiny bende ma chiwo challenge. Ube yiere uru joma miyogi, nikech waseneno sani wan gi Attorney General, wan gi Chief Justice, magi jogo mamiyo. Ineno ka gisebedo Auditor General. Jogi eki osenyiso ni nyalore. Ok nabagua joma chuo, lakini wasedominate thuolo mag telo. Ne waneno kata kaendi kinde ma bende ne ji dhi e yiero. Ogai mar duond buch ODM Raila Amolo Odinga bende nonyiso yie ma en godo kuom joma mine moyiero Mikai Martha Karua. Kata ka onge gima nokelo malich kamano, lakini nomiye thuolo mar nyiso chia mare mar telo. Koro gini endi wasayo koni to wasayo koni. Kotamore e od bura kaka maendi, to wayieruru joma miyo mang'eny mondo gidonj e od bura, mondo moko kuom chike, nikech an abelieve ga ni joma miyo bende samoro tendgi be okwaga gi gimoro miluongo ni sympathy. Ginyalo biro loko gik mang'eny in terms of policy making, in terms of chike ma samoro dhi gi ratiro mag oganda ka gin e od bura kanyo. Koro watim koni to watim koni. Gini endi oserumbore piny, oseteme od buche gi mopogore opogore. This parliament otamore, ochako teme next parliament otamore. Koro en gimoro ma apani nitiere selfish gain moro kanyo. Ineno kata piny Amerka, dong nomigi openly. Ket Donald Trump koni, to kocha bokete. Ineno gima giduogo gitimo dakika mogik. Koro nitiere bende adiera ma ji niga onge ga godo kochopo kare. Emomiyo an aduoke back. Wan be wabed uru jo adiera sama watimo wayiero jotelo. Aya, kopogore kod mano, it gazet mar 7 kanyo bende koro iwacho ni e weche mago mag tudruok kod pinje maoko, nyaka sani koro telo mano mar William Ruto bende chalo ka gima podi temo e kinde ma koro gintiere tich ema koro podi gitemo puonjore tudruok kod pinje maoko nyaka sani koro ndalo 1000 koro iwacho ni on foreign policy Ruto is learning on the job. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere weche mopogore opogore ahinya ahinya to tudruok kod pinje maoko. Chiw ranyisi kae, iwacho ni kaka wanyalo wacho ni lwenje mosebedo ka gore e pinje maoko kaka piny Kenya osebedo ka tudore kod pinje ma kamago. Wachiwo ranyisi, ochiw ranyisi kae kaka pinyno mar Sudan, DRC Congo kaachiel kod pinyno mar Niger. Mage moko kuom tudruok miwacho ni nyalo bedo ni telo mar William Ruto ok osebedo ka timo makare ahinya kotudore kod tudruok mag pinje maoko. Jowi, mana mapiyo piyo kapok wadhi e weche mopogore kod weche mag ndalo 1000 mag jatend piny e apisi. Yes. Ineno piny Kenya, apani kama wakawoga godo bearing kata wakawoga godo map en sama wadhi e yiero. Nitiere pinje ma bende osebedo ka nitiere behind wach mar change of regime. Lwetgi nitiere ga e weche mag yiero ma pacho kaendi. Ma samoro mano gima ji ok dwaga wacho openly. Lakini en ga ni nitiere influence mar pinjego madongo. Ahinya to piny mar Amerika osebedo ga meddle ga e weche mag yiero ma. To anytime ma giketo ga ng'atgi kata ma giyiero their own puppet ma gikel moyudo telo, to iyudo ka ng'enyne jotend piny gi dok to serve ga interest gi ahinya ahinya. Piny Kenya ing'eyo nobedo colonized gi Britain. To nitiere ywaruok moro mosebedo ga e kind piny Amerika kaachiel koda pinyno mar Russia. Koro maendi e gima bende osebedo ka ineno ka nitiere pinje ma bende nobedo colonized gi France. Nitie pinje manobedo colonized gi Britain. Koro iyudo ka pinjegi samoro gidwa ni giwach francophone dwa nowach dhogi to British colonies be dwa nowach dhogi. Koro ma to en adier ni nyaka ne jatend piny donji. Ineno ka nyocha wadhi e yiero mar AU. Weche gi noduogo bagni ka francophone odhi obet kigin pinje mag iluongo nang'o jo South Africa SADC bende odhi owuoyo kigin. Koro iyudo ka pod onge mechanism, odwa no please ng'a, kata bathe kaendi owacho ni big dilemma, west or east or south or north, where do Kenya turn to? Wakia ni wa please Ramaphosa, koso wakia ni wabi East Africa ku, koso wakia ni wadhi ir Obasanjo West. Koro iyudo ka Ruto is still learning on the job. Ok wang'eyo kuma ka wabete to teku marwa nyalo winjore. Koro wadwa ni mondo wamor jogi, to wamor jo West, wamor jo South, to jo South gi bende iyudo kobalo gi piny Amerika kaka ker ma piny South Africa. Iyudo ka sani owuok tung' mosuo gi piny Amerika. Sama idhi lean kore kocha to i brush shoulders gi jo Amerika. Ineno ka pinje kaka Burkina Faso olin korka Russia. Sama odhi timo limbe Russia ma gi sign ogirimiti mar tich. Piny Amerka ng'ur. Sechego bende iyudo ka piny South Africa kokwedo monj mibende itimo ne piny Ukraine, Russia bende ng'ur. Koro en gik mang'eny ma samoro diplomacy ok inyal balance ka already in gi stand ni. Bathe kanyo bende aneno koket kanyo ni big dilemma, west, east or south, where does Kenya turn? Piny Kenya chomo kanye? Gichomo west, east kose south? Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' inyalo somo e it gazet mar 7. It gazet mar 10 kanyo mana mapiyo piyo Jowi ka watieko. Bende nyaka sani koro jopuonj obuogo ni ginyalo bedo kod ng'anyo e pacho kae kaluwore ni nyaka sani koro giwacho ni kok omedgi osara ahinya ahinya to e CBA manyien ma gibiro bedo ka giketo e kokgi. Nyaka sani koro wang'eyo ni nitiere mana jumbe 3 kende mano modong' to collective bargain agreement mane giketo kokgi e higa mar 2021 nyaka 2025 biro bedo ka rumo. Kata kamano nyaka sani koro gibuogo ni biro bedo rochruok mar somo biro bedo e skunde mago mag piny owacho, mago public schools mayudore e counties mopogore opogore e pacho kae, kaluwore ni nyaka sani new iwacho ni pok gichopo e winjruok makare mano kotudore kod CBA manyien mowinjo bed ni gikete kokgi. Achiel kuom gigo ma koro jopuonj dwaro en medruok mar osara. Mana kaka ineno kokete kanyo at a glance, iwacho ni key demands by the union. Giwacho ni nyaka sani koro nyaka medgi osara. Iwacho ni riwruoge 3 mago mochung' ne jopuonj nyaka sani koro gidwaro medruok mar osara manitiere kind 30% nyaka 70%, ka nyaka sani koro gidwaro ni omenda ma balang'a bende omedgi kanyo, kaachiel kod wechego mag progressive guidelines kata wechego mag medogi e ngas mag telo. Bende koro gidwaro ni ong'i matut kapok gidonjo e winjruok machielo mabiro bedo ka tayogi kuom thuolo mano mar iwacho ni higa mar 2025 nyaka 2020, kata gidwaro ni gigo duto oket e budget mar higani 2025 2026. Jo Debate mar who is better than who nochakore primary. Ng'ama is better than who are chon. A teacher is better than a farmer. Gimoro amora ke better than a doctor, ken what. Tiyudo ka gini endi onge kamoro amora ma inyalo dhiye mok ikadho e lwet japuonj. Kata kawuono dong' ero wa nono nonro mar oboke ka bende gi compare doctorate gi professor. Jogi te at one point okadho e lwet japuonj. Debate mar jopuonj siko sayo msara e pacho kaendi. Mae is the one of the akia ni maendi system manokel gi colonies mar loko upside down priorities. Nikech the moment ma ok ijali japuonj, ok ijali jachiw thieth, where do you want to go? Gini is very simple. Wadog ane budget midhi tim sani. Wang'eyo ni to omenda mana marom nade moketi ne sector mar puonj to moket ne sector mar weche thieth. Ka omenda oket ne sector mar puonj, to wang'i ane ni to ere kaka idhi tim distribution mondo mi weche mag salary increment obed factored in. Nikech gigi te wanyalo mana go koko e street, to ka gionge budget, onge kuma omenda ni inyalo dhi gole with emergency. Nikech gi sirikal gi, ahinya to wechego mag promotion, allowances increment, salary increment, ok nyal timgi kowuok awuoka e boche. Nyaka gibed gi kama omenda ni dhi luwo. Sani ema isomo e budget. Jotend jopuonj gi stakeholders kaachiel koda key nini career nini ma shapers bende gisebedo gi budget makers ma gigolo pachgi mosum pachgi mondo gigi eki obed factored in e budget, mondo sama koro gigi tiwach ni omenda nogol marom kama kama ne weche mag choro lemo mag jopuonj, medo gi osara 30% nyaka 100. Da koro utim yet omenda manosom e higa 2025 26 to omenda ni ne nitiere. Koro wadog ane e budget, wang'i ane ni kuom omenda manomed ne weche somo, be nitiere kama o capture weche mag dhi medo osara kaachiel koda lemo mag jopuonj e tich. Kata kamano an pod a insist ga, onge kamoro amora ma piny nyalo dhi e mbele ka wechego mag agriculture, wechego mag education gi wechego mag health ojwang' sama itimo budget gi sama itimo key national focusing. Haya, weche mamoko ma bende nyakwar Ramogi Ajwang' nyalo somo e gazet mano mar Daily Nation. E it gazet mar 14 kanyo bende koro aneno ka nitiere jotuo ma koro ok nyal yudo thieth e yo makare, kaluwore ni nyaka sani koro idwaro mar mondo mi ochul omenda in full kata duto ma owinjo bed ni ichulo. Kata kamano Jowi, adwa ni wati kod machinglo kata cartoon mantiere e it gazet mar 17. Mago gin mana weche matimore e pacho kae ka otudore kod gigo ma pod imedo timore e sekta mano mar jogo mochung' ne arita e pacho kae. It gazet mar 17 kanyo kwanyalo mana yudo machinglo. machinglo ma kamano achiel kachiel kaeto watiek nonro mar gazet. King'iyo nitiere jago kanyo ma orwako lep obila to ka wang'iyo sura ma kamano wanyalo pong'o kod wiwa ni to en ng'a. To kwang'iyo gik ma oting'o bathe korka koni gi bathe korka koni gintiere gik ma ondiki to wanyalo wacho ni gin weche matimore e pacho kae, gin tablet moko manyalo wacho ni oting'o ma achiel kuomgi ondik kanyo ni thou shall not set up a finance bill website. Thou shall not tarnish the boss's name. Wang'e ni nitiere ji ma osemaki, ji ariyo, obedo gino malit ahinya na achiel kuomgi nowito ngimane ka tudore koda loso marach. Gik malieko ni noloso marach ewi achiel kuom jotend obila e pacho kae, Joe. Magi chike ma koro iwacho ni koro machinglo ni wacho ni jogi ochuogo gi kendgi nikech wang'eyo chike ma Jehova Nyasaye nomiyo Musa mondo mi otawa godo. Kata kamano iyudo ka nitiere kinde ka kinde ma bende kobila dwa manyo makosa kuomi to nyaka gichuog chike moko ma bende are not existing kata ma bende ok onge, ochuog achuoga. Koro mana kaka iwacho, ji ariyo manodhigo, achiel nodhi gi ketho mar loso mbui mane temo jiwo ji mondo mi okwed paro mar iko omenda higa 2025 gi higa 2026. Ae kendo jago ma rawera manonegi, japuonjni, en nonege kiwacho ni nitiere kaka ne ondiko weche moko e mbui mane ketho nying achiel kuom jotend obila. Magi ok gin chike mokethi, magi mana gik ma ji otimo, to kata ka giketho chike moko to nitiere yo monego bed ni iluwo mondo mi jomoketho chikgi twegi kata gogi fai kata mondo mi tim ang'o, nyisgi ketho ma giketho. To koro iyudo ka jogi te magi eki osebed kimako gi to e dhicho maggi ratichgi osebedo kiketho. Koro ting'o chike gi en ewi got to wapenjore ni to magi chike mochuog karang'o to gin e pend chik mane? Gin gik moko ma samoro koro tend obila gere godo agera. Kata kamano bende koro nyaka wabed akicha, waket nyong'ong mondo wang'i samoro amora ma bende giketho chik to gin be ketgi. Wachni mogik, Jowi, ka watieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Wachna mogik en ni sani koro bende oland tije mag kazi mtaani. Ing'e ni sirikal ni ji osebedo ka doubt ma kata giwach mana gine ni mana gigo gin scam. Koro sani bende jo mbalariany moko nie long holiday. Waketuru degree wa piny to sama wan Ji dala odhi oti. Wadhi adhiya watim gigi. Samoro inyalo yudo kitieko in gi 50,000 moro nikech nowach ni ichulo ji 500 per day. Kitiyo ndalo 20 kata ndalo 10, mano ing'e ni in gi omenda ni moro matin. So ia campus isuko wiyi malich ma iloso nyaka kok kaka iloso no. Wadhi uru wa apply gigi, link nitiere. Kata chieng' dong naoro ni mos mar chief ma Kilimani. Eme nowacho ni Kilimani kama orito ni. Ji ok dwa tijego. Koro owacho niya, Ji obolore omany pesa. Kilimani ka ji ok dwa, kowacho niya, manyna kata jomoko bathe kanyo obi oti mondo yudhe oyud tijegi. Koro an ajiwogi, joma nie long holiday, yudhe ahinya to maka Luo. Wawe degree mondi, wamany 20,000, 15,000 moro kwadogo e campus to wan gi gimoro ofuko. Ah, erokamano ahinya Jowi Raymond kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono ibi walidh gazet. Ageno ni nyakwara Ramogi Ajwang' owinjo mano inyalo wacho ni advice ma imiyogi jogo manyalo bedo ni onge e skul sani, joma nitiere long holiday, onyalo dhi tiyo tich ma kamar mondo mi iyud ane pesa ni moro matin minyalo konyori godo. Nyakwara Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yo maduno gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'awo biro bedo katayi e twak mokwongo e chenro mar Ropiny. Kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Tona paka paka, hey. Mano mor miwuoro e chunya. Sama solo yona tona paka paka. Mano mor miwuoro e chunya. Opak Ruoth, ma en jawer Lilian Jairo. Ka diher mondo ibed kod skiza tune mar wenda mar mor, Takwayi mondo idial star 860 star 418 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kinen machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, sa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Mayie yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwar Jwang' dakika osekadho 18 tok saa 1 mar okinyi machiegni. Ma en twak e chenro mar okinyi matayo okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'awo. Mana ka pile chieng' tich ariyo jabedo gi twak kotenore kod chal mar piny Kenya. Wang'eyo kaka piny Kenya ringo e okenge mopogore opogore. Omiyo okinyi ma kawuono wabiro bedo kwanono chal mar siasa, nek ma aoyaye, kanyakla kod dongruok e gwenge magwa ma Kaluo. Ibedo kodwa nyaka giko mar chenro ma kama kioronwa ote, lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui magwa mag oganda mano moriwo Facebook, YouTube wantiere achiel kachiel. Antiere koda welo nyakwar Mgajwang' studio marwa e kaunti ma Nairobi kanyakla kod Kisumu. Achaka ne gi studio marwa mantiere kaunti ma Kisumu kama ntiere gi wakili Ambrose Weda. Wakili, amosni misawa Kisumu chiew nade machiegni? Oyawore ahinya, amosi Sharon, nyikwa Ramogi, amoso ahinya kamoro amora ma untie, Yesu paki, praise the Lord. Ageno ni uchiew maber kendo uwuok udhi e tijeu kamoro amora, joma nie puothe, joma dhi offices, joma dhi e nyamburko, Nyasaye otelnu kendo obed kodu. Kisumu ochiew maber, aneno ka chieng' ochako rieny maber, nam neno maber kabisa. Erokamano ahinya kendo Kisumu bende okwe, wan gi Yesu kode. Erokamano ahinya wakili machiegni. Kopogore gi wakili Ambrose Nyakwar Ongajwang' bende Nairobi ka adhi bedo koda welo ariyo duto te mosedonjo. Achak kanyo gi Michael Agwanda ma en jalony e weche mag telo. Jatelo arwaki ni machiegni, chiemo makare? Erokamano ahinya kendo ago erokamano ne TV Ramogi kuom miwa nafas ni mar twak gi jo Kenya e seche ma ji paro ni gik moko ok beyo ahinya. To wageno ni kata gik moko ok beyo ahinya kuom neno gik mosebedo katimore, nek mar Ojwang', kijana ma Ojwang', demonstration mane waneno Nairobi ka, to wageno ni gigi duto inyalo mana losi ka jotelo winjo wach kendo jotelo otimo gima gigo ma duto ma jopiny ywak ni owinjore otim. Erokamano ahinya kendo machiegni. Nyakwar Ongajwang' wendo machielo en Oscar Omondi bende osechopo e studio ka kapok arwaki Nyakwar Ongajwang'. Wang'e ni mathoth timore ahinya ahinya to nek ma bende jopiny seyo kendo umne. Jotelo bende noseyo Nyakwar Ongajwang' kaluwore kod nek mano mar rawera mong'ere kaka Albert Ojwang'. Jafwambo marwa Cynthia Onyango na nitiere kar kano ringre mano ma Nairobi Funeral Home kendo nolosonwa report ma kama kapok wachako twak marwa. Kaka okang' mar temo yango chenro mar obila e temo keto ler e tho mar Albert Ojwang', kuku mar tend obila ma pacho ka ochopo e tesend obila ma Central e boma ma Nairobi kama nyocha ogeng'ne Albert Ojwang' motelo ne tho mare. During a routine cell inspection, Ojwang was found unconscious. He was immediately rushed to Mbagathi Hospital for treatment, as documented at occurrence book number 9/08/06 of 2025 at 01:39 hours. Upon arrival, he was declared dead. Given the circumstances surrounding the incident, it was necessary to investigate the death. Ogai mar obila Douglas Kanja oketi orindi maliet mar keto ler ewi nying jatend obila ma osebedo kawachore ni ema nyocha ochiwo ng'ur ni Albert ondiko weche mag ketho nyinge e mbui. Kanja olero ni en adier ni jalupne Eliud Lagat ema nyocha ochwalo ng'ur. Let me put it this way. The reasons as to why the late Ojwang was arrested, together with a few others, is because there was a complaint that had been launched by the DIG KPS about his name being tarnished. So it is on that basis that investigations were actually being carried out. Ka opogore gi kaka osebedo katimore, e twak mar Kanja bende oyore gi jotend IPOA ma bende owinjore onon timbe mag obilago. Kata kamano, tend obila wacho ni gidhi tiyo kanyakla kod IPOA mar nono tho mar rawerano ka IPOA bende oyango ni gisechako timo nonro ewi tho mar Albert kendo obila 5 mag okwach kich oseda dhogi. Just to confirm that we have received the information about the death from the IG and we have commenced our investigations in accordance with the law. I want to assure him and members of the public that IPOA will do everything possible to ensure that justice is served for the family. And we will provide all the necessary support to the independent investigative agencies in order to resolve this case, and we will provide further updates as the investigation progresses. Motelo ne ma, tend obila ma pacho ka oyango chungo e tich, obila duto mane nitiere e tich e kinde ma Albert ne ogeng'ne kendo ne owito ngimane e tesend obila ma Central kotelnegi kod OCS margi. I ordered the interdiction of the following officers with immediate effects. Number one is the officer commanding the station, that is the Central Police Station OCS, the duty officer who was on duty during the night in question, the cell sentry on duty at the time, all officers who were on duty at the report office that night, and any other officer found to have been on duty or otherwise involved during the incident. Jopiny rito mar ng'eyo matut ewi duoko mar bero ma kata kamano ochor nyime nyaka chieng' tich ariyo. Bang' obila chiwo nendgi, anyuola chiwo ywakgi kendo joked ne ratich oganda bende sundo sirikal. Penjo en ni anyuola biro yudo ratiro koso ooyo? Cynthia Onyango, Ramogi TV, e tesend obila ma Central. Nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono e chal mar piny Kenya. Mano bende wach ma bende wadwaro chako godo tho mano mar rawera mong'ere kaka Albert Ojwang. Kapok arwako twak ma kamano, bende anyisi ni wendo machielo Oscar Omundi bende nika. Oscar en jalony weche mag siasa, arwaki ni machiegni. Erokamano, erokamano kuom jo winjowa kod jok ma ochiew kawuono. Nyasaye ber kinde duto. Ageno mondo watwag maber ka gi osiepna Mike Agwanda kod wakili Weda bende ka e station ma Kisumu. Erokamano ahinya. Wakili kintiere e kaunti ma Kisumu, achako ana kodi kaluwore koda tho mano mar rawera mano mong'ere kaka Ojwang', ma bende koro tho mare pod itimo ne nonro ma koni kod kocha. Tho ma kama diwach ang'o? Ahinya ahinya kaluwore koda milome ma bende odiochieng' manyoro obila mano kokalo kuom ogai mar obila nochiwo. Erokamano, wakaw thuoloni mar oro kuyo mara ne family mar Ojwang'. En mana Yesu ema nyalo kweyo chunyu sechegi. En gima lit, en gima ok ni kare, en gima rach. Nyasaye Ruoth ajabu en ma mondo ogou jek, otek kendo lit. Gima anyalo wacho en ni adiera moro mabiro wuok to onge. Gimomiyo adiera mabiro wuok, is obvious ni jogi nokelo Ojwang' e cell to gidiemo nyodiemre. An a suspect kata sama ne iwacho noyude ka en unconscious, I think he was already dead. En aena ni ung'e jothurwa kata mana gweng' ka kugwanduru gi polis momaki moteri e jela moteri e cell to en agoya ka thuol, igoyi nyo tengre, igoyi nyo idre, igoyi gi juok te migogo ji. Koro ma to jatelo maduong' DIG e okelo complaint e gimoro ma defamation itere e court kuondegi, blogging ang'o tinde ji wacho weche mang'eny ma kwadwa nego ji to ji koro ji nyalo negore e Kenya kate. To DIG e police koro kiyo chwanye mebende odhi oromo complaint moomi kae to rwaki e cell. Pod nitie gimi investigate ni kia ng'ane, we found him though some poor. My adwaro independent investigators. Family nonego bed ni yudo lawyer motegno to yudo gi jomiluongo ni private investigators. Koro kaka gidwar ji ka Tom Ndukugere mondo beef up the gine. Polise gi kochakore DIG kabiro piny onego maki obed prosecuted. Ka giluoro makogi to wachna mondo akel private prosecution. Ang'eyo ni tich ma polise tiyo tek kendo en tich malit kendo en tich ma dwaro sometimes is very difficult. Lakini moro ma gin e complainant over minor matters of gik mikete e Facebook, gik mindike e social media, gik gine miriambo miwacho koni gi kocha. Imak ne wadu midhi lorne e cell midiem nyo diemre because a criminal offense is very difficult to prove. So adieri moro ma polise biro kelo, mano to ok ane, akia kaka utu nene. Nikech hie wang'e ni nonro ma bende itimo kaluwore koda tij obila Nyakwar Mgajwang' itimo koda duol mano mar IPOA. To duol mar IPOA noneno ka jakom margi mano Isaac Hassan bende odiochieng' manyoro na nitiere e kinde ma bende ni dawo dho obila. Agwanda bende penjo penjo kata mana kelo penjo. Naneno ka oganda naseyo jakom mano mar IPOA ni en to notimo ang'o kuma ne obila nitiere to IPOA en e duol mochung' kar kende. Akia ni diwach nang'o? Adwa wacho ni mokwongo akawo nafas maduong' ahinya mondo wagone family mar Albert Ojwang' pole makende kuom wito nyathi ng'ama duong' to be ng'ama sani en wuon ng'ato, en gi jaode, en uncle mar ng'ato, to en nyathi achiel kende e yo ma ok ber ahinya. Nikech gik ma iwacho ni oyenyo kata social media go, ka de rach ahinya to ninyalo make, kosemake titere court. Adwa wacho gimoro kapok acha duoko wachnino. Gimomiyo dhano yie mondo polis omake e yo ma muol nikech nitie doho miluongo ni court. Ka debed ni onge court e Kenya ka, ditinde onge ng'ama yie ni polis make. Nyiso ni ka omak ng'ato to court ema miyo ng'ano nafas mar oyude ni en gi richo moro, otweye, kata koyude ni en gi richo moro tiweye. To polis be nyalo mana mako ng'ato kong'eyo ni doho nitie to chik miluongo ni constitution bende nitie. Mano emomiyo onyalo mako ng'ato. Nyiso ni komake to otere ka polis, kotere ka polis giketone charges, ondiko statement, kosendiko statement ikawe itere court. Koro kosetere court to polis wach norumo gi kanyo en mana providing evidence kata golo evidence. Ka wang'iyo kaka kes ni osetimore gi gik mosetimore go duto, waneno ni ng'at manobedo ma owacho ni, ni en ema nokwinye en IG, deputy IG, DIG. Nyiso ni en jatelo maduong' ahinya, ma jatelo achiel kende ema ohinge gi cheo matin ma en IG. Kowuok kanyo to koro en mana ka president malo kucho, kata jok manyalo wuok kaka PS e iye ka. Ok inyal bedo ni en e complainant to in ema idhi mako ng'ato to kisemako ng'ano to ng'ano kendo ka tho. Nikech order no ka de bed ni en complainant mowuok malo kuro nyiso ni owuok e deputy IG. To kowuok e deputy IG nyiso ni en ema ooro ng'ani ni keluru ng'ani ka. Nitie gik miluongo ni jurisdiction mag cases e court gi. Nyiso ni kitimo makosa Nairobi tidak Nairobi ka ibiro bedo charge Nairobi ka. To kidak Homa Bay nyiso ni Homa Bay nigi court jurisdiction ma court mar Homa Bay ema owinjore ibed ni ibedo charge. To kokeli ka nyiso ni nitie gimomiyo okeli ka. To mano nyalo bedo mana ka prosecutor emowacho ni office of DPP emowacho ni keleuru Nairobi kata weuru kuro. Order machalo kama en order maduong'. To order ni gima koro jo Kenya penjo ni ne en order mar make makele manege koso ne en order mana mar kele kende mondo otere court. To ka ne en mar nege to koro IG nok miwa mana press statement kawacho ni o wase interdict ji. Barua be pok waneno, giwacho ni gise interdict ji. Pok waneno barua nikech ki interdict ng'ato to nyaka wane barua. Dong' siko kata mana kobila wacho ni gima notimore e sel. Nikech wachore ni kanogole Mawego kilomita 400 kawuok e kaunti ma Homa Bay kikele kaunti ma Nairobi. Iwacho ni sel manokete en mar isolation. Ipenje ni nang'o nikete sel mar en owuon, bang'e iwinjo ni gima nonege ni nochwado wiye e korot motho. De kete sel man kende nang'o? En ng'ama ikete sel kende nitie yore momiyo iketo ng'ato e sel. Seche moko en ng'ama wiye rach. Kata en ng'ama okonyore kende, ok en in control of himself. Seche moko en ng'ano ma dhaw, ma en gi dhaw mogore gi ji to ohinyo ji, kata osehinyore ahinya. Gigi duto nokowachi. Nyiso ni kokete sel kende, ng'ama nomiyo jogi order ni nyaka kete mana e sel kende. To koket ng'ato e sel kende, nyiso ni nitie plan mohingo sel mowinjore okete ji duto. Nikech sama iketo ji duto e sel no, ging'iyore, nikech kanyo ema ikete ji. To ka nitie sel mikete kende, nowinjore obed ni en order mar police, OCS kata OCPD. Kok kamano to en order mar court mawacho ni ng'ani kaka ochalo ni wiye rach, ok onyal bedo goganda moko, koro wakete uru e sel moro kwang'iyo maisha ne kata kotuo ahinya. To mago duto nokotimore. Gima wadwa wacho ni gimotimore ok en gima ber. Kendo nyaka wakashifue, wakwede e yore te mwanyalo kwedogo. Dhano ok owinjore otho. Tadwa wacho kama, nyoro kana neno jotelo mag Kenya, mana neno ka nitie gi deputy president kumoro, kikao moro, moko be naneno ODM, jo ODM, jotelo mag ODM nowuok malo kawacho. Nyoro for the first time aparo ni gini nobuogo ji. Iwacho ga wacha ni police nitie gi unit moro, kaka Honorable Gachagua nowacho ni police nigi unit moro mar nego ji. Ok ang'eyo ni mae police unit mar nego ji no or not. Ok anyal substantiate mano nikech an naonge kendo ok ang'eyo kaka otiyo. But ka dipo ni gima Gachagua wacho en adiera, to gini nyaka rum e Kenya ka. Nikech one life monegi ok en mana ni en ngima mar ng'ato achiel. Kiny En nyathini Sharon, kiny en in, kiny en an, kiny en wuod wedwa, weda, kiny en wuod Omondi. To ka wadagi ni ok wanyal ng'iewo gigi mondo wang'adi, to koro wawacho mana gimoro achiel kende: the buck stops with the president. Ni nyaka crack the whip a National Police Service mondo gini obed na, National Police Service. Tinde en National Police Service, chon ne en National Police Force. Iwinja? Waneno mana ka character mar force cha ema pod nitie, service onge. Ang'o mamono wa train jogi in capacity building? Ang'o mamono wa train gi on the culture mar police? Ang'o mamono wa train gi mondo ging'e ni jok ma girito gi be gin mana owetegi, gin mana nyiminegi, jok ma girito gi bende gin mana jo Kenya? Kendo nyalo bedo kata nyathine. Sama ginego ng'ato kaka jo Gen Z manonego e street cha, inyalo nwang'o mana ni mano nyathini. Naneno ka police moro no owadgi noneg kanyo, moywak, moywak kabisa ni kar owadwa ne nitie mana iye ka to onegi. Gima wawacho en ni onge tiende mondo ineg ng'ato ni oyanyi, onge tiende mondo ineg ng'ato ni oketho nyingi. Ka en gima rach kamano, to tere court mondo okonye court. Erokamano ahinya, nikech ang'e ni seyo bende pod dhi ni obila ma pacho ka kuom tiyo kod oteku mathoth. Wang'e ni chieng' tarik 25 nitiere petition manego bed ni itero mago mag Gen Z ma Ni bende wacho nonegi. ni penja gimoro ma madwa duoki. Mana mapiyo. Isaac Hassan en jatend IPOA kendo en chairman. Onge gima notimo gi polise ma en ema owinjore investigate. Nikech ni penjo dibed ni koro IPOA ni Ochung' gi independent? jogi, ochalo mana ni gin e kikundi achiel, gin be gigolo press statement. En be owinjore ogol mana press statement yore. En to no visit jogi nang'o ka polise ema visit kanyo? Ang'o mane mono en obi baadaye ka jogo osebiro mondo gitim investigation gi? Onge press statement manomiyowa ka pok gikawo gik moko ma ginyisowa ni magi magi mae gimokawo. To wang'eyo ni IPOA gi polis be nitie charruok moro, tijegi ok ber ahinya. To nyoro nawinjo ka IG wacho ni wabro miyo IPOA support te mowinjore gibedgo. Police, IG onge support mowinjore gi mi IPOA. IPOA en independent investigation organization. In other words, en be owinjore obed mana gi power ge Duol matimo mochung' kar investigation kende. Duolne ma kowacho ni wadwaro ma, to ok ni wa support ni wamiyi. Onge chik wacho ni owinjore gitim investigation. To ka giparo mana ni ginyalo, pod ginyalo mana miyo IPOA support, chik mar Kenya emomiyo IPOA support. Erokamano ahinya. Omondi, adhola pok ochango mago mag Gen Z. Sani kendi ineno ka pod nek pod isegodo obila. Nek mar Ojwang', diwach ang'o? Nek mar Ojwang' en nek malit. Then kendo en kijana matin, to weche mar nego joma tindo, kit ngima japiny onego bed ni ng'at matho en ng'ama jahigni 80 kadhi gi malo. Sama wan gi tho mang'eny mar jok matindo e age ma Ojwang' ntiere, en gima lit kendo en a problem to the entire society. Otherwise, gima anyalo wacho e penjo mipenjo wach mar jatend IPOA bedo e kind obila e wach mar investigation. Mana kaka wedo wacho, adiera madhi wuokie to bedo maonge. Number one, gimotimre ni wan gi gik moko adek ma osetimre Kenya ka, mabe timre, mabro discuss. Achiel, nitie gimiluongo ni seche ma obila tiyo gi teko mang'eny ahinya. Police brutality gi dho kisungu nitie mang'eny ahinya matimre Kenya ka. Ok ochakre kuom Ojwang', en gima osedhi mbele. Koro kapo ni wawuoyo, to kik wawuo ni Ojwang' en mana example. Ni gini is getting out of hand. Otimre pile pile, to otimre to waneno gimotime be onge. Police brutality bende ok en shida ma Kenya ka kende. Sharon, en shida ma worldwide. Inya paro wach mar Black Lives Matter mane timre Amerika kucha. Nene police odiyo ng'ut ng'ato ma ng'ato wacho ni "I can't breathe", to police medo ameda diye bonege, ng'ama iluongo ni Floyd chande. Koro police brutality ok en wach ma Kenya ka kende, en wach ma worldwide ochando ji, en concept machando ji worldwide. Kenya ka nitie gimiluongo ni gi dho kisungu kendo ni extrajudicial killing. Extrajudicial killing en ni mako ng'ato to kapok itere e doho tinege. En make gi nege. Iwacho ni ok itere through legal process mag doho mondo doho ong'e ni makosa notimo koso ne ok otimo. Kinege kamano, kata mana kapo ni itere mana e court. E court pod nitiere sheria ma Kenya ka, wan gi gimoro miluongo ni death penalty. Ing'e ni death penalty no bende seche moko kata inyalo ga bedo ni jok motimo investigation ka wa wrong. Koro kisenege ting'e ni waonge kata evidence, ok wanyal bedo ni ne wang'iyo kendo case baadaye mondo wang'e ni ng'ato bet ni nitiere mistake manotimre e prosecution. Koro onego bed ni wang'iyo gigi te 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 te. Issue mar IPOA. IPOA en gima onge, Sharon. Onge nade? Onge. Onge abro nyisi nitiere gimiluongo ni reality ma awacho ga mara mingi koro meka kuonda mang'eny. Ni nitie gimiluongo ni reality to nitie gimiluongo ni ideal. The truth of the matter, adiera man kende, IPOA ok nyal timo investigation. IPOA en gi tich momiye nonego bed no investigate obila motimo mistakes to tere doho. To IPOA kendo pod rely on the same obila mondo otim investigation. Iwinja maber? Records wacho kama, since 2012, higa mar 2012 nyaka 2021, cases mane complaints manotere mbele IPOA ne gin 20,000. 20,000 cases e mbele IPOA since 2012 2021. Iwinja maber? IPOA ne no investigate botero conviction bo win cases 12. 12 out of 20,000. Mano kigo percentage, it is like 0.07 or something percent. That means ni cases 12 out of 20,000 for 8 years. Mano en organization ma ok ti. To ok oti nang'o? Number achiel, IPOA is not well funded. Kidhi Siaya, kidhi Migori, kidhi obed Meru, kidhi Mombasa, iyudo ka seche moko onge presence mar IPOA no. To nitie cases mabedo reported kacha. Budget mar IPOA ni en budget mar pesa adi? Number 2, ne wandike katiba marwa ma 2010 ni the Independent Police Oversight Authority, IPOA, en a civilian. Civilian oket mondo investigate the police. Iyudo ka even investigation, IPOA kata mancha gi investigate nyithindo manyotho Gen Z, IPOA is on record ka giwacho ni kata gibende gibedo intimidated gi police. For example, abro miyi wach ma nyathi moro miluongo ni Rex Masai chande. Nyathi cha iwacho ni nogoye gi bunde but Afya Center ka. The first day ma min gi gi jo family gi odhi onene, to yudo ka nitiere e bamne kama bunde odonjogo. Iwinje maber, Sharon. Bunde odonjogo. Koro the following day ondiknigi ni dhi tim gimiluongo ni postmortem kuom kijana ni. Chieng' mane otim postmortem to noyud ka nyathi dend nyathini onge bunde. Onge bullet. To bunde tineno kodonjo ma the first day it was there. That means nitiere ng'at moduogo gole baadaye. Kosegol bullet cha kuom nyathini, onge kaka wabro yudo ni en bunde mane manotigo bogoyo nyathicha ba bullet chande obedo taken for ballistic. That's true. Dong kata mana nyoro bura mar Rex Masai bende ne dhi nyime to niwinjo ka obila okwedo ni ok oti koda magina. Because gimomiyo wacho ni ok oti gi magina, ne gise interfere gi evidence. Bullet kosebedo ka onge, koro polisi nyalo dhi e court wacho ni nyathino bunde nok ogoyo. To nikech IPOA cha bende onge kod uwezo, because interference with nyoro nyo nitiere protest nikech nyithindo moko nyoro nyo dhi e dho city mochari mondo autopsy postmortem otim. Jabaero miluongo ni Johansen Oduor otamre ne nyathi cha watne koro ok onyal beare, number one. I don't know ok onyal baro nikech en watni. Secondly, nyobedo postponed ni ibro tim bero ka Tuesday kawuono. Kawuono. Yes. So there's an issue na ang'o miyo ibedo cancelled. 24 hours gi the body kaka obedo kept kuonde mobedo moved ye, it is part of interfering with the evidence. Part of interfering gi evidence manyalo bedo ni obedo collected. Koro kapo ni obila podi ema dhi investigate gini. Mana kaka Ambrose wacho, ni kik wategemea gik mang'eny ahinya. It is difficult unless idwa deal gi the whole system. Nikech problem ma wan go ok en problem mar individual case. Wan gi systemic problem. Ni kaka wa create systems magwa and a civilian investigation authority in the name of IPOA investigate the police. And expect ni mondo police otim gi investigation. Ok ene ka nitiere regime problem kanyo, Sharon. Nikech koro ng'ama timo investigation en the same police, otimo investigation against police ma nyawadgi. To emomiyo out of 20,000 complaints, wan gi 12 prosecutions. Iwacho gi dho ngere ni wamigi benefit of doubt kapo nono ni ma nonro ma bende gibiro bedo ka gitimo makare, nikech oganda ma pacho ka rito duoko. To kata kamano, obila bende osebedo ka mana kisewo koda nek mopogore opogore nyaka Ramogi Ajwang'. Kaluwore koda nonro, chakre higa mar 2013, iwacho ni oganda maromo 20 osetho e cells mago mag obila. Gin oganda mosetho e cells mag obila. To wakili kintiere e kaunti ma Kisumo kanyo, obila osebedo ka tiyo kod oteku mathoth, kata mana e kind thuolo mosekalo, en sewo mosebed ka isewo gi godo. Penjo ma ng'ato nyalo penjore ni, do they ever learn? Bende en wach ma bende gisomo? Nikech an mana sani aneno ka koro tho mano mar Ojwang' bende osechak nywande nyaka weche mag siasa. Erokamano, erokamano Sharon. Aparo ni nitie gima dho wagunda luongo ni red herring. En idire mondo ji odhi the wrong side. I don't understand how IPOA is coming in here. I don't even understand why we are focusing on IPOA. IPOA, the chair of IPOA was my classmate. They were at the University of Nairobi together. He's a good friend of mine. How IPOA comes in, I don't understand. You can understand. This is a basic criminal offense. Murder and conspiracy to murder. Monego bed ni the DCI. Dhi to mako the deputy IG. Tich wadhi ka Safaricom. Wacheko the various calls. Timako all the officers ma are involved. Tibro yudi the conspiracy, the conversations. To gibedo charged. IPOA deal normally with the disciplinary issues. Police odwa soko wang'i, police oyanyi, police otimi nade, kia otimi nade. Koro en en like kaka wakili, kaka an advocate, nitie gik makatimo, nitie tera e advocate disciplinary tribunal. The tribunal man awuon have had the privilege of being elected to serve for almost 10 years. Koro ok nyal bedo ni an kanego ng'ato, aturo ng'ato, ni tutera ka e LSK disciplinary tribunal. The deputy IG, en sano onego kon bwana, the record statement, oh, OCS, gi joma nodhi Migori manoomo ng'ani, mobiro morwako e cell. They are all suspects and they are criminals. Monego bed ni bedo charged. It is as simple as that. There's nothing complicated e wach Ojwang'. There's nothing complicated legally. It is only that you can allow the system mondo giket the possible evidence. And then they throw red herring, kia IPOA, kia Hassan, kia we are investigating, kia police again jo Kenya, and we are all equal before the law in this country. Therefore, obed kata Inspector General, kwa yude kana oturo bad chiege to chiege ondiko statement, wamake ok watere ka IPOA. So these stories are basically being brought up. They are gerrymandering and sub-rattling around so that Ojwang family and Ojwang does not find justice. To gima ng'eyo ni death mar Ojwang, mana kaka tho mar Floyd America, oyawo gimiluongo ni portal, justice will be done. Wachakuru, waweuru luor, waweuru dhi round, wadwaruru mana ng'ama no complain, manooro jogo kucha, modhi Homa Bay gi kuma ne gidhiye ma gimako ng'ani ma en deputy IG, wakore no ndiek. Kaw responsibility. Kaw responsibility. Kata ka tek to ne ni nitiyo gi power mari, kata ka ok nitiyo gi power mari to jomoko bedo overzealous on your behalf. Therefore, the time to pay the price is now. We are going wadhi nyime re-engineering, regathering our country. So some heads will fall, continuously fall, and this country is strong, stable, and just. To wakili kata mana ka- Omiyo wawe ukawo tho mar Ojwang ni as a very complicated legal issue. Erokamano ahinya. Nikech Wakili- o involve police. Nitie- Hapana. Nitiere penjo ma bende oganda penjo ni ka koro nochung moko kuom obila mabiro odiochieng' manyoro Kanja nowacho ni obedo interdicted mar mondo mi nonro dhi nyime. Penjo en ni to DIG mano jalup Kanja ni mano mong'ere kaka Lagat en bende onego bed ni o resign kose en bende koro ichunge e tich ka nonro pod dhi nyime kanyakla kod jo DCI. Ok en resignation Sharon. Onego bed ni ng'ato tho ka. Ng'ato has been killed. So it is a murder investigation. Murder investigation. Okay, disciplinary issues will come later. Lagat gi team ne manoomo bwana ni gin suspects under the Kenyan constitution. Under the Kenyan law, gin suspects. Lakini wanyalo preserve gi by pretending ni o kia ng'ane wadwa interdict, kia ng'ane wadwa timo ang'o, kia ng'ane wadwa timo ang'o. Ng'ato tho ka we have a dead body. Jomidil go iluongo ni suspects. Machiel kuomgi en deputy IG. Mariyo main suspects manodhi omo ng'ani dalagi. Mitoka mane oting'ie jo mane oting'ie ng'ani. Joma nobiro mane orekode, ng'ama nokete e cell, kaka ne gioda nobed e cell mopogore. Magi te be magi en odwaro gimiluongo ni investigations wateruru jogi e court. Kenya wabiro gero. Ubed ni deputy IG emotimo ang'o Kenya igero, wadhi gere kendo we will continuously build it. Omiyo Sharon, I plead ni waweuru gimiluongo ni red herring. Idiro ne ji to gilawo, chak idiro machielo kendo gilawo. This is a simple basic case of murder. Erokamano ahinya. In police custody. Erokamano ahinya wakili. Ang'iyo gazet kata mana okinyi ma kawuono, weche ma bende gimenyo iwacho ni jok ma lwet, jok ma remo ni e lwetgi kaluwore koda tho mano mar Ojwang. Gazet mar The Standard kanyakla kod Daily Nation. To jok maneno ka gimenyo en Eliud Lagat ma bende iseyo, mano jalup Ugai mar obila. Nitiere kanyo Stephen Okal, OCPD, mano ma Nairobi Central Police Division. Kanyakla kod jatend okwach kich mano boss mar DCI Mohamed Amin. Iwacho ni there's blood on their hands. Gin ema koro iseyogi koda tho mano mar Ojwang. Gitiere koda penjo manego bed ni giduoko. Agwanda, kaluwore kata network ma kama, wach ma kamano diwach nang'o? Nikech wang'e nyaka sani nonro pod dhi nyime, obila bende nyingegi nosepedhi. Kisomo gazet mar Daily Nation e ite mar 2, ibiro bedo kiyudo nying obila 6 mosechung e tich. Iwacho ni interdicted. Nitiere Samson Talam, main officer commanding station. Nitiere Samuel Ng'ang'a, deputy, iwacho ni deputy OCS, Charles Muruki, Debian Lusweti, Peter Kibani, kanyakla kod Evelyn Kanyiri, miwacho ni en report officer personnel. Ka wang'iyo jogo mondik nyinggi kaka isesomogi no, wang'iyo gi to waneno ka ahinya ahinya giwuok National Police Service. Ka ing'iyo protocol maber ma koro owinjore oluw e kes aila ni, en ni DCI nowinjore okaw kes ni nikech ochalo ni otime gi joka polis. Koro DCI nowinjore okaw kes ni nikech DCI be sani en independent. Kata kidhi e police station sani gin gi ofis gi yorgi mopogore gi kuma National Police Service nitie. DCI nowinjore ose summon jogi mondik nying gi ka DCI headquarter mondo gindik statement. Kenya dwaro action. Kenya ok dwar press statement. To ok odwar action ir IG kata press statement ir IG. Kenya dwaro action ni jogo manomako nyathini kaka jaduong' Weda wacho. Gin ng'a gini mowuok Homa Bay magitero nyathino Ugis, magigole Ugis magikele Nairobi. Gin ng'a gini? Jogi owinjore ogol nying gi mondo DCI ne gisechopo kucho. Weche mag siasa kotimore Kenya ka matin, iyanyo ng'ato kata gimoro otimore, DCI oseluongi, isechomo Kiambu Road idhi. Ang'o mamono jogi be dhi Kiambu mondo jopiny onen gin magi e jogi? Neno gi no biro kelo some process of trust e gima waluongo ni process motimore ni. To ka ng'ato pok one, pok wawinjo nomakgi kaka suspect, pok wawinjo ni gidhi golo dhoggi kata gindiko statement, wang' ni trust system ni nade? Nikech gini ok ng'iye ang'iya ka kende. Sani gino otimore e sama rach, nikech koke wadhi e anniversary mar gima iluongo ni jo Gen Z. Jo Gen Z go minegi ywak, owetegi ywak, Nyithindgi jomoko ywak, jomoko onge lwetegi, jomoko onge tiendegi, jomoko nogo bunde, biro bedo gi songa nyaka, nyaka, nyaka githo. Ji pod ywak. Kaeto gimoro machalo kama timore. An gima mora e gini moloyo gimoro amora ni wang'ni chalo kata ni jo sirikal be mantie manowacho kendo nopuoyo kaka nogo Gen Z to en gima rach kabisa. Sani naneno ka giwuok ma giwacho ni nek aina ma aoyaye ni koro nyaka rum kendo jogo mantie mantie ginie koro nyaka ting' msalapgi. Naneno majority leader ka wuok go koko kabisa kendo gi, gi MPs moko kata gi jotelo moko mane nitie kiwango gigo. Chon gigi nyocha iwinjo mana ka jo opposition ema go koko. Sani gineno ni ginie ka odhi mbele kaka police medo timo gik moko ni kare onge ng'at ma safe e Kenya ka. Gima adwa wacho ni jogo mobedo mention gi owinjore gindik statement. To statement ma gindiko ni ema biro miyo wang'eyo ni kare gini di investigative officers gin independent kata kaka DCI. To kapod gin be gichung' gi jogi gi National Police to kendo gin be gigolo statement to pok giwacho ni waluongo ng'ane gi ng'ane gi ng'ane mondo omiwa statement ok wadhi trust this process. Process ni mana kaka Ewedo wacho kendo amedo wacho en ni ng'ato tho ng'ato nitie mochari ng'at mane owinjore kik tho ng'at mane loso ng'at mane wuotho Manogo nyaka simu ne Mogo nyaka simu ne osiepne. manyise ni bende adhi bedo safe. Be adhi bedo safe To wang'eyo ni ka intie onge gima wanyalo wacho ni koro Kenya nyalo chopo kuma koro kineno ka jakuo ni bathi korachich kocha to polis ni bathi koracham ka ni kare mondo iringi idhi ka jakuo moloyo polis. Jakuo nyalo goyi to weyi matin kata nyalo mayi to weyi. Ni to koro polis ni komaki moteri kuma iparo ni in safe miluongo ni cell no to kendo iwuok mana kisetho. Mano e kaka Kenya dwa bedo. Ok wanyal yie gima chalo kamano. Kenya nyaka wang'e ni wabedo governed gi constitution. To constitution no nyaka police owinjore oluor mana constitution. Kata idhi mana mako ng'ato e gweng'. Piny koro dhi chopo kuma koro kata kibiro mako ng'ato to ng'ato biro penje ni miya ID ni mar polis ni mondo ane kare wagoyi picha mondo adong' go nikech koro ok ing'eyo nikech king'iyo jok mane nitie dala kucha kaka nomak nyathini giwacho mana ginyalo paro mana nying ji ariyo kende to ji ne gin ji auchiel ji auchiel gi gin ng'a magi e jok mowinjore obed ni gi nyalo miyowa evidence ni wa, mae gima notimore wan nogolo Oyugis wabiro ka wan wawuok Nairobi ng'ama noorowa en ka wan watiyo gi mtoka ni wadhi go Nairobi process ni kok ong'i maber jothurwa to wabiro mana hinyore to kata polise go gin be giketo ngimagi e hatari naneno Kiambu ka kane nitie gino Zubaru ka odhi e gweng' moro aparo ni ji nochako go Zubaru To gi kata mana kidi nyoro Inyalo nitiere paro? jal moro mane lawo kiwacho ni obiro mako tipo ni chal ka gima en okwach kich. Donge Eh, kata mana kaka naneno e noringo? town ka ka en be iparo ni en okwach kich ni en gi lewni mag civilian ji ochako lawe kendo gin be gihatarisha maisha gi gin be ngimagi ok bi bedo maber nikech ka ji paro ni gin ema ka gimako ng'ato to ginyalo lalgo ma ginegi gimoro aila ni nyaka chungi takwayo ni president owuog oko mondo owachi gima wadwa ng'eyo ni jok manomako Albert Ojwang gini gi en ng'a gini nikech jogi ema ong'e tho mar Albert Ojwang onge ng'ato kendo Albert Ojwang be ong'e thone to sani ok onyal loso nikech osetho Geno marwa ni gibiro bedo ka gitimo nonro makare. Ang'e ni kapok wakawo yo matin, mano mar saa ariyo mar okinyi. Nasomo sigana, nanyiso ni chakre higa mar 2013, osebed kiseyo obila gi nek mano mar ji 20 e cells mag obila. To mar Ojwang ni chal na ka nek manotimore higa mar 2022, mano Januar mar higa mar 2022. Nitiere jal manong'ere kaka Vitalis Okinda, ma bende noyudo ka notho e stesend obila mano ma Bondo. To obila kanopenj ni ang'o manotime, obila nowacho ni he died from banging his head on the wall. Chal mana ka case mano mar Ojwang ma bende koro obila bende koro nacho ni chal ka gima nogo wiye mano e korot. Penjo namba achiel kitimo nonro, geno mara ni tesend obila bende nitiere gi wang' dede mago CCTV bende gibiro yangonwa mano. Kopogore gi mano, bende waloso na anniversary mano mar 25th June, anniversary mago mag rowere mano neg mag Gen Z mano neg e kinde ng'anyo mano mar sundo piny owacho. Wang'e nitiere petition manego bed ni itero. Koro chal ka gima en soko adhola ewi adhola. To par ni nitiere nyaka mar Brian Odhiambo, nitiere kes mar Nakuru ma bende iseyo godo apisas mag KWS ma nyaka sani pok oyang kata ni ni kanye. Gima wacho kendo anuoyo ni shida ma wan go ni ok en shida ma an isolated case. En systematic problem. System marwa onego bed ni loko maduong' kabisa. Nikech koro gimiwacho ni notimre e station ma Bondo no kod mae ni ng'ato go wiye E kor ot. e kor ot. Ing'e ni go wich e kor ot ka imagine ni ng'ato go wiye e kor ot. Yes, aparo ni kata case mara nyathini nyalo bet ni ogo wiye e kor ot. To mondo ogo wiye e kor ot botho, nyaka bed ni ng'ato odhire e kor ot kanyo. Number 2, mondo ng'ato wach ni ogo wiye e kor ot, ng'ato onene kogo wiye e kor ot. Ng'ama owacho ni ogo wiye e kor ot ni en ng'a? To bende oneno ka ng'ano go wiye e kor ot. So that means ni there was somebody ma ogolo evidence no ni ng'at cha ogo wiye e kor ot. Oneno kogo wiye e kor ot. To a en e cell mare isolated. A en kende e cell no. Koro ng'ama neno kogo wiye e kor ot to onge gima timo ni should be able to be brought to book also. Number 2, wach mar police killings en wach ma osewach ndalo mang'eny. To mondo reforms otimre ga, Sharon, nyaka bed ni gimoro timre. Kata mana seche mane okel issue mar kaka koro Floyd. Ing'e sani koro changes otimre America kata e police. Iyudo ka koro America police nyaka bed gi camera e wiye. Sama odhi mako ng'ato, e dende nyaka obed gi recording equipment. Ma kopenji ni nyingi en ng'ano, to nitie ng'at moro mawinjo penjogo kamoro e central command. Mawinjo penjo mopenjogo. Kendo be nyaka gi kamera e dende kanyo, mamenyo, ma kamera ni ok onyal simo. Koro regime mar tiyo kod loko ginene mar obila. Kata doho bosewacho, nyocha case moro oter e doho, e wach mag protest mane wan go mag Gen Z. Ma we made some wins. Win machielo mane obedo made, en ni onego bed polise madhi e protest are uniformed according to the law. Ok onego bed ni civilian police nikech koro kaka koro jok ma owacho gagi. Agwanda penjo ni ji auchiel ka gin jomage. An ok apar ni gin polise. No. Iparo ni gin jomage? Donge iwacho ni Criminals. gin okwach kich? Criminals. Inyalo bedo ni okwach kich nikech kapo ni wang'iyo regime no to wadok nyaka e recruitment regime mar police. Gimiluongo ni background check. Onyalo bedo ni jok mondiko mondo obed polise gin jok ma history margi gin jok manosebedo jonek. Nikech seche moko kaka koro ji indiko polise ka ting'iso na Gwanda inie gi jomoko 300, gi jomoko 10. Sharon miya jomoko kenego ji 2. Then ikelo nyingegi to kisekelo nyingegi nikech ng'acha watni ng'at ma seche moko timo recruitment ni. Ibro kelo nyinge ting'iyo ni nyathi owadu moro kata nyathi watni moro machendo e gweng' kucha. Ma criminal e gweng' kucha. Mondo imanyne tich mondo igole e tabia motime e gweng' kacha. Tikele tisoye tidike police. Background mar nyathini already rach. Kimi nyathini bunde, en ng'ama seche moko nosedonjo e anjawo e gweng' kucha. So recruitment regime mar ng'ama bedo police. Number 2, issue kaka koro issue mar wawach ni issue mar kata suicide. Iwacho ni sani the highest institution man kod suicide cases, joma nego mondegi, joma nego nyithigi, joma nego wedegi, joma negre kendgi, number 1 en Kenya Prisons Office institution, followed by the Kenyan police. That means ni nitiere nyaka jomoko ma bende gin police ka to temperament margi gin gi depressions mopogore opogore. Nikech kaka koro nyathini iwacho ni nene ogole DCI. Agwanda DCI osedonjo e gini, nyathini nokomak nogole Homa Bay to kotere Central Police. Notere DCI headquarter man Kiambu Road kocha. Kogole kucha Dong' nokwongo tere e stesend obila ma Mawego. Mawego, to kochopo Nairobi ka to kotere Central, otere ka DCI. Saa 8 ogole gotieno. Obedo recorded OB ma Central Police. Bang' 1 hour 20 minutes kendo record OB cha kendo record ni Albert Ojwang dead. That means ni kacha nobet for only 1 hour. To tho. Seche mane bedo recorded ni Albert Ojwang dead, nobedo recorded gi polise 2 mano confirm ni nyathi cha is already dead. Kata mana Mbagathi, ing'eni ka ng'ato obedo recorded sa only 1 hour between sama koro okele e Central Police gi sama obedo recorded dead, akia na gisedhi nyaka Mbagathi. Donwach ni noyude ka en unconscious. Yes. Mano ka entiere e sel mar obila to gikawe giringo kode e osiptal ma Mbagathi. O to obedo reported dead to jogo ndiko Obin koro is now dead. Okay, that is fine. But gima wawacho en ni shida ma wan go en shida maduong'. Koro mana kaka wach mar Floyd nobedo, Black Lives Matter. En ni kawuono ibiro neg ng'ato, kiny ibiro neg ng'ato, kiny ibiro neg ng'ato. The whole process in terms of recruitment, in terms of who we are getting into the police, in terms of use of civilian as police officers, in terms of lack of identification, ng'ato ko identify himself, obiro bedo ng'isi ni Sharon an an obila iluonga ni Sigei, kaka manodhi ginene manodhi ginene korgi, Sigei ga kia Napudo manene ojo ni ja Ugenya, mano ni ja Ugenya iluonga Napudo. I've not heard their names. Jok manomako, jok Erokamano manomako. ahinya maka maka gi kanyo adwa ni wakaw matin bang'e ang'e ni kwaduogo e okang' mar ariyo wabiro bedo kwatieko twak makama mar mondo wamul weche motenre kod chal mag piny Kenya mamoko. Wang'e ni jatend piny Kenya norwako ndalo 1000 e apisi dongruok mag Siaya e kind mamoko. Nyakwar Ngajwang' wakaw matin. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Breaking news today. The city is buzzing with euphoria. Let's connect with our correspondent on location for the latest updates. But what exactly is Koro? I just received my cash from Koro. Just quick and easy. The euphoria around town is crazy. Download Koro and say hello to easy lending. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni best yawa. Nyakorongo jwang' aneno ote magi dakika osekadho 8 tok saa 2 mano mar okinyi. Adwaro mar mondo mi asom ote achiel mano mokowuok kuom obila. Nitiere obila ka Shemuthu iwacho ni iluwo twak. Sharon the iwacho ni jalup ogai mar obila Mr. Lagat nikod ratiro mar chwalo ng'ur mare mana kaka ja Kenya. Imedo kanyo ni he made his complaint through an OB number. Tiwacho ni tok booking his complaint nyaka case machalo kamano bed investigated. Cases te bedo minuted gi OCS and there must be the investigating officer. Imedo kanyo ni kar ketho nying obila to wawe nonro otim mondo adiera onenre. Iwacho ni the results of postmortem biro chiwo direction. Iwacho ni I always tell our youths mbui ber to wati godo maber. Mano ote kanyo mano mar obila Shem Otho. Tiwacho kanyo ni nitiere chandruok ma wanyalo geng'o. Lastly, kik wiwa wil ni dhano nyalo tho kamoro amora. E ot, e ndara, e kitanda, e osuptal, e sel, e ndege kata e kanisa. Wadhi uru mos. Wacho ni anto ok asier nek. Mano obila oloso kanyo. To wang'e ayanga, wang'e ni obila itimo negi nonro. To obila kitimo negi nonro, wang'e ni nitiere duol mochung' ne timo ne obila nonro. Duol manono tij obila e pacho ka Nyakorom ga wang'e na IPOA. Koro ka gibiro bedo ka gichiwo nonro ma kamano, en nonro ma bende wabiro bedo kwa leroni. Wang'e ni odiochieng' ma kawuono, ibiro bed ka itimo bero ne ringre mano mar Albert Ojwang' mar mondo mi non ni tho mare nokel kod ang'o. Kata kamano wang'e ni LSK, duol mochung' ne okinde, kanyakla kod joked ne ratich oganda, to dwaro mar mondo mi nonro otim makare kotenore kod tho mano mar Albert Ojwang'. Dibed nitiere achiel kuomu mantiere gi wach moro kapok wadhi mbele? Gima wach mar Albert Ojwang' ma Obila Shemo. Shem owacho. Yeah, some, wan gi Bill of Rights chapter 4. Everybody nigi right mar timo right of worship, right of association rights, wan gi Bill of Rights maber. But rights te and gi responsibility. Ni ratiro mari rumo kama mara chakre. Ni kapo ni iwacho ni in gi freedom of expression, to ok inyal tiyo kode mar yanya expression mari no. That ratiro mari rumo kama mara chakre. Awinjo wach ma Shem wachono ni jok ma yang' nyaka be wasa ni seche mwatiyo kata gi social media bende. Watiyo gi social media responsibly. Responsibly. Obila nyaka ng'i tiyo gi teko ma omigi gi sheria bende responsibly. Kata kapo ni aparo ni kata gimotimre nyalo kata bet nyaka bed ni kata mana e sel ma nyathini nyosoe ni nyalo bet ni obila kata ma nyo mer something like that. King ka koro timo investigation maber, there could be the intention mar nego nyalo bet na onge, but nikech ng'ato nitiere modonjo e tich en exhausted, seche moko en depressed gi yore mamoko, omadho nyaka kong'o to neno ni mae ng'ama chando jatende wanegi anega. Nyalo bet ni en individual decision ma police manyo nitiere kanyo nyo make kende ma bende ok involve kata mana seche moko ng'ama oorogi. Nikech an aparo ni kapo ni IG, deputy IG oseoro ose report gini ka nyathini wacho odhi omake e police ma kucha gidhi ba gi identify themselves na an Sigei an police an Rapudo an police awuok kama kama to wan gi polise mowuok Mawego kae gitere Mawego police station. I think up to that those levels the legal is taking its course very well. Bedo nokele ka DCI Nairobi, I think nit can transfer no nyalo ga bedo ni itimo ikele ka DCI Nairobi kata kogole kacha maybe OCS makacha o release mondo otere transfer Nairobi, investigation itimo Nairobi. Okele ka DCI, everything just went well at the DCI office. From DCI kochopo Central ka e cell achiel ni what happened? Koro king'iyo all those things ineno seche moko nyalo bet ni kitimo investigation nyalo bet ni some rogue officer bende, some rogue person mokawo individual. Ndalo moko ne nitiere king ma king aparo ma England mane nitie ng'ama ne pinge kabisa, pingo king. Chieng' moro ng'ama ne pingo king chande niluongo ni Bosco was found dead to king openjo ni ng'ama onego Bosco to jarit king odwoko ni jatelo kingi an ema anege. Tinege nang'o? Ni ng'ano nyocha chandi to ng'ano Bosco was a good man. King wacho kamano ne en ng'ama ber. Kata ka nose kata ka nosea to nege to ok unyal nege. Some of the actions seche moko mikawo Sharon, iyudo ka seche moko jatelo yes en frustrated ni jomoko tie machande but ok oda nege to nitie overzealous police jok ma support fanatics mage emomiyo kata mana e siasa ka ji go siasa fans mag jo siasa gi gore. To jatelo gi to bedo abeta mos to mos ok gore. Aparo ni wawere gi kes ma kamano koro nikech Adwa wang'e ni wacho gimoro nonro achiel mana ni Shem, mapiyo. eh. Gima adwa wacho ne Shem en kama ni owinjore ong'e ni ji nitie matiyo e sirikal kata polise ma kiromo go kuchwanyoru matin, umejua mimi ni nani, ing'e ni an ng'a, ing'e ni an ng'a. Attitude no ok inyal bedo go ka ing'eyo ni doho nitie kata court nitie. Mar ariyo en ni kumoro amora kata bed e gweng' nitie jogo ma be richo. Kata ei polis kanyo nitie polise moko maricho ma gin be ging'eyo ni magi jok maricho. Ka nitie ng'at marach aila manyalo cause death aila ni, ok wawach ni polise duto gin joma richo. No, mano ok wawacho. Polise gi moko joma beyo kabisa. Kendo moko kata jok makawo asoya ok kaw asoya. Kendo moko be waro iye kanyo mar adier, ok mar tugo. To ka nitie maricho to maricho owinjore ogol kendo jopolise machalo Shem gin gi be owinjore nyiso jomoko kata jotendgi ni ma gi ng'ani gi ng'ani to magi jok maketho nyingwa mondo ogolgi ka wechegi pok orumo nikech kok ogolgi to en be koparo ni ober kata konyalo wacho ni wan duto wan joma beyo kendo ing'iyowa ni wan joma richo en be chieng' moro polise mantie maiye marichogo biro yude to Erokamano ahinya. koyude to biro miye shida. Wamiyo anena wakili bende ang'e ni weda bende nitiere gi wach moro ma odwa medo kapok wadhi e thur wach machielo. Wakili. Erokamano Sharon. Awinjo gima Oscar wacho. Apani en e mit wach, apani osiepe moko, gin gi osiepegi moko matindo e police force, koro giwalo. Mokwongo pa ne wan ne nitie wakili moro miluongo ni Willy Kimani. Police nomako. Magidhi maging'olo matindo tindo tindo magisoyo e gunia magiwito. Police achiel miwacho ni. Petrol manyalo wuok ka mawuok Nairobi madhiyo haraka haraka chap chap madhiyo Homa Bay mating' ng'ato makel Nairobi. Mano en power mowuok gi mach mang'eny. You see the hand of the deputy IG there. Kendo ne otere Nairobi ni dhi puonje lesson. Nikech gima ondiko no ok teri ne Nairobi. En gima complaint itero ku. So waweuru sugar coat. Kata sani nying jomiwacho gin omena. Mbuta wuon mbuta. Wang'eyo mbuta wuon ma kilo 100. Wang'eye, ok nwakiaye. Polis miluongo ni Shem ok ong'eyo lit mantie gini. Ka ng'ato oketho nyingi e mbui to ito koro imake itere e sel. Ito ok keth nyinge e mbui kuro. Kae to gimoro ni go ng'ato go wiye koro. Sharon nyaka ne nyuoli rokri nyako ma jaber malich kamani. Bi isewinje jagweng'u moro ka jathur moko go wiye koro. Nikech koro ot mag simiti go to wan go kamoro amora. Gima nyaka ung'e ni police cell sasa ma ji nie cell nitie police mochung' mana e dhoge kanyo ma kigo wiyi ni to owuok kone jo ang'o miyo mutni nie cell ka. Wewe uru loso ka gima cell en go down moro mabor mopondo kamoro ma ang' police biro to yudo ne ng'ane kar ogine. Gima nyaka ung'e ni Nairobi Central Police Station pod en mana Central cha. Gin rooms matindo tindo mopong' sate, opong' mothich. Ma mondo oyud ne ng'ato cell ma enie kende, mano en gima well designed and orchestrated. Idwaro kama iketi kendi kae tigoyi nyogore, igoyi nyoteng're. Koro gigoye mokalo kama ondiki motho. Erokamano ahinya wakili. The least mwanyalo timo kaka dhano manoko en wacho adiera gini. For justice, to kata ka justice ok otimore sani, Yesu will come back ajabu. He will pay for those who have been wronged. Lakini biro to wasuga kote ka, oh ing'eyo kia police otimone nade, kia police have rights, he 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 he. Yes, they have rights, but koro ka ng'ato ndiko yany moro e gine kata ilasori gi chi ng'ato ndiko. And it could be true. In be ok indiki ni ibe ikwalo dum ng'ato. Ibe wang'eyi jakuogni. Ok ikawe tinege idhi e gine. There must be sufficient. There must be proportionate reaction. Erokamano ahinya wakili, we warit anena nonro ma bende ibiro bed ka itimo. Nonro ang'e ni wadhi nonro dhi nyime nyakwarom Gajwang'. Nonro kibiro bed kitimo mano mar yango kaka tho mano mar Ojwang' notimre. Wan kaka TV mar Ramogi wan wang'i kendo wan iti. Chal mar piny Kenya pod wadhi godo, wawere gi mano tenge mano nono tho mano mar Albert Ojwang' nyakwarom Gajwang'. Wadonjo ne weche mago motenore kod siasa matin. Jatend piny Kenya mano mar abich William Ruto nochamo muma nyakwarom Gajwang' chieng' tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022. Chopo odiochieng' manyoro, jatend piny Kenya norwako ndalo 1000 e apisi. Koro wadwaro loso kotenore kod dongruok mosechwalo rem ma entiere godo dibed ni ni kanye Agwanda. Ineno ni jatend piny Kenya osetiyo, kinyalo miye a scale of 1 to 10, inyalo miye adi? Ndalo 1000 e apisi. Sharon, ipenjo swali matek kabisa. Dong' inyalo ng'eyo weche mag telo. Kanyalo ng'iyo kaka jatend Kenya osetiyo, mokwongo adwa mana wacho ni ing'iye king'iyo manifesto mane giwacho ni gidwa tiyogo. Ichak ing'iyo economy mar economy en kaka weche mag omenda gi kaka ji odak gi kaka ji nyiepo gi kaka ing'iewo gik moko. Ichak ing'iyo weche mag taxes kata osuru ma ji chulo ka omedogi kata oduokogi piny. Tichak ing'iyo gik miluongo ni foreign relations ni to wan wamedo osiepe adi to waseketho osiepe adi. To kae tichak ing'iyo Kenya ka ni to be wadongore koso ok wadongre. To dongruok ibiro ng'iyo e weche machalo mag uchumi kaka asewacho no, dongruok ibiro ng'iyo e weche machalo weche mag skunde, dongruok ibiro ng'iyo weche machalo mag osiptal, dongruok ibiro ng'iyo weche machalo kaka weche ndara. Mage dongruok mwawacho ni gik machalo kaka dongruok wacho ni infrastructure. Kae tibiro ng'iyo gik ma koro iluongo ni flagship project mag president mowacho ni ma to e koro gira. Flagship mar president mar Uhuru Kenyatta noweyonwa expressway modhi nyaka odhi nyaka airport mokadho nyaka Mlolongo kadhi mbele kocha. Wanyalo neno kawuono. Ochako okelonwa SGR, wanyalo neno kawuono. To kane President Ruto odonje telo, an mokwongo aparo kaka Michael Agwanda ni kanodonje telo, nochalo na ng'ano manok ong'eyo ni odhi donjo e telo. Kendo nochalo na ng'ano ma manifesto duto mane en go ka noketo aketa kanyo ni waketo aketa gigi mondo onen maler kabisa. To ka wachopo kucho to be nwatim gini. Ne en gosiepne mane iluongo ni Rigathi Gachagua, ne en deputy ne, kendo nosiepne ahinya. Madiere moko be gidwa rwakore kata kanyakla achiel, gichalo jok manonyuol kumoro achiel ma gin rude. Bang' mano, waneno ka gik moko ok obedo maber ahinya e higa mokwongo. Nikech imulo kacha timulo kacha to waneno ka taxes dhi malo. Higa mar ariyo wachako waneno ka koro taxes kendo chako dhi malo ahinya. Higa mar adek, higa mar ariyo no to koro waneno ka odhi malo ma koro ji odhi on the street. Kaeto wachako waneno ka weche mag siasa be odonjo parliament kacha matek kabisa ma wan e minority, jogi wacho minority, wan e majority. Inwang'o ka telo ne nochako gi shida mang'eny. Kaeto higa ne mar ariyo kendo telo ochako bedo gi shida mang'eny. Kaeto okawo gimiluongo ni affordable housing ma be ne onge e manifesto ne ahinya moketo mbele kabisa ma kendo igero gik moko mang'eny kabisa. Ka wadwa judge on affordable housing, anyalo wacho ni otimo maber, inyalo miye 8 out of 10 nikech waneno ute mang'eny kabisa. Swali maduong' ma inyalo penjori en ni to be ji ne dwaro affordable housing mang'eny kama koso? To kwang'iyo weche mag osiptal, nikech nyaka wajudge gi kake gi gik motimogo weche mag osiptal, waneno kowuok e NHIF odonje SHA kendo SHI ma koro tiyo sani. To waneno ka weche ma mag SHA gi ok ber ahinya nikech ywak nitie. Jomoko wacho ni otiyo, jomoko wacho ni ok oti. An anyalo mana wacho ni gino to an to aseteme mondo okonyna nyathina moro matin to approval chalo chalo mana ni ok bi mayot. Ka koro an ng'ama odhi skul kendo ng'at mong'eyo kaka ifil gigi to approval mar nyathina mar golo tonsillitis kende ok nyal wuok. Kare jok mantie village kucha to winjo nade? Mano mara kaka Michael Agwanda. King'iyo weche mag education, wang'eyo ni nwadonjo e CBC, ok sani okele koro en CBE, ma be I think it's very very important. Can I support the education system? Nikech an antie education system. To kwang'iyo gi maber, to wayudo ka nitie ywak. Ywak mar allocation mar pesa mitero e skunde ok ter on time, capitation ok ter on time. Waneno ka nitie ywak weche mag school fees mag university. Waneno ka nyithindo mang'eny, an apuonjo nyithindo mang'eny Kenya ka. Waneno ka nyithindo wacho ni ok wanyal timo penj, ok dhi yienwa mondo wa proceed. To waneno ka fees omedi. Sani kiriek mitimo makokawi ni idhi timo engineering university gi this program kata medicine weche mag thieth ibiro nwang'o ka school fees ni en mana 300,000 kocha ng'eny motamore gi nono nyiso ni kiriek tionge pesa ok inyal somo e university ma Kenya ka ing'iyo kaka oket gik moko no to gigi pok olosi. Waneno University of Nairobi kacha koro nitie shida ma kata the Senate koro onge chairman cha nogol, members ka nogol, ji nie court to macha university wa ma king'iyo kipenjo Kenya ni university mokwongo maduong' kata Africa kama wanyalo wacho en University of Nairobi. Ineno ka shida pod nitie kacha. In terms of infrastructure, aneno ka da wish ni da nyiso kata president no ni en be wuothe kaka Uhuru Kenyatta ni wuotho Kilimani ka, Kileleshwa ka, kata Lavington gotieno no wuothe kata gotieno obere nge ndara madongo dongo gi one portal mantie Kilimani, one portal mantie Kileleshwa, one portal mantie State House, ndara mar State House. Ing'eyo kijatelo nyaka ing'e gik matimore. President Ruto nowacho ne cabinet ministers gi ni an ang'eyo gik matimore ministry u makata un moko ukia. Nyiso ni en hands-on president. To hands-on president gichake kata gi ndara maluwo king'iyo All Saint Road kacha kaka chalo kaka olil kaka portal nitie to mano e ndara ma jotelo kobiro kadhi State House nyaka luw. Nyiso ni kidwa chako loso kumoro to chake gi dalani ka mondo obede maber. An gima adwa wacho en ni aparo ni gigo masewachogi ka dowinjore olosi to dobedo maber. Adwa wacho kama kapok atieko kendo gino asebedo kaparo ahinya. Ing'eyo ni President Ruto osebedo ka launch gik moko kumoro amora e Kenya ka. Kendo ang'eyo nung'eyo kaka nyocha en Central, osedhi Homa Bay wa, osedhi kuonde duto. To ing'e ni Mbagathi ka nitie a hostel manotieki mar National Police Service. Notieki e ndalo mar Uhuru Kenyatta. Ostal no otieke 100%. Gima odwa penjo ni to ostal ni en ang'o momiyo ok lose? Ang'o momiyo ok yawe? En aena yawe tiketo ne dakteche to ti. To President Ruto oseyawo gik matindo ma king'iyo pesa modhi e osiptal mantie Mbagathi mar National Police Service ni, ipenjori ni to yawo jothurwa. Osiptal ni ok yawe mondo en be okonye National Police Service kata gi jogo ma jopiny manyalo dhi kanyo. Gima adwa wacho ni interest mantie e sirikal ni dipona ni President Ruto nigi goodwill ni odwa ni mondo sirikal odhi mbele. To jogo matiyo bathe chalo ni ywaye piny ema miyo ok wane development e kumoro amora mok en mana ni affordable housing. Erokamano ahinya. Ng'eni wadhi bedo kwatwake mathoth ka sawa noyienwa. Oscar. Yes. Ndalo gin 1000. Iwacho ni hits and misses. Ineno ka mise kanyakla kod rem ne kanye. Aparo ni for the last 1000 years, 1000 days ma President Ruto osetiyo kaka inyalo evaluate, anyalo evaluate ni osetiyo maber. Yes. Kaka ne noyudo Kenya, kaka Kenya ne chal. Ang'o manyiso ni osetiyo maber? Kaka noyudo Kenya. By the time mane ne Uhuru ne giwacho ni ne gionge kod omenda e agulu. Ne onge kod omenda e agulu. Kama nodhiye ne ng'ama ne nong'eyo. Sama President Ruto ne an ing'en gima pok anyiewo ma pok abibaye. En ni shida mantie Kenya te gi te mag Gwanda mention gi. Ni nyalo bedo ni 2 years or 1000 days mar President Ruto tiyo ne mokelo shida ma Kenya gi te. Ok kamano. Shida ma kata kibet kod CS mar Treasury Mbadi to bro ng'isi ni the previous government overborrowed. To do projects kala koro express ma koro To iwacho kata ni. mana masani dong boda osekoda bikini gowi osechopo siling trilion 11. Siling 11. But ok ing'e ni koro Mbadi temo kod President Ruto sani koro gitemo mondo gilos kama nokethore. Nikech giyudo ka problem ne nitie maduong'. Dollar nene rate at almost 160, 170. Sani koro dollar en 129. Mogo ne wanyiewo kae 250, 260. Sani koro wanyiewo 130, 140. Gimiluongo ni fuel, super fuel ne trade at 250, 230. Sani en 176. That means ni gima ne wa need mokwongo sama ne President Ruto nodonjo. No need stability. The most important thing en stability of the ok kata mana ginene ni iyud ginene iyud profit kitimo ohala. Lakini i need stability mondo wa stabilize. Mondo bed ni ng'ato nyalo bedo ni go mafuta to ringo gi gari kata kapo ni ok iyudo gimoro maduong' ok i break even ok i make profit lakini i need stability no to mano emomiyo nochopo kama koro piny nobedo matek kaka gik ma Gwanda wacho gi bwana chopo nyaka reject finance bill chande nikech koro nochopo kama koro ja Kenya ne tam ne wacho ni yawa ushuru koro ok unyal kawo anymore oseromowa to kama koro nodhi bo ong'iyo kore bogin alok change ariwra gi yawagi jok mane nyalo bedo nodonjo gi sirikal nok konye mondo deliver kama noyude sirikal otherwise the truth of the matter en ni kama nene sirikal manyoro chando ochope gi gowi mabe ok en gowi mane wach ni Uhuru nokawo within one year ok ne wach ni Uhuru bende notimo ang'o seche moko ne gi invest e projects mok kel duoko immediately for example Thika Road pod wachulo nyaka kawuono SGR pod wachulo nyaka kawuono sirikal ok en ni sirikal en achiel sirikal iyudo ka seche moko kata wach kaka koro issue mar stadium kata ma Homa Bay ni nochake kod ng'ama iluongo ni Cyprian Awiti then Gladys Wanga otere Ruto odhi bokendo kelo pesa moko ma national government botieke sirikal en gima continuous en gima continuous koro kapo ni imiyi president to iyudo ka gowi nitiere nyaka ichul gowino nyaka itim development bende koro emomiyo ne giparo ni mondo gi collect more tax tax ni to ne hinyo ji kabisa emomiyo wachopo kod reject finance bill man 2024 chande as we speak now to be honest let's just be honest there's a bit of stability koro ka stability kae koro eka wachako move malo development be nyaka tim nyaka wang'i gik moko an kang'iyo gik ma kaka lokruok ng'ato ok only fools don't change their mind to William Ruto ne noloko pache mowacho ni yawa jo ODM miyauru nyaka jomoko be manyalo konya kae bomiye jok manyalo konye ka I think to be honest Masani wan e broad issue mar based. Mbagathi Hospital ma Gwanda wacho ni problem ma kanyo is a very small problem Sultan noger kod jo military lakini noger en police ndalo mane ne nitiere NMS moko mantie kanyo Mbadi ne gedo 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 koro jok motamre release ga osiptal chande en osiptal ni en mar police nogere mar police lakini ng'ama ogere to military koro there is a problem moro kanyo monego bed ni bedo ing'iyo gik moko nitie mathindo thindo kabisa mamae I think ni and again gimipenjo kata mana ng'ane na Gwanda en ni sometimes we expect the president dhano to do too much wan kod gimiluongo ni two tiers of government wan gi county government wan gi national government nyaka wang'e ni project mane mar national government to kata ka wan e gweng' kucha en project mane ma CDF timo en mane ma county government timo en mane ma national government timo lakini sometimes when we just end up blaming it on the kaka wach mar police ma wa discuss no the truth of the matter we expect the police service to be independent seche ma although the buck stops with the executive of the country but police service bende kanyo nitie IG do your thing timuru tich issue mar potholes ma Kileleshwa yes potholes onego bed wan kod kera wan kod kura rural urban ginini mar magero ginini ma urban gi wan kod county government wan kod very many institutions monego bed ni timo gigi but if we go end up blaming it ni the problem wan go Kenya ka and President William Ruto I think sometimes wadhi too much to kwadhi too much to bedo ni wabedo wa misinform kata jowinjowa issue mar president kaka osetiyo in terms of politics Koro we mano wang'e ni wadhi bedo kwadonjo nikech weche mag siasa to koro lach bende koro wachiwne bende wakili Weda en bende onyiswa hits and misses moseneno e kind thuolo mar ndalo 1000 wakili. Erokamano Sharon Ong'awo. Awinjo ka osiepegago kotelne gi Gwanda loso e mit wach. Nawacho na Gwanda ni giru ni wadhi yombo to Gwanda nokone ka Raila okawo telo to Weda in ibiro dhi kanyo nakone I will survive to be ok odhi kawe. I hope Nagwanda, my brother, Guinea. President Ruto has done very well in 1,000 years, 1,000 days. Wa me personal example, personal. Wa achiel kuom maduong' ma President Ruto oloso iluongo ni affordable fertilizer. An awuon kaka japur maduong', this year alone I natiyo gi fertilizer bags 2,000. E chiro bag achiel en siling 5,500 kata 6,000. Affordable fertilizer inyiewo 2,500. To an awuon personally saving kende en mita ka 5. Mano emomiyo ineno koduma kuon ma Agwanda gi Oscar juko cha beche noduogo piny nikech jopur me Kenya nyalo yudo fertilizer ma affordable kendo ma gipidho oduma machiegi. Kapok iloso puodho ma ichopo kama iketo fertilizer, ipuro puodho, itimo ne harrowing. Kihaya ng'ama puro ni puodho tipuro puodho 1 acre gi siling 5,000, harrowing be itimo ne 5,000. Mano President Ruto, sirikand President Ruto ni kidhi nyiewo tinga manyien tiyudo ka VAT onge. Miyo tingni are very affordable. Emomiyo kata sani kiwuotho e kor gweng', kor gwenge gi tiyudo ka tingni nitie mang'eny. Koro aloso as a Kenyan madwa ni Kenya odongi, ok maloso e TV. Ageno ni mano jo Kenya owinjo kendo ong'eyo. Amiyo evidence ma exist, mano number 1. Koro kadonjo e the national number 2, gimiluongo ni fiscal management. Honorable Ruto's government was able to repay the euro bond. Maka ne ok wachulo to ne wadonjo e default, the Kenya shilling falls. The Kenya shilling now is strong. O trade at the dollar 129. Ne nitie diere ma the dollar was 170. Mane mang'iso the healthiness, the strength, teko manie economy. Mar adek, Jerry alikuwa weyo mag kanja gere mag idhi giomo ng'ato ginego. There's relative security in the country. Relative security maintained quietly. Mar ang'wen, gima go ji piny machandowa ka iluongo ni bills mag osiptal. En omako nyaka jodongo nyaka jomatindo. Jomohinyo malong'o gin jomatindo. Walagai, jokuoge mane kwalo NHIF iluongo ni ogonegi break through SHA. Mar ariyo, SHA oketo ji chulo their fair amount. NHIF an weda nachulo siling 600, I think 1,200 e higa. Sani SHA achulo 47,000 e higa. Nyaka wa support one another. The wealthy nyaka support the poor. Mano is the world over. Mano e gima SHA okelo. Emomiyo jodongo machamo misara madongo dongo ywak nikech koro gichulo their fair share into the health system. Gik miluongo ni tabu matindo tindo mag gima ochak manyien ema ema aparo ni chando osiepna Agwanda. But SHA sani ji ochako yie ni gino tiyo. Ochulo bills madongo dongo. Hata lemo na Jabu Nyasaye manie polo ni okura kik ati kod insurance no okura family na be kik ti gi insurance no. Yie to agole gi chuny maler to Nyasaye omiya ngima motegno maber mondo agole agola to an kik ati kode. Mano e lemba. To agole gi mor kendo agole kapako ni en gima ber. An bende Nyasaye ogwedha. Wabe wagwedh jomoko, wachul negi ng'ama tuo ka, wachul negi. Makoro wakili There are many things. King'iyo education system wadhi. Higa ni nyo onge taxation, bang' GNC nyo onge ne taxation. No new taxes were increased. Koro teko nyaka bedie, tabu nyaka bedie matin. Nikech mondo wagro, mondo wa raise development fund, en osuru. Omiyo joma loso maneno mana richo, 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 richo. Erokamano ahinya, erokamano ahinya wakili. Nikech ang'e ni kwaloso Presidency will be, atieka tieka ni presidency will be vacant in 2027. Ikri mondo ikaw, mondo ilos Kenya kaka idwaro no. Erokamano ahinya. Makoro e wi apar imiye adi? Mana mapiyo. Amiye so far osechopo 70%. Wageno nobiro improve. Erokamano ahinya. Ang'e ni improving higni odong' godo ariyo, samoro nyalo temo. Nyakoro Mgajwang', sectors madito ma bende warango. Kiwacho ni kwang'iyo tij jatend piny Kenya e kind thuolo mar ndalo 1000. Wang'iyo sector mano mar arita, sector mar thieth, sector mar somo gi sector mano mar telo. Mano ema pimo kaka piny Kenya osebedo ka ringo. Ang'e ni Agwanda ni nitiere gi wach manego bed ni nichwalo. Weda osiepa, adwa mana nyiso weda osiepa ni kane wadhi e campaign to ing'e ni weda en nyako support system. En ing'e ni ok onyal bedo ni oonge system. Mano mano weda ogore kodi kabisa. Mano e dhawo mwasebedo go gi weda kuom ndalo mang'eny. To aparo ni ber ni seche moko ng'ato ni kocha to ng'ato ni koni. To adwa mana wacho ni Raila mane giyombo no nikech nowacho ni wadhi yombou, wadhi yombo. Mano to nowacho na, ma weda nong'isa, wadhi yombou. Ne giyombowa. Raila ne nyocha gimanyo mondo okony piny ka weche koro tek. Seche moko inyalo yombo ng'ato kaka iwacho ni nadhi yombou. To koro ko weche ochopo kara kere keke. Neno mana ka Raila ema giluongo ni jaduong' bi konywa pinyni to koro tam, chalo ni dwa tamowa matin. Koro ng'ama uyombono be seche moko nyaka uluong aluonga. To mano e gima ber. To mano be e gima dakwa kata josiasa moko ni jok mupiem go. Aparo ni Raila nomiyowa example maber. Jok mupiem go kata ka debed ni uyombogi to kelgi uru mondo wager uru Kenya kumoro achiel. To adwa wacho ni kama. Mokwongo adwa duoko Omondi, Oscar Omondi. Oscar Omondi wacho ni wanyalo wachalo jok ma blame President Ruto e gimoro amora. Wan ok wa blame President Ruto. Wang'ise mana kuonde mok dhi maber. Nikech kata kibed mana ni in ogaye maduong' madwa konyo mana president no, kaka Omondi tiyone matek gi weda tiyone ni. So, adwa mana wacho, adwa kineno ka en duk kumoro, to wachi mondo olosi. Nikech gik mowacho ni richogi, President ema appoint chairman kendo CEOs of these parastatals mano mention gi. Be nong'isou mano? Koso mano to nok ong'isou? To ka ng'ato ok ti maber, ok ugole mondo oket ng'ato mondo oti. Ka yore richo kata portals richo, to wang'eyo ni Kena kata Kura kata Kera nitie. Ang'o ma mono golo ng'ano mondo oket ng'ama nyalo tiyo? Nikech dipo ni kok wawacho gigi, to president be paro ni gitiyo mana maber, to ka gitiyo maber to gisabotage president, to gikawo pesa gi to gikwalo kendo gichamo achama nikech corruption mana e Kenya ka to osedhi malo. Ka wadwa judge this country on issues of corruption, nikech magi duto nyaka wawachi. Koro chalo mana ni an kenda ka, nikech weda chalo ni oriwore gomondi. Koro an mana Kenya, koro atoboa gigi. Kwang'iyo issues of corruption in this country, it is at the highest level. In fact, at one point niwacho ni 2 billion ikwalo per day. Sani koro osedhi malo. Ok wane changes in parastatals. Sani onge kuma inyalo dhiye midhiye ka sirikal mitim gimoro. Kata obed mana lands, kata obed mana kure, mok inwang'o ni igolo bribe. Jothurwa, magi kuonde mane owinjore wachak go kwawacho ni mondo Kenya odhi maber. Pesa nitie mang'eny madonjo fuk ji. Kinwang'o polise, naneno polis moro komaki oyud billions, ka en gi billions ofukone. Moro ne nitie Upper Hill ka Equity Bank ka onwang' millions, hundreds of millions, traffic police officer. Ok awach ni giduto giricho, but pesa gi inyalo kaw makony go kumoro. On issues of electricity and gima waluongo ni creation of jobs, President is on record. Nodwa create jobs, thousands of jobs every single year. Pok waneno this creation of job other than affordable housing. How do you create a job? Ere kaka inyalo create jobs in a nation? First, nyaka train ji according to the job market mantie and available job market mantie. Mano pod ok watim. Pod wa train ji on issues ma ok ginyal kata nwang'o Imanyo ne tich. yudhe iwacho ni rowere tije pinje maoko. Tije pinje maoko ok owinjore wa train ji ni dhi tiyo tije maoko. Ginyalo ka gidwaro, to nyiso ni koro tich onge ka. Ang'o momiyo wa train ji mang'eny to tich onge? To watiyo gi pesa, ji uso lobe, ji uso gimoro amora mondo gitere nyathi university. Koduogo to bedo gi nyathino e dala kanyo timo zero. Nyaka wang'i, but on issues of creation of jobs, kata manyo yudo tich ne ji, ok wanyal timo mano ka production rate is still up. Watero stima kumoro amora, to stima no is not affordable. An oda achulo almost 10 to 19,000 every month. Iwinjo? Ng'at ma timo welding cha is having a hard time. Ere kaka idhi attract companies mondo odonj into this country? Nikech we are not seeing new companies. Somebody need to show me to new companies mage mosedonjo Kenya ka masani create jobs. In fact, it is in record ni more companies are leaving. Giwuok gidhi Tanzania Lwasi kata mar ohala Uganda. rach koso? Nikech waneno, nikech, pardon? Awacho ni lwasi mar ohala rach. Rach. Gigi nyaka ng'i, nikech gigi ema keto ni economy odhi mbele. Ok wanyal wacho ni economy ber, to kiwuok idhi Jangware ka biro ng'isi ni sani pikipiki mane ing'iewo siling 80,000, sani taxes osekete na 160,000. Wang'iewo ne nyithindo gi pikipiki wang'e gi. Erokamano Gima ahinya. timore. Aneno ka Koro Oscar gigi nigi gin wach moro ma specific ire. things. Gima Ok ne wawach ni oh ber, to ok wami, ok wa mention specific things matimore e Kenya ka mahinyo jo Kenya. Magi gik mowinjore ong'i. Wamanyuru companies kwa reduce production rate piny, cost piny, mondo companies mang'eny obi. Wamigi kata lobe for free mondo gitimre nade, gibi ka mondo gindik nyithindwa. Erokamano ahinya, Oscar. Winjo Agwanda, weuru discourage ji ahinya e gik matimore. The thing is ni Sharon nopenjo 1,000 days. Kama wachake gi kama wachope. To give example, ni mogo ne en 250 to sani en 130. Awacho ni sani koro President Ruto ose manage to stabilize the economy. Gik ma Gwanda wachogi, seche ma waseyudo stability, eka koro wachako yudo that trend koro kwadhi malo. Mano e gima atemo pimo. To ipenja 1,000 days. Wanyalo biro kendo after 2 years, kendo koro wachak wang'e koro kendo ochopo kanye. Stability is the most important thing. Issue mar corruption. Gwanda wacho na kia nitie police ma kia ne en kod 1 million, akia na 100 million somewhere. Police adi? Achiel. There is no grand corruption in this government. Grand corruption, I mean, ni, ginene mar Kibaki ne wan kod Anglo Leasing. Macha was a grand corruption. Mano affected the whole economy. E wacho mar Moi, ka Moi pok owuok, ne wan kod Goldenberg scandal. It's a grand corruption. E sirikal ni, nitie snippets mag corruption moko mantie na kia ni dhi kawo barua mar lands, to ng'ato okwayi siling moro 1,000, police mondo okaw siling moro 500 kuomi kidwa kadho nikech i break traffic rules. Those are there, and we have to accept. Wadak Kenya ka, ok wadak oko mar Kenya ka. But nitiere miluongo ni grand corruption. Miyudo ni sirikal olalo 68 billion. Kaka koro mar Goldenberg To koro scandal milalo chande. siling bilion 2 no, mano ok en grand. Bilion 2 rach. Higa But ka higa. I'm saying ni onge a systemic one particular big corruption magolo hole maduong' e sirikal kaka waseneno e sirikande machon kande. Kata seche moko mismanagement to an extent ma 100 billion olal e sirikal. Osebedo e sirikal machon kande. For the last 2 years, I have not witnessed Triton, moro mane nitiere, aparo issue mar Triton mane nitiere e sirikal mar Kibaki. It was a big thing, a big grand coalition, a big grand corruption. One particular case, Goldenberg scandal, you know about it. Anglo Leasing, ing'e wachni. E sirikal ni pok wabet gi one big one. To weche mag ni nitiere police moro mokawo siling milion 2, jaland moko okawo. Mago to nitiere, we have to accept them. Wantiere e Kenya ka, wadak Kenya ka. Issue mar production, what Weda is saying ni when we are able export, mopio dollar nodhi malo, dollar nodhi malo nikech ne ok wa export to wa import. To sama koro wan kod gimiluongo ni affordable fertilizer, ma koro wa produce mogo, jothur wa produce, ji produce, ji produce, nitiere koro fertilizer odhi ginene. Mano e kaka tich yudore. Yu tich mane indiko ji ofis, nyaka wapuonj jaluo ni adiera man kende en ni entrepreneurship is the best way to go, agriculture is the best way to go. Issue mar sitima very important ni ka koro nyocha wayudo kata Wandayi mondo oket stima mabende kaka koro Siaya nyocha oket 1.6 billion to lighten 16,000 homesteads. Homestead kobedo lighten up, ibiro yudo ka kinyosi nitiere nyaka e gweng'. Mano e tije ma wang'iyo ma watemo seyo ni mondo wahore mondo wakony president mondo deliver mano e kaka economy marwa. To tich mindiko e ofis sani nyaka wapuonj jothurwa kendo yawa ni tijno ento oonge. Wadwaro ni mondo kata wage bill mar serikal oduog piny to kaka ni duogo piny en ni private sector must be given chance. Development Agwanda ok en development ni serikal timo development en owuon. Serikal en tich mare en ni mondo o create a conducive environment mondo the private sector obed ni nyalo tiyo mayot. It is true ni kambi moko ne wuok Kenya kadhi kuonde moko nyaka Tanzania nyaka ang'o nikech cost of production was very high. The mosebedo ka timre for the last almost 6 months when expert gi koro donjo pach Ruto be olokore, pach Kenya koro olokore, en ni mondo wa create a situation ma production duogo piny mondo bed ni bech stima bedo stabilized piny. Bech gigo chakre kure? Mano e bech mafuta ma wacho ni bech mafuta cha oseduogo ang'o e 176. We hope ni it can even come lower and lower and lower. Kamano timore, obro trickle down. En ema kapo ni oseduogo piny to bech mkate dhi duogo piny, bech fertilizer dhi duogo piny, to gik moko bedo piny. Nyaka bech school fees no be dhi duogo piny to siling 1000 dhi bedo ni koro kendo nyalo nyiepo ma nyocha ok onyiep maber sama nyocha Ruto okawo telo chande. Erokamano ahinya. To par ni bende wantiere juma ma bende onego bed ni isomo budget, paro bende pod ichoko kotenore kod finance bill. Mano paro mar chik mar omenda mano ma higani. Sa to ringonwa to kata kamano wakili Weda to kotenore kod weche mag telo ndalo 1000 ni to diwach ang'o nikech waseneno kiwilo jotend migepe chwanyruok gi mane en jatend jalup jatend piny owacho e kind mamoko. Ano, wa akwong awachi, gima Gwang'do wacho e corruption, he is right. E, nitie jomoko mamoko gini too much. En mana ni corruption ni, the bulk of it kaka Oscar wacho, en behind the president. E, onge corruption moro ma mega ma inyalo wach ni ma to chal mana ni olinga ochopo nyaka ka President Ruto. E, mamoko gi to nitie kendo we must continue polishing our country. Mar ariyo e sitima bende, sitima maber osekee maber to ok en stable. E charges mage bende ni malo ni piny moko be are very corrupt. Koro magi to bende gin gik ma nyaka wawachi kaka wan joma ohero President Ruto, nyaka wawachi mondo wadhi nyime gi luoko. Kata ji ka Gwanda giri koloso to bang'e kidok tigo ni gi chekura ni gima Gwanda owacho cha. E, tigo ni mata adier, mata adier, ma to medo matin. E, omiyo kamano e kaka wagero nikech Kenya ni to marwa, Kenya ni ok en mar jo UDA kata jo broad base kata Kenya ni marwa kendo en mar nyithiwa kendo en mar nyikwa. Muma wacho na good man leaves an inheritance to the children of his children. Kata kamano ng'ama ne nigi shareholding mane dwaro ni jo Kenya moko owe oko nikech en shareholder, mano to nothich oko. Nothiche oko nyaka go ombulu ma jodalagi. Jodalagi nogoyo moko ni thiche uru oko. Koro sano go koko, gaga koko to kiwinjo koko ne to en mana mar jodalagi. Ok one Kenya kaka Kenya. Oneno mana Kenya kaka tok dalagi, tok dala cha. Oganda mar Luo mar Ayuoyi kata Baluya ni ok chal ne gin ji e Kenya ka. Koro mano bende en gima iluongo ni courage mane president nigo mokone kama mbaya ni mbaya. Kata ka an one term to bedi. To ok wanyal timo atima kama ma jomoko koro waweyo aweya oko ma kata Homa Bay kidhiye to en mana wach, Kisumu kibire to a a. So mano bende en gima wamiyo president tik, wachak wamiyo kane piny oyungni matin to Honorable Raila Odinga bende kaka ng'ama ohero Kenya okoni ah, wa stabilize the country. Naneno kotimo mano 2007 macha mane oyombe Kibaki okwale matin wadiemore diere ne wan one side kode en kende mane owuok ni wa stabilize Kenya. Kenya is bigger than individual. Erokamano Koro ahinya. nyoro bende kanyowa koko bet matin, he again rose to the occasion nikech piny nyalo wuore kaka Somali nowuore. Koro mano wamiye kendo waduoko ne Nyasaye erokamano e broad based government wa encourage kata mana osiepa Agwanda en an otamore nyiewo na chae to abiro nyiewo ni chae mar broad based government machiegni miya mana time igona simu chieng' ma intie en chae gi lunch kwago mbaka pod apasuedi nikech ng'ama riek mok nyal bedo oko mar sirikal e ng'ama riek. Otherwise Kenya ka wadhi maber Sharon emomiyo waloso sani Kenya yom miloso alosa miyany president miluongo ni Kasongo miluongo ni Bilongo miluongo ni Ang'owa miluongo ni Sakayo to unyiero anyiera. Kenya dhi maber wan mana ni tich monego bed ni medo tiyo dhi nyime. Wan be sani walamo Nyasaye ni oduma ochiegi kendo wa, wa, wa gini beche be sani ber joma ni kode e sto kaka an beche ber to maduong' ni beduru joma ohero Nyasaye kata weche tek kata gik moko richo wawe ubedo too negative. Moko waketo ne Nyasaye, moko wa live by hope, moko wa live by faith. To Kenya waka wahere wawe uhero dhi Amerika ma ka Trump ofuolo to koro ininde e bwo mesa. Wageruru pinywa ni ma kendo moro ji to morowa. Erokamano ahinya. Jobs we have to continue creating tije mapok obedo created maber. Affordable housing ocreate, farming ocreate, but wan gi geno ni more bang' this budget more will be created. Erokamano ahinya wakili. Wadong' gi matin e dakika 5. Agwanda, in be amiyi thuolo right of reply. Iwinjo kanyo ka Weda wacho ni koro ochung' ne migago gi breakfast mari koro. Jaduong' Weda ng'ama riek kendo ng'ama thuon. Ing'e ni nitie joma riek to ok thuon. Jaduong' Weda has been very steadfast and I hugely respect him. Erokamano kuom lunch no, ayie wabro chamo lunch no. An be ane gimochamo e broad base no. An to pok abile. Wang' ne adwa nene kaka omit kata ochalo nade. Wawinjore owadwa Weda. But anyway, gima dang' awach ni an kaka Michael Agwanda, daher ni government mar Kenya succeed. Nikech an asedak oko kendo asedak America kuom ndalo mang'eny kabisa. Nawe America mondo aduog akony jopinywa gi kanyalo e yorega. Mano emomiyo naduogo ma alaro tero mar MP ma Ndhiwa. Nikech kata ibed mana oko kocha mang'eny kabisa kaka osiepa nowacho, gima inyalo timo kocha tin ahinya to jopiny pinje maoko go be ok o respect ahinya gimitimo kono nikech gipenjo mana tiwuok kanye kidhi kumoro king'ama ng'ama dhogi matin tipenjo ni in iwuok kanye in ija kanye idwaro mana ni ibed identified gi kuma iwuoke cha emomiyo an against gimoro ni wan wadwa puonjo nyithindo ni mondo wami tije oko Kenya ni nyaka wapuonj nyithindwa kata obed mana ohala kata obed mana tijewago ni giger Kenya ka kapok gidhi gero kuonde moko ma oko kocha. To an e chunya daher ni President Ruto succeed. Nikech sama President Ruto succeed, an be a succeed as a Kenyan ka ja Kenya. Sama President Ruto succeed, yorewa bedo mabeyo. Sama President Ruto succeed, mwandu donjo ka nyithindwa nwang'o tije. Sama President Ruto succeed, ng'ata ng'ata mantie manyalo bedo ni run pinywa miluongo ni Kenya ni owinjore obed ni succeed. Wan tijwa ahinya ahinya ni kuonde mok beyo ahinya be nyaka wawachi nikech ok wanyal dak gi luoro e Kenya ka to kuonde mabeyo be nyaka wawachi stability ma Weda wacho no is true ni ok inyal dak kuma kiwuok tikia ni ng'ama dhi donjo e odi ikia ni dhi chopo town gino waneno e pinje moko ma mantie machiegni kodwa ka lakini Kenya ka nitie in terms of security nyaka wa commend this government ni omiyowa security maber kendo security openetrate nyaka villages in terms of development Owinjore sirikal ni ng'i ni to development mang'eny mwawachogi be gidhi timore in the next 5 years. Nikech owadwa ni nowacho ni gik moko ok nyal timore 2 years. Ni kane ji odonjo to ji owacho ni pesa ne onge. To pesa maonge no, waneno ka pesa maonge miwacho ni onge go, to yes, pesa nitie nikech waboro gi every single month. So ok inyal nyisa ni pesa onge, dong waboro gi mana kaka joka bende boro pesa go. Koro ok inyisa ni pesa onge, to sirikal ni oseboro pesa mang'eny Samoro onge moloyo kaluwore- mane Uhuru oboro in 10 years. Iwinjo? Nikech jatend piny wacho ni pesa mwaboro kata mana mwaholo wacho ni kinde king'iyo siling 10 revenue 6 dhi ne chulo gopi manyiso ni koro wadong' gi siling 4 mar chwalo ne development. Gima wacho mana adier to gima wacho en ni pod wakawe mana kumoro cha mana kaka Uhuru be ne kawe cha. Koro ok inyal wacho ni gino ne onge nikech pod wanwang'e anwang'a. En mana ni owinjore wang'e ni to sama waole ni ng'ama miyowa pesa ni en ng'a to miyowa go interest machalo nade. Owinjore wamak osiep gi bilateral organizations gi donors gi mondo wang'e ni gik moko duto ok owinjore obed borrowed. Wang'eyo ni USAID sani onge in matters of health in this country. Nyaka wambe wang'e ni to yawa ka jogi onge ere kaka wanyalo mako osiep gi jomoko ok kata ni obed America kende to onyalo bedo kata India. India sani produce yedhe mang'eny mopogore kata gi countries mineno madongo dongo go. Wanyalo dhi kata kuonde moro amora mwanyalo dhiye mondo waket ngima mar Kenya obed mayot. Kwang'iyo weche yedhe, yedhe beche ni malo Kenya ka emomiyo ji mang'eny tho manyaka ng'i wachno. Ka en weche mag taxes yedhe oduok piny mondo Kenya oyud yath mondo ochangi. Erokamano ahinya Oscar. Oscar, an Agwanda idak America. One day President ma America miluongo John F. Kennedy nowacho ni it is not what you do, what you expect your country to do for you, what do you do yourself for your country. Oscar Omondi ne wachako gimiluongo ni Ramogi Professional Caucus. Mar seyo governor mar Orengo sama ne pingo sirikal ni duogi chien mondo wadhi State House, wadonje broad base, bodok chien, bo wadhi kode State House. An cha nitie State House kanya Gwanda. Next time Juma mokalo. I was there. Ne owuok siling billion 5.6. Nineno pesa. No, wait. Gwanda ng'ama riek. Winjo matimre. 16 markets are being done in Siaya, for example. 1.6 billion obedo catered for to connect 16,000 homesteads in Siaya County. Fire Midwager, Usenge, 600 million allocated for that. 400 million allocated for Usenge fish market, Maboketi. Blue economy, Mwalo, so watch margin infrastructure. One give 5 sites, Siaya, mar affordable housing. One called Gumilungo ni watch mar cotton, mosebedo ka konyowa Siaya in terms of agriculture. African Exim Bank, William Ruto Rivertex, Rivertex. Rivertex is going to invest 20 billion in the country on cotton. It's a more Madian Ginary, Neri Ginary, and all this. We've accepted and accepted to work, for example, with the government. Canopy Marsaja Masiaya, no to military. This year, this year, canopy. No, mano kata budget. Mano kata oko bar budget. Watch mar theater hospital Masiaya. Igero 500 million oketo. Oko mar budget. Oscar, agwando penja penjo. Penjo ni bocha ko karango. Mane mu penjo. Agwanda hao mabe. Agwanda hao mabe. Agwanda kasi haya. Iwinja. Agwanda hao mabe. Wa nyisi kedo kumra diere Sharon. Jo Kenya kae kabede ng'eny. To okawuondi William Ruto ok dhi wuondo jaluo bende ok onyal wuondo jaluo. Ong'e ng'ama jaluo en. Ong'e Oscar to kendo ong'e nyaka Sharon to ong'e nyaka Gwanda. Homa Bay kama Gwanda ni ae. Gik miwacho gi osetimore. Iwinjo ga? Koro kaka osetimore Homa Bay. Koro kendo gitimre Siaya bende. To moko kaka koro squad migero gine Ugenya. 99% done Gwanda. You know, 99% done. So Ruto ok nyal wuondo jaluo. Onya wuondo Mkamba, onya dhi wuondo Kuyu, wacho ni tukutana na lakini jaluo ma wan kaka wantiere ni wago mbaka kode njo wuoyo maber e State House, bo wawinjore, ba gik watimo magi madhi kelo lokruok. Akwaya Gwanda. Oscar koro wediga Gwanda, ing'e ni sa koro rumo. Sa koro rumo. Mano koro loso bang'e. Wabro loso bang'e. Oscar Omondi an aparo ni 1,000 days of William Ruto government to us. Ok kata mana siasa ma Kenya ka shida ma siasa ma Kenya ka nitiere, nitiere giluongo ni ukabila. Ma bende wasetemo kabisa kaka joluo mondo waket democracy mondo ng'ato ka ng'ato oyud. For the last 60 years pok otimore. Chal ma nyaka bed ni ihori mondo seche moko chunowa kaka Oscar Omondi, chunowa seche moko kata moko waneno gimoko maricho agwanda, seche moko koro ok wa mention. Waling' aling'a ni ah, wan miwa minyalo miwa so long as odhi Siaya, ma jo Siaya jothurwa oyudo, an amor agwanda. Ay, erokamano ahinya, erokamano. En mana ni Siaya mong'ado agodo erokamano. To lakini wach Siaya ni nade bed ni walose. En mana ni be erokamano ahinya kuom gine. Erokamano ahinya bende wakili Weda kintiere county mano ma Kisumu. Nyaka Kajwang' sa 3 oseromo. Chenro bende biro bang' ma en chenro mar mbaka oromo. Ma bende idhi ta kod jowetega mano Cleophas Oluoch kanyakla kod Joyce Oduor. Rituru masani, nyinga Sharon Ong'awo. But what exactly is Koro? I just received my cash from Koro. Just quick and easy. Nimechanuka. The euphoria around town is crazy. Download Koro and say hello to easy lending. Ready for the ultimate getaway? Cape Town is calling, and Kenyans travel visa free. Soar up Table Mountain, drive through Chapman's Peak, pause at colorful Bo-Kaap, and meet adorable penguins at Boulders Beach. All this plus return flights, city tours, wine tasting, and 4 nights of pure wonder. Packages from just 174,000 Kenya shillings per person sharing. Book your Cape Town dream trip today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Kastambi mang'ur mokalo ema nyalo miyi puonj maberie moloyo. Bill Gates. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial star 334 hash. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. An Rosemary Ogonya, ni mondo iyud wendani kaka sikiza kodni, di star 812 star 784 hash. To parie niya, Ramogi TV en od jower duto te. Ang'o momiyo kidwa riwo keny? Nikech ok ahero ga nyiri machal kode. Yawa mama, an nyakoni ok ahero kata matin. To an kae aparo gimoro machielo. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikale. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Rege Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakoro moga jwang' Friday sukuzo wake. Saa apar gi dakika 15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuri to koro kine en machal gima en okelo ladha e chiemo, okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' dakika en 10 tok saa 3 mar okinyi machiegni e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche mwaluonu machiegni e kor gwenge duto ma pacho kae, weche minyalo bedo kod geno ni kuku kaachiel kod tiendgi ibobedo ka ineno kendo iwinjo achiel kachiel mana kokalo e Ramogi TV kae. Kwachako chal mar fwambo, Nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono kamiti mochung' ne wechego mag thieth e od bura mamalo bro bedo ka romo koda Kenya Renal Association mar mondo mi gidhi mbele kod timo nonro margi ne od thieth mar Medihill makoro iseyo ni osebedo ka timo mano chenro mar loko nyarogno kata transplant mar kidney e yo ma ok ni kare. Romo ma kamano bro bedo ka timore e od bura mamalo kendo bro bedo ka chakore kar saa 4 mar okinyi ma kawuono mar mondo mi omenyane ni to adiera nitiere kanye wi maling'ling' ma ne owuok e kinde mokalo chien e wi chenro mar loko nyarogno ma nitimo e od thieth mar Medihill mayudore mano e boma ma Eldoret e kaunti ma Uasin Gishu. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono otudore kod mano riwruoge makedo ne ratiro mag oganda mano Kenya Devolution Civil Society Organization Working Group. Odiochieng' ma kawuono kar saa 5 mar onyango gibiro bedo ka gitwak kod jofwambo kendo ging'iso jokenya gino momiyo jokenya owinjo bed ni kwedo mano paro mar loko pend chike ma pacho kae kata Constitution of Kenya Amendment Bill mano mar National Assembly Bill namba 4 mano mar higa mar 2025. Romo makamano biro bedo katimore e apise mag Kenya Human Rights Commission mayudore Amboseli Road manitiere off Gitanga Road buore Nairobi kae kar saa 5 mar onyango. Gibiro kanyakla mar mondo mi ginyisane jo Kenya gino momiyo ok owinjo bed ni gisiro paro mar loko pend chike ma pacho kae. Wach machielo ma bende pod waluwonu odiochieng' ma kawuono tudore kod nono tho mano mar Albert Ojwang ma yande oyud kotho mano e tesend obila ma Central Police Station buore Nairobi kae. Kotudore kod mano, joked ne ratiro mar oganda e kaunti ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono gin bende gibiro bedo ka gichiwo twak margi kotudore kod tho mano mar Albert Ojwang. Kopogore kod mano, bende wang'eyo ni odiochieng' ma kawuono ibobed ka itimo bero ne ringre Albert Ojwang mar mondo mi oyangane adiera ni to ang'o manokelo tho mare. Ahinya ahinya to en gino ma jotelo mopogore opogore bende osebedo ka wuok oko ka kwedo tho mar Albert Ojwang e tesend obila kaluwore ni kata jonyuol mage nong'eyo ni e tesend obila kanyo obobedo arita mare biro bedo kama kare. Kata kamano noyude kotho. Par ni magi duto notimore chieng' ngeso. Nomak Albert kowuok e kaunti ma Homa Bay chieng' ngeso kama bang'e to chieng' Jumapil ema noyude kotho. Noyude ka liekore ni ne ogo wiye e korot kama bang'e to ne otere e od thieth kama noyange ni notho. Anyuola mare osebedo ka ywak ka koro gidwaro ratiro kendo gidwaro ng'eyo adiera ni to ang'o manokelo tho mar Albert Ojwang. Wan bende pod wamedo luwonu matut kotudore kod wach tho ma kamano kendo bobedo ka wachopo kama ibobed ka itimo ne ringre mare bero mar mondo mi wayangni ni to jabero owacho ang'o kotudore kod tho mano mar Albert Ojwang. Wach machielo ma bende waluwonu odiochieng' ma kawuono, odiochieng' ma kawuono mano jatend migawo mochung' ne wechego mag tudruok e pacho kae William Kabogo odiochieng' ma kawuono biro bedo ka oyawo ayanga mano romo makelo kanyakla riwruog jolony e weche mag tudruok gi jopiny mawuok e Afrika mangima. Kata kang'isi kanyo kod dho ngere ni en Africa Public Relations Association Annual Meeting kaachiel kod hingo higni 50 nyaka ne gichak riwruok makamano ayanga. Ka bende romo makamano biro bedo katimore e magawa moro e kaunti mano ma Mombasa odiochieng' ma kawuono. Jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mano Joja Oko biro bedo ka luwonwa romo makamano makelo kanyakla Public Relations Associations kata mano riwruoge jolony e weche mag tudruok ei Afrika mar mondo mi wang'i ane ni to en ang'o ma gibiro bedo ka gitwake. E kinde romo makamano wantiere kod jata tije maduong' mano mar Media Council mano David Omuoyo en bende igeno nobobedo ka ochopo e romo makamano makelo kanyakla mano jolony e weche mag tudruok machakore ayanga odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Wach machielo ma bende waluwonu nyakwara Mugejwang' otudore kod romo mano mar jomin buche e doho kata mano miluongo kanyo kod dho ngere ni Director of Public Prosecution. Mano romo margi ma ibobed ka itimo mano iwacho ni en romo mar 23 makelo kanyakla jotelo mago mag prosecuting agencies kata jogo mochung' ne mino buche e doho. Romo makamano biro bedo katimore odiochieng' ma kawuono kaachiel kod odiochieng' ma kiny e magawa moro mano e kaunti ma Mombasa. Kendo igeno kanyo ni jatend jomina buche e doho ma pacho kae mano Renson Igonga biro bedo ka yuore romo makamano. Mano romo makelo kanyakla jomina buche e doho mawuok e pinje mago mag Commonwealth. Wabo bedo ka waluwonu romo makamano achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Nyakwara Mugejwang' wach mwaluwonu e kaunti mano ma Migori odiochieng' ma kawuono otudore kod chal mano mar jotije e kaunti ma Migori. Ka jotije e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono jafwambo marwa mano George Juma biro bedo ka twak kodgi kotudore kod wechego ka riwruoge maggi ma kedo ne ratiro mag jotije e kaunti ma Migori biro bedo ka chwalo mano pachgi kotudore kod wechego mago mag chwalo gi malo e ngas mago mag wanyalo wacho ni e ngas mag tije mopogore opogore ma koro gimako e tend kaunti mano ma Migori. Kopogore kod mano nyakwara Mugejwang' bende pod nitiere weche mopogore opogore ma bende pod waluwono odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Kisumu. Gino ma bende pod waluwono odiochieng' ma kawuono tudore kod mano jalup director kata US Embassy Deputy Chief of Mission mako mano miluongo kanyo ni Mark Dillard. Odiochieng' ma kawuono biro bedo ka otayo kata biro bedo ka onono mago chenro mopogore opogore ma bende isiro kod tend mano sirikal mar pinyno mar Amerka. Ka maduong' Mogik en mano mar Comprehensive Care Clinic, mano mar HIV Clinic mayudore kar thieth, mano mar Jotiarech e kaunti ma Kisumu. Mano e chenro ma jofwambo magwa e kaunti ma Kisumu biro bedo kaluonwa mana mineno kanyo, mano Deputy Chief of Mission Mark Dillard mabobedo ka koro olimo kaunti kata od thieth mano ma jo-TRH e kaunti ma Kisumu mar mondo mi onon ane ni to gin chenro mage ma ten, sirikal mar piny mar Amerka siro e pacho kae to gidhi mbele e yo machalo nade. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi kanye machopo godo e giko mar chal mar fwambo okinyi ma kawuono pod waluonu weche mamoko, weche ma ok ineno sani inyalo bedo kod geno ni biro bedo ka ineno matut e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore e weche manyien mag migago. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e to nyawadwa Cleophas Oluoch biro bedo ka tayi e twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Summer vibes, Dubai's got them. At View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Mwanga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Mwanga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Mwanga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal wacho ni an adwa ni mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware Kotimore kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma, ma jobunge jonjo kod kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete e chunyi tikete e pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obiro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo moriere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno kik bai. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode? En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arusni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo ochopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhawo donge? Idwa dhawo. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e kibong'eni an. Mama idhi ka polis timo ang'o? Ka yieng' tachaga. Ibiro tenda ka mondo ichaya donge? Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jinsia jinsa. Macha wich kuot mane ikelonwa. Ibiro timo what? Ibiro kito. Waluong ne polis. Eh. Yes, Ayuri. Stop it. Nyar Kochia. Tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo ni gimoro manyien. Ojuto to koro gine en machal gima en okelo ladha e chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore e chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere, koda timbe machon. Aliya en ring'o ma wanyiewo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe, kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jaelieta, tich adek ka tich adek, saa ariyo okinyi, mana e Ramogi TV. Nyakoro Ramogi Jwang' oyawre kendo machiegni wantiere kar kae chenro mar Mbaka Oromo chako sani dakika osekalo 31 tok sa 3 mar okinyi ma kawuono wadhi bedo kae kaachiel koda welo ka watwak kotenore kod chal mar wach ma walose kawuono budget kod chik mar omenda. Nyaka sani Nyakoro Ramogi Jwang' nitiere paro mopogore opogore mamedo golo. To sani wadhi bedo gi thuolo kae mag rango gik moko madito motenore kod ohala. Chal mar ohala en mane e kind ma budget ma kama koro oganda mathoth ikore mar nene kata mar winjo maling'ling' mantiere iye. To weche mag osuru bende chal nade? Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo nyaka Sango, to adhi bedo kae kod welo adek madhi bedo kwatwa godo achiel kachiel. To motelo ne ma, jafwambo wadwa Millicent Adhiambo noyudo thuolo mar twak kod jo ohala mopogore opogore e kaunti ma Kisumu kendo koro sani okonowa chal mar ohala to ahinya weche mag magintiere godo kotenore kod luoro mantiere weche mag osuru kod mamoko bende mantiere lwasi mar ohala to ahinya e kaunti ma Kisumu. Ma bende nyalo bedo ni timore e kaunti ma Mombasa, kaunti ma Migori, kaunti ma Homa Bay bende wadhi bedo kae ka warango gi achiel kachiel okinyi ma kawuono. Mokwongo wawinj ane sigana kae to bang'e ang' akoni welo ma osechopo e studio. Pile ka pile ka piny oru, weg ohala ma pacho ka yepo ka gin kod geno. Kata kamano tinende, genono dhi ka duono. To nang'o? Miche gi miche mag weg ohala matindo, yor yuto margi kuom higa achiel sani olokore yulo ayula. E chiro Kibuye, picha mako johala moko ka yul tero, moko okumo, moko pango mwandugi ka moko to dengo ka luongo jonyiewo. Warado gi Caroline Owuor mauso mtumba mag ronda nyithindo kod nyawadgi Jagwa Otieno mauso wuoch. Gileronwa ni kuom dweche 12 sani ohala ok osebedo mayot kodgi kaka jomtumba kaluwore ni kaka gimedo wero kaka bech mwandu medo idho kendo gisebedo ka gihinyore nikech kata ndhadhu mag mwandu ma giwaro bende koro dok piny. Kaka wamedo wero, kaka bech gik moko medo idho. Bech gik moko osebedo ka dok piny, nikech ne wan gi geno ni bang' somo budget ma last year, ne gik moko nyalo dok piny. Ok osebedo ka timore kamano. Gik ma auso, bechgi biro mopogore, gi bei mopogore opogore. Nitie ma wakawo gi 15,000, nitie ma wakawo gi 20, to be lokruok ok osebede. Madang' awuondi ni samoro aseyudo gir 15 kata gi 14. Wanya wacho ni wero nomedore, koro jogo no kar duoko bei piny to quality mar wuoch mwawaro bende giduoko piny. To customer en ng'ama ng'iyo quality. Koro chuno ni wadhi hasara, koro wadhi piny, koro iyudo ka kiwero to gimiwero godo nyade matin to expenses be nya end up nochame te. Koro end up ni gimiyudo malong'o manya konyi e ngimani onge. Komachielo, e sekta mar uso chiemo kaka omena kod mwandu mang'aw kaka nyanya, Esther Onyango kod Caroline Awuor moseuso kuom higni buora yango ng'ikruok ma gineno e ohala ka gikoni pesa onge kaluwore gi osuru ma sirikal ne omedo e mwandu mochuno kod mauta ma gikoni ema riembo gimoro amora pacho ka. Omena nam ng'eny gi thoth gi tiyo gi fuel. To fuel kosemedi to at least gimoro amora omedi. Kaka an jo omena, nengo dhi malo. Chon ne wayudo gunia gimoro kata ga 4,000, 3,000. Sani wawuoyi 10,000 2. 10,000 2 no kiuse midogi ok yot. Samoro inyalo biro kode to ochako dhi ong'adi. Waseneno ng'ikruok mang'eny e yor ohala nikech pesa odoko matin. Pesa bende ok chop e lwet jopiny nyaka mashinani. Magi timre kaluwore gi taxes mane sirikal o impose e bidhaa mwaomo. Magi timore kaluwore gi distances mwakava ka wakelo mwandu. Transportation cost bedo malo. Miyo ka pimo ohala manye watimo higni mokalo chien gi ma wantie kawuono ni kata obedo ni sirikal koro biro somonwa budget to ohala to ok odhi kodwa maber. Bernard Okoth ma en jalos kombe Kibuye kod jowetene koni kaluwore gi bajet misomo higa ka higa mamiyo ochumi siko idho oan gi oduono mokalo nikech kata bei mane giwero godo odhi malo kowuok e siling 350 nyaka 450 e mita achiel mar law kom e kinde ma pesa mijuogo bende medore piny maru to jonyiewo be ok mienji. Inyalo for instance material per meter ne wanyalo ware at 350 but koro kaluwore kaka economy osebedo kadhi budget misomo yearly iyudo ka material mane inyalo waro at a cost of 350 sani iware at a cost of 400 or even 450. Kwan jonyiepo odok piny ahinya kaluwore kaka economy sani tek. Some years back dhano ne nyalo juogo even as little as 10 shillings but koro as years go by iyudo ka pesa mijuogo no medore year after every year. Kila ng'ato ka ng'ato ywak ma gigewa mag bao gi ng'eni gin kaka luxuries. Ng'ama nyiewe en mani samoro osebedo well prepared nikech ng'ato samoro nyalo koso pesa ok onyal biro yudo pesa monya nyiewo go kom nikech kombe gi wauso gi pesa mang'eny. Mondo mi iyud ka ng'ato owuok kamoro mabiro nyiewo kom mar kata siling 50,000 ok en tich mayot nikech yuto ni piny. E chiro ma Uhuru Market, Lavenda Atieno ma en Johan Duka yango ni bech mauta mamiyo nengo wuoth medore ka gidhi wero miyo giyudo lal e mwandu kaka mogo, sukari e kind mamoko kendo kata jonyiewo maggi mag mok kuon Thothgi sani odok e arega. Chon nowaro mogo 1500 to 1600 but sani mogo osechopo 1970 2020 bel bel matin gi maduong'. Koro inyalo neno difference no oidho oduong'. Kata kwadhi wero to transportation imedo. Nyaka wamed transportation nikech mogo boidho gik magikelo. Alafu pok ose ok oyot sani otek. Jologo yango ni sani pogruok maduong' nitie nikech kata mana e dwe ok ginyal yudo nyinyo mar ohala mane giyudo higni mokalo. Like before in a day ninya uza up to 10,000. Sani nyago mkata mondo ius 5,000. Nyiepo dok piny kabisa. Kata sani kuma wuoyeni wan gi nyithiwa moko mantiere e skul ma noriembne e school fee mapok wachulo nyaka sani to pesa be wakia kaka wadhi yude nikech otek. Iyudo ka pesa mitimo ni idwa ni chiem, ema da chuloni rent, ema da tero nyathi skul gi gik moko mang'eny. Koro rate ma dhano dwa nyiewo godo nitie gik iluongo ni basic needs. Dhano omiyo basic needs priority. E kinde ma giywago mondo sirikal odwok piny osuru mahinyo sekta mar ohala e bajet mibisom, gikoni sani ohandgigo gidhigo mana nyime nikech gionge yo machielo mar yuto. Ato sani gero go ta onge go mabe kaka no land wach kazi mtaani natemo matek mondo apply mondo ayude go dipo kanisa ja boost na at least kade pesa kazi mtaani ni kamake matin matin miwa sing 500 pile pile no at least in a month nyalo 15,000 moro imede go stock. Wan kwayo sirikal ni koyie to medno olosnwa piny oduoknwa nengo gik moko ma dhano tiyogo ahinya. Akwayo ni sirikal owinje ywak jo ohala moloyo oduoknwa nengo gik moko piny mondo dhano oyud kaka lokore. Sana sana fuel koduoko to tieko weche gi te nikech kata kidhi e duka jaduka koni mana niya en siling 5 to naome kama kama amed 2. Kidhi wero japur koni niya natiyo gi mauta mang'eny kago pi. Kichako idhi e transportation jamtoka be wacho ni mana niya mauta omedi. Kwayona maduong' kane sirikal nyalo winjo ywakwa kaka johala ma e Kenya do duokonwa fuel piny because that is a controlling factor in business. Ka koro oganda rito lendo mar budget, johala nie chiro ma Kibuye mana kaka johala mamoko matindo ywak ne sirikal mondo odew oduok pek ma okwako sekta mar ohala, oduok piny osuru ma ijuogo mwandu mochuno e kind fongruok mamoko mabiro miyo ohala go ok podhi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo sigana manotim kanyo ndalo moko mokadho. Kendo nyakura mag jwang' ka en rango ne dieri budget ni odhi bedo ka okonyo oganda e yo mane bang' ywak go duto bedo nyakura mag jwang' mabedo kae ka waluni achiel kachiel. En thuolo mar mondo mi akoni welo man godo e studio okinyi ma kawuono, amigi thuolo mar mondo mi gimoswa okinyi ma kawuono. Mokwongo ka an gi FCPA Erastus Kwaka ma bende en jalony e weche mag uchumi e pacho kae. Oyawre ahinya kendo machiegni Ramogi TV chenro mar Mbaka Oromo kawuono imose ogandawa. Oyawre kendo amosou jo thurwa. An Erastus Kwaka Omolo, ang'ama war mohero Yesu kendo ajayal wach Nyasaye kaweyo weche mag uchumi bende. Erokamano. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar chopo e Ramogi TV bino okinyi ma kawuono. Kamachielo nyakoro mag jwang' an ka kod George Mahalon ma bende en ja ohala kendo kanyo kotiyo kanyo kod Sovida Global Logistics. Mano ka mathoth ang' okonwa ka wadhi mbele kod chenro kaka ja ohala. Arwakni machiegni George, okinyi ma kawuono e chenro mar Mbaka Oromo imose ogandawa. Erokamano Cleophas, ago erokamano ne Jaramogi kuom luongowa kendo mondo mi watwak ewi weche mag budget kod gik ma affect ohala kuma wantie. An George Mahalon kaka isewacho, jata tije Sovida Global Logistics. Erokamano. Erokamano ahinya. Achaka achaka kodi, winjo jo ohala wetegi mowuok e kaunti ma Kisumu. Mane kama chal mar wach nitiere kaluwore kod budget ma hik omenda mokalo ma koro dhi bedo kae karumo kendo machielo chako tiyo. Nyaka sani e thuolono osebedo machal nade e wechegi mag ohala? Weche mag ohala ok osebedo mayot kamoro amora. Ma ok anyal wacho ni nitie yot moro ma japiny matimo ohala neno. En mana ni shida manyalo bedo e weche mag ohala gi ginyalo biro kaluwore kod telo marach kata gimiluongo ni monopoly ma ka ng'ato osedhi mobedo e telo kata ka jomoko osedhi mosedhi obedo e telo to samoro gin gi yore gi moko mag kona kona mag neno ni ohendni gi odhi maber to mag jomo, mag japiny ma kawaida to ok odhi maber. Mago e chandruok ma samoro miyo weche mag osuru idho ohinyo japiny. To akia ni anyalo luonge nang'o gi dholuo but achudhe nitie achudhe nyaka e weche mag ohala ka. Kamano. FCP Erastus Kwaka machiegni koro e twak en kwachake kar kae. Piny Kenya ni ka kod omenda budget makwano omenda maromo trilion 4.2 kama entiere kar ka onego bed ni isire kata ibuge kod chik omenda madhi rango kaka ichoko weche mag osuru. Gigi duto timore kar ode kapok oging kendo nitie yore mamoko ma omenda gi dhiye ma ng'ato nyalo wacho ni ok ochuno. Dipo ni piny Kenya kama wantiere sani wadak e ngima mohewowa to wamedo mana keto omenda man malo manyalo miyo samoro wadonjo e holo kata ka hola moko manyalo bedo ni ok ochuno. Machiegni. Yeah, mano en adiera. To Kenya ni kod weche moko matek matin nikech jok miluongo ni jo World Bank dhirowa to gidhirowa gi tokwa. Ng'ama dhiri gi toki kendo ng'uti bende omako dhiro, ing'e ni mano ng'at ma achiel ochayi, to namba ariyo okoni oloyi, to namba adek okoni ni ka ok itimo gima timoni to amayi gini kata gini. Mano e achiel kuom chandruok ma Kenya ni godo gi jo miluongo ni jo World Bank moketore nong'eyo gik moko duto to adiera ok ging'eyo duto nikech seche moko nitie ma sirikal mar piny nyalo loso wach moro kaluwore kod ywak mar jopiny to ywak mar jopiny go jo World Bank ok ng'i. Koro kasewacho mano en ni adiera wadwaro pesa miluongo ni trillion. Trillion ni Cleophas ing'e ni oonge dholuo. Oonge. Ndalo moko nwasetemo mwaluonge ni en tara gi gana mar gana gi gana. To pod ok donja Pod odhi bago ji. Pod obago ji. To en pesa ma kopangi e ndara. Kia Mombasa nyaka Busia, kikalo Kisumu kidhi Busia, inyalo 1000 achiel, inyalo pange ndalo 20. Kipango pesa ne e ndara e yo. To yamo kokawe kata ng'at mogole onge. Omak yamo. Yani en kit pesa moro ma wuoye tek nikech otimo mirni to otimo mire. Basi mano kwan ma iwacho ni onego wati godo e higa mar 25 nyaka 26. Tanyalo nyisi kapok oromo ni pesa no to ok wadhi yudo duto. Ok wadhi yude duto. Nikech sama wawuoye ni nweng'o mar piny ni piny to ni piny mana saidi. Nweng'o mar piny ma ji golo jomondik tich gi jo ohala machule e yor osuru kendo chule e VAT odok piny. Odok piny nikech weche mathoth. Achiel kuomgi en gik manotimore higa mokalo ma ne dhano ogo koko kawacho ni finance bill ma higa 2024 ne rach. Mar ariyo en ni ohelni mathoth owito pesa. Ok giyud nweng'o kaka ne giyudo chon, mana kaka jo Kibuye wacho kata jomamoko mowacho go eko. Machielo en ni sirikal maduong' kod county governments omoko kod pesa ji Cleophas. To ok mano kende, ibiro yudo ni gimoko kod pesa johala to universities mawa ma Kenya ka bende mathoth ma yudo ka pesa to ng'iewo godo gik moko, gin bende jomiluongo ni University Funding Board ni kod pesa gi matara gi gana. Ting'e ni mago ok awinj ka ji wuoye, to gin e kuonde ma pesa oponde makogony to wabiro yudo ka kata kaka johelni gini jo kata obed jaus rech kata obed jaus lewni biro chako neno ka pesa wuotho. Higa mokalo dwe mar 5 mano 2024 Senate nogolo barua ne sirikande duto mag county government mane nikod gope ji koriw duto bilion 1. Mano migi wach ni kochopo giko dweni, dwe mar 6 ni, oyudo ka gisechulo joma gin kod gopegi te. Mano ok apar nosetimore nikech ywak ma gibende nyicha gin godo ni pok omigi pesa. To pesnigo, Cleophas, kogolgi ma sirikal ma oriwo national government moriwo piny mangima kod ma county government kogony pesnigo, tibiro yudo ka pesa chako donjo kendo e lwet ji. Yore nitie mang'eny ma kata wan waseng'ado ne sirikal ni ginyalo timo mondo kony kata mondo jol, ok ni loso to nyalo jolo. Achiel kuomgi en golo special bond. Bond nyiso ni sirikal nyalo yudo yo mar holo kuom ji e yo minyalo chule godo mos mos ma ok ohiny piny. Mondo pesnigo odonji e ofuku johala kaka osiepnani kod jomamoko bende. Mondo ka pesa ni oyudore to gonytie piny mondo ohandni ochak wuotho. Kamano, erokamano ahinya. Ang' bi mondo mi fuonwa yore mamoko bende mapod nitiere kar kae. Nikech oganda dipo ni yango ni en luoro mantie. Mokwongo luoro mar kawo hola e kinde mitimo ohala kikia ni ohala dhi timre e yo machal nade. Mae kama aduoke twak kendo George Mahalon. Bende omenda luorore e ohala masani kama wantiere kata ok warito budget masani nikech mano bende gima iwacho ni ero budget to turi winjo ni kata kaka waluonge gi dhowa tek trilion 4.2 tiwacho ni uchumi bende dhi bedo nya bedo ni osetimo maber weche mag inflation kata nengo mag mwandu debed ni odok piny kata nengo ogonyore ne japiny. Bende mae gima unene e ohala koso gin to opogore? To in mari ma itiyo kod ohala matero mwandu e pinje maoko ma bende golo pinje maoko kele e pacho ka. Cleophas, pesa maluorore onge. Kendo kata mano ohala mineno mwatimo mag gik ma e pinje maoko kabiro kaego, to gi ma kaka dhi e pinje maoko ber berie. Sana sana makoro aa oko kabiro e Kenya ka, biro to gibiro, to pesa onge. Gima kelo miyo pesa bedo maonge, ok aluor mar wacho. Nitie gima sirikal owuon owuon ema nokete koke, miluongo ni consolidation. Consolidation en ni ka mwandu aa oko, to kar mondo mi ng'ama timo ohala ochul osuru kaluwore gi invoice manong'iewo godo mwandu oko, to ochulo osuru kaluwore ni mziki no en kilo adi. Koro ibiro yudo ka samoro ka jok mane watiyo negi chon, inyalo yudo ka ng'ato nowaro kata mana laptop, ng'ato owaro kata mana simbe mag iPhone gi. To simu ka simu kata laptop biro biro ni ne ng'ato owaro kata mana laptops 100 e nengo kata mana mar siling 10,000 10,000 ma onyalo keto ni mano milion 1. Koro kidhi charge osuru tibiro yudo ka VAT nitie kanyo 16%, ibiro yudo ka nitie kanyo Railways Development Levy 2.5%, then nitiere gimiluongo ni Imports Declaration Fee 1.5%. Korka duty nitie, koro luwore ni duty no ne warang'o. Duty nyalo range from 10, 15%, 20, 25, moko dhi nyaka 35. Koro consolidation rule ni okwongo nokete ni nokelo ga lewni mag machon ninyalo yudo kiuso mtumba kata mar siling 5, sani ok inyal yudo mtumba mar siling 5 nikech ning'iyo ni gin gik moko ma joma ni piny ema rwako. Koro kata ka ichulo nengo koluwore gi per kilo to ber. Koro consolidation nitie johala madongo e Kenya ka ma bende nie sirikal ma sani koro gin gidhi gidok gidhi gi gimoro amora sani bedo consolidated. Sama obedo consolidated, kuom ranyisi kiwaro kata mana iPhone ma nengone ni malo iware oko gi siling 100,000 ti expect biro use Kenya ka 300,000. Kiware 100,000 kogik e port, owinjo bed ni ichulo ka tin to siling 45,000 kuom simu ka simu. To kikawo kuom ranyisi iPhone kiketo gi 4 kata 5 korka nyalo romo kilo. To pa kilo no ing'e ni chajo pesa di? Siling 1,200 kodhi mang'eny. Tiende ni pesa mowinjo bed ni sirikal yudo siling 45,000 kuom simu ka simu cha en olal. Koro simu ipimo pa kilo mabiro siling 1200 kuom simbe 4 kata simbe 5. Koro ineno kama sirikal wito go osuru kuma gin giwegi ema gi sign this rule of consolidation. Koro ja ohala ok bi yie mondo obi okel mzigo direct through airline mondo ochul taxes, but nyaka odhi through consolidators mondo osave pesa. Kaeto uso to bro uso ne uso iPhone cha e nengo mana mamalo ma kawaida. Te ting'e ni charge siling 100,000, I mean siling 1200 kuom kilo achiel. Koro consolidation no, mwandu mang'eny ma oko mabiro e Kenya ikelo through consolidation no. Gibed mabiro gi ndege, iyudo ka consolidation nitie. Mabiro gi meli gi containers, iyudo ka consolidation nitie. Koro tinde gi mano emomiyo ineno kata kidhi e chiro sani, tidhi ing'iewo simu moko matindo biro mag lipa mdogo mdogo. Iyudo ka rawere mag Gen Z koseng'iewogi to tiyo kode dwe achiel, titere ir jogegi motimo IT go, ting'ade. Otiyo kode koro ok ochul pesa cha. To wuon simu cha ok bi manyi ni ang'o momiyo ok igine, ang'o momiyo itiyo gi simu to ok itieko chulo loan kaka ne kawo. Tiende ni pesa mi iketo kaka deposit cha, en oseyudo ande. Koro sirikal choko ga osuru, ne choko osuru mang'eny kuom gik mane donjo e Kenya ka kokalo kuom osuru mag mwandu madonjo e ports. To tok keto chik ni osuru odhi dok piny kabisa. Mano emomiyo ineno ka gisiko ni KRA ok nyal meet target momiye mar choko pesa. Koro kata trillion 4 mineno ma giwuoye ni, ma lek. Onge kuma gidhi yude. Nikech gin giwegi gin ema giwito pesa. Sirikal ema wito pesa kuom sei ma gigoyo. To gin ma gitimo this dirty business. Yes. Tiende ni piny nyalo yudo lal mathoth moloyo yuto kata e kinde ma budget ni iketo ne jopiny, paro nitie mag choko osuru, antie kuom FCPA mondo mi ilernwa kar ka. Iwinjo kanyo sigana ma George Malon bende omiyowa. Chal ka gima sirkal oketo chike moko ma ponono thiro weche mag ohala, kuonde monego bed ni giyude yuto ni, koro rodo dhi to dinre. Kata jok moko nyalo chako timo weche ma giwacho ni en monkey business, kata en tugo moro mana mar paka go yieyo. Ni ero, imanya ka aya onge ka, adhi timo ohala moro koni. Kata koro adino road no kabisa, awacho ni aya. An koro ohala ni atime e yo mopondo, sirkal ok dhi yudo osuru mare. Dipo ni kanye kama sirkal inyalo dhire. Kama nitie sani. Mano en adiera. Kendo gima johala ni owacho tut ma kata an ma jabedo ga meetings mamoko mag ng'ado rieko gi eki pok nang'eyo. Ang'eyo wachni chon, di nyocha gole ka nyocha wawuoyo gi jo parliament e juma mokalo cha. Di nagole kendo mondo gilos kanyo. To pod ok olewo ahinya, pod anyalo temo mondo akaw wachno, ayudo ni ka nitie kama inyalo soye. To kamano e kinde ma ang' idhi nyime mar duoke, ji kaka jo ohala kaka George matimo ohala ma isewinjo kanyo sigana kama gintiere, gin bende sirkal oyudo thuolo mar dhi kata penjogi, koso iyudogi ga e yo machal nade? Paro mopogore opogore ma koro jolony biro to koro lose kata ichwalo gi od bura, public participation e weche mag budget gi kama gintiere. Ponono jojoyo kata kiyieri, paro ma kamano be ichoko kuom? Okay, wan gi representatives, wan kaka an a member mar gima iluongo ni KIFWA. KIFWA en Kenya International Freight Forwarders and Warehousing Association. Wan gi jogewa motelonwa ma owinjo bed ni ywakwa gitero ne government. Iluongo gi e buchegi. To report ma giduogonwa en ni bwana gigo mak gi jok matek ma kitemo ni idwa tuomo gino to in migweyi oko. In migweyi oko. Koro mano nyiso ni sirikal oketo koke gini, nitie jok manie sirikal moketo koke gi gini. Machieme, tiende no waro mwandu gi pesa mayot oko, to biro donjo ka, taxes mo ochulo ka en per kilo, to chako uso mwandu e nengo ma kawaida. Kopogore gi jotelo, un kaka jokanyo mar KIFA, kaka untiere kanyo KIFWA, osechok maru kopogore gi jotelo madhi kocha? Pok waneno ka gibiro kuma wantie. Dipo ni mano e rem mantiere. Kama wantie mar ICPAK, Public Finance and Tax Committee, ma an a member, kendo an jakome higni moko chien kanyo. Gimoro ni sirkal okete kokeno ok chandwa. Wawacho gi ka wadhi treasury, wawacho gi kwaromo gi jo parliament gi review, kendo wawacho gi ka waromo gi KRA. Emomiyo wach ma osiepani owacho en wach ma moriere tir ma ka waketo piny to kendo walere to walere gi chik, ok walere gi dhowa. Arungu moro bende ok wating'o. Wacho mana ni chik ma kama wacho kama kama, to kutimo ma gi ma to dhi medowa pesa. Koro mano wach ma moriere tir mawinjo ma wanyalo konyo gi rieko. Kamano. To nitie gino mane ilero no. Nitie ma gima nawuoye mokwongo cha ni ok mana mano kende. Gimachielo kendo ma sirikal otimo ma nyalo mayo piny pesa, nikech ka wawuoyo to wawuoyo bende kaka jo Kenya ma wadwaro ni piny mondo odongi, ok mana ni mondo ogol ma ogol ma ogol ma aa. Iwinjo kaka osiepa ne wacho wach maler kabisa ni ok wan mana jomecho gi jokawo, to wan bende jong'ad rieko ni Kenya nyalo medo yudo pesa e yo ma kama. Gimoro nitie ka miluongo ni special table kuom joma chulo osuru mar VAT, to miyo johala mathoth matimo ohendni matindo to gi moko bende madongo olornegi ni ok onyal file VAT. To sama ng'ato olorne ni ok onyal kawo, ok onyal chulo VAT, to filing bende ok onyal timo filing. To ka ng'ato nitie mane ong'iewo gimoro kuome monego okaw gimiluongo ni VAT ma en bende ochulo ng'ato mondo ong'ad kuom VAT ma en ouso, tiyudo ni gino nolor. To nolore gi wach maber, ok wach marach, ni nitie jomoko mane jomibadhi mathoth mane tiyo kod yor VAT mondo omaa godo sirikal pesa. To gima lit ma bende rach ma wasewuoye kata nyoro nyo wan KRA kanyo waloso wechego eko, en ni uloro ne ji to konchiel uywago pesa. Ma ichalo ng'at madwa dhi Kisumo to iidho mitoka kata ikawo ndiga kata ikawo ang'o tiwuok ichomo Mombasa, iwacho ni idhi chopo Kisumo. Tiende ni ikedo kod gima in iwuon idwaro. Ma kendo wach machielo mamiyo sirikal pesa dok piny e yor VAT, nikech ogeng' ne ji. Asiro gima owacho. Kamano. Nyakoro Mojongi kanyo bende aneno ka wiwa masani penjo pod thoth moduogo kar ka nyaka ote ma intiere godo duogo somogi ka waduogo kae mana bang' sani saa 4. Wakawo yweyo masani nyakoro Mogejwang', kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ang'o momiyo kidwa riwo keny? Nikech ok ahero ga nyiri machal kode. Yawa mama, an nyakoni ok ahero kata matin. To an kae aparo gimoro machielo. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu Wigo. You're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idle hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na Wigo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. My dog, G Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial star 811 star 500 hash to get Take a Chill Pill as your skiza tune. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga, tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Nyakoromo ke jwang' machiegni kendo en mor mara ne pod ikete kar ka chenro en mar mbaka oromo to wadhi nyime akoni kanyo an gi welo adek nyaka sani koro wasechopo ka wate kendo wan e studio waduto wago erokamano ahinya kuom chopo mano mar Victor Ogalo ma en jalony e weche mag ohala ng'amiye thuolo mar mondo mi moswa okinyi ma kawuono to konwa ni ka jalony e weche mag ohala kamorango sani kama budget ochopo magi mana maliekore weche mag budget owacho ni budget maromo kanyo trilion 4.2 ka odhi bedo kanyo ni ikete omenda ma kore lachni to nitiere chik mar omenda masani pod en paro mar chik mar omenda finance bill kapo ni okale idhi ti kod osuru ma ichoko e chikegi mag osuru mar mondo mi okonye bugo budget ni mano kama wantiere kar kae bende en gimoro manyalore wadhi neno ka pesa chopo ne japiny ja ohala e lwete koso dhi bedo ni luorruok mar pesa kata circulation cha tin mage moko madane mondo mi ochak godo ka mondo mi ochop kama ne wasechopo kod welo mamoko man godo e studio okinyi ma kawuono George Mahalon kaachiel koda ka FCP Erastus Kwaka Omolo ma bende osechako kodwa e tielo mokwongo mar twak ma kama. Victor Ogalo oyawre kendo machiegni Ramogi TV channel mar mbaka oromo ndalo mathoth higni osekalo koso dweche mathoth ahinya machiegni. Yes, erokamano ahinya Cleophas kuom rwaka e twak ma okinyi kawuono. Atimo mos kabisa ne jowa mane geno nena kadonje chon. But kata kamano achopo mag dwaro mokinyi okinyi samoro nomon to gi wuoth mabiro kaendi. Koro ang'e ni usekawo hatua ma e weche ma wawacho giendi. Koro mano to osebaya. Dagombo winjo pach jowetena giendi bende to pod wan kodgi, pod wadhi pod wan kodgi mano e gowi mar deko. Cleophas aneno ka wan gi wach moro mane CS Mbadi owacho ni odhi deal godo ma en goyo budget maduong' moingo kiwango mwanyalo choko. Goyo budget, it's overestimation. Aparo ni mano en wach achiel ma aserango kidienje kidienje maloso budget ni te, taneno ka nitiere budgets moko mang'eny mar unnecessary mok onego bed ni wabedo godo. Wanyalo wacho ni wan gi budget maduong' e Eastern Africa, to be wanyalo solo pesa ma dechwa ni pong' mar budget ni ok nyalore. Koro ing'e ni mano ema miyo KRA imiyo ting' maduong' kabisa ni nyaka uchok ma. Nikech waneno ka onego bed ni wachoko trillion 3. En 3.1 koso? Monego bed ni local revenue collected. Mo oriwo ma KRA kelo to gi appropriation. The appropriation in In aid. In aid. Onego bed ni riwo mago te. To so far by April ne KRA osechoko 2.1 trillion. To wadwaro 3.1. Kigolo appropriation in aid, target mar KRA en gimoro like 2.7 trillion 2.7. To wan e April to gisechoko 2.1. Tiende ni e dweche 2 modong' onego bed ni gitemo matek ma gichok billion 600 e dweche 2. Okay, idhi some kaendi. Then by end of June wang'eyo ni to ne gichoko ang'o. Koro ing'e ni keto budget maduong' moingo dwachu promote gik mang'eny. Gi promote corruption, gi promote ketho pesa, kendo gin e forces mamiyo idonjo e yore mok onego bed ni igoyo ushuru. Koro gik moko kaka revenue expansion miwinjo giwacho giendi en mana nikech target cha duong' kabisa. To ka wanyalo bedo realistic ma wawach ni adieri mantie ni ka wageng'o loopholes te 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 ma pesa lal godo, wanyalo tiyo gi pesa ni. Actually ibo yudo ni budget wabedo piny. Kasto ting' ne joma solo osuru, ting' ne jo ohala, ting' ne in gi an, medo bedo piny. Wabedo more realistic. To nikech wang'awre malo ahinya, nikech e iye kaendi bende wa factor in, waketo kidienje kidienje moko ni ma to wang'e ni biro lal, ma to wang'e ni biro lal. Actually en gik mabedo factored sama gitimo budgeting. To kwanya bedo more realistic. Bi ing'e ni the last audited report was in 2020-2021. King'iyo pesa mimiyo counties, it is based on the last audited report of the revenue collected, which was 2020-2021. That was the last period. Koro, ka sirikal ok nyal kawo gik moko machalo kaka self audit very seriously. Nikech allocation mano mi the counties ne en 27, 25.7 of the last audited revenue collected, which is 2020-21, right? Mane giyudo around 300 billion, that was the total, 3 or 6 billion around that time. Sani gin e 4, is it 450 something? 450. Yeah, billion. But it's based on the last audited revenue collected, it was 2020-21 financial year. To king'iyo ka di inyalo migi atamalo 25.7 ma giyudo sani endi ewi audited report ma the last financial year, tinyalo yudo ni pesa dhi e counties mang'eny. Okay? Koro sirikal owuon dwa ni audit businesses gibiro every day. VAT mari idwa ni ifile kata kapok ian pesa, to gi to giwegi self audit otamogi for the last 5 years, imagine. Koro ing'e ni basing allocation mimiyo counties e nonro ma 2020-2021 mayo jo county pesa mana adieri. Kamano. Koro mano number one. Mar ariyo en keto budget maduong', kiwango maduong' moingo needs magwa, kato koro wachunore ni nyaka wares gini endi. I don't think mano realistic. To mano e kama onego wachak godo ang'o, wachak godo question this budget ben realistic. Manyiso ni Kenya ka sirikal matayo piny Kenya oketo piny Kenya dak e ngima ma ok mare. Yes, kabisa kabisa kabisa. To bugo ni wuok e nade? Nikech ochalo gima timore higa ka higa. Higa mokalo ka nono ka kod FC FCP Erastus Kwaka. Penjo mano penjo pod ne mana mano. Wadag e ngima mohewowa to penjo wadhi penje marom nade? Tok higa ni pod higa manyien wadhi bedo ka kod penjo machal kama ponono kodu kata welo mamoko madhi bedo kar kae. Ichamo salary mari en 300,000. Alright? Tidak Karen, tichulo 200,000 rent. Tidwaro ni koro ing'e modong' nyaka ang' idhi tim ang'o? Dhi iolo ka gi ka gi ka. In a debt everywhere. More than a third of budget mara itero ang'o? Itero ni dhi chulo debts. What is that? Ah, ok wan realistic. Mano to adieri mantie. Taparo ni mano endi kapok wang'iyo ni to changes mage mokel e budget, different tax reforms, to onego wang'i ane ni to figure momiwa niendi gi target momi KRA mondo odhi oiny godo jopiny, odhi onyanyasa go nyaka ukel ma gi thuon. Mano e gima onego wakwong wa question. Nitiere gik moko kidienje diuchiel minyalo rango godo budget. Achiel kuomgi en ni okay. Achiel kuomgi en ni pesa mochoki itiyo go nade. Okay? Pesa mochoki itiyo godo nade. Koro ing'e ni mano nyaka ung'e ni to be unyalo choko pesa mokelnu target momiu ni. Mar ariyo, kosechoke itiyo kode nade. Itiyo kode nade. To ministries allocations momigi absorption rate margi chalo nade. Koso gin e jok mabedo abeda ma koromo dwe mar adek koreka trips owuok koni gi koni endi ni ing'e ni gini nyaka nyaka walung'e mondo to koro ineno kaka there's a lot of wastages e quarter mogik mar financial year nitiere wastages mang'eny kabisa ma mano is the last point monego bed ni watimo godo assessment ni to pesa mochoki gi itiyo kodgi nade. What, value for money, value for money. Siling achiel ng'iewo ni ang'o? To ka miye siling achiel nyalo ng'iewo ne ang'o? Koro ma value for money no ndi mano gima onego bed ni warango kuom. Erokamano ahinya Victor Ogalo. George, aniri to kama dapenji kar ka en kama wadonje twak kod Victor Ogalo bende. KRA keyo bade kendo gida medo kaka gichoko osuru. Sani en medruok mano mamalo ahinya miwacho ni target dhi bedo kata ka idho malo kod atamalo 0.35, mano 0.35%. Ka en medruok machalo kamano e target, to target ma iko omenda ma koro rumo ni bende pok gichopo kare. En setup machielo mimiyogi mondo mi girem koso en gima chal nade ma ineno kar kae nikech koro chak gidhi duogo ni kaka ja ohala gidhi duogo ne ng'ama chielo mondiki payslips dhi medo hinyore kama gintiere kar ka ka gitemo keyo bede gi mopogore opogore bende osetemo kata higa mokalo. Cleophas, pinje te kata momew miwinjo ma ji omew ma ji gombo dhiego, onge piny manyalo dongore kata manyalo gerore ka ji ok chul osuru. To gerruok margi biro nikech osuru ma gichulo no timo gik mowinjore. Koro target mineno miketo ne KRA ni kia pod dhi medore gi 0.35% gi, an aneno ka gin PR. Gin agina stand, gin agina PR moko ma opedh apedha e wang' jopiny kanyo ni KRA koro dhi kelo KRA dhi golo pesa kanye nikech jo ohala mowinjo bed ni miyo KRA pesa. To jo ohala go ema ywak ni ohala ni piny. Koro sama itemo mede ni idwa medo ni mondo koro jo ohala omed golo ma mang'eny mohingo manyo gigolo cha koso ere kama KRA dwa gole pesa. Aparo ni chandruok maduong' ma bedo Kenya ka en ni jo ohala kata japiny kosegolo osuru, osuru no koro onge lweti. En e lwet sirikal mago kode mapango kaka mondo ti kode mondo konyruok obi ne ng'ato ang'ata. To sirikal achiel mimiyo pesa ni ni mimiyo osuru ni ema chako chung' e TV kata iwinje redio kata e public kuma ji nitie ni wawito bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Bilion 2 mowito no en mowite, onge japiny ma corrupt. Koro mano emomiyo iyudo ka biro miyo KRA biro wito osuru tieng' diriyo. Mokwongo kidwa pressurize jo ohala, gibe koro gibedo gi mibadhi. Nitie jomoko mabro go ohala e tok dhoot Ma ok oneno ko osuru cha koro hinye ma koyudo yo moro ma loophole moro ma onyalo epo godo chulo osuru no, to bro hepe kabisa. Koro ok inyal rule jomoluor golo pesa makonyogi ni operation onge kaka nyalo miyo KRA choko osuru mang'eny. Kamano. Nikech ki komed gik moko sani ni koro gik moko koro tek. Kambi manondiko ji samoro wuok ka odar odhi oyawo kambi ne Uganda, osuru miyudo ire matin cha ing'e ni odhi te. Jotije manondiko ming'ado ire pesa gi mag PAYE and all other taxes koro onge. Koro sirikal oket lwasi maber mar timo biashara. Kaeto sirikal oti gi osuru momigi e yo mowinjore. Onge kaka wanyalo ling' to ja sirikal jok momiyo pesa mawacho ni giwito 2 billion per day. Manyiso ni higa achiel kuom budget ma gigoyono gin gadieri ni bilion 730 to dhi lal. Ka giwito bilion 2 odiochieng' kodiochieng'. Out of 4.2 trillion ma gi budget godo no, 730 billion is out of budget. Mar ariyo, en trend kata osebedo kido. Obed kata ohala, kata jok matimo brokery, kata jok ma... Afeel ni nitiere gimoro mar kanna. Sama ji obedo piny miloso budget, ma jogi loso budget to ging'awe gikete ni en 4.2 trillion. Ang' niyud ni to bwana, wan wadhi chamo ang'o? Koro nitiere gimoro moket e wiye kanyo mok waelewa nikech Adhi yude ang'o? Nikech ka debed ni gima chalo kamano onge, to ywagruok moko mineno mang'eny e weche kata mag education gi ok owinjo bed ni bedo kane pesa tiyo appropriately. Nikech budget mwago sani ki compare kata gi mane goyo e ndalo Kibaki ma ne ni piny, to ji ne yudo help mowinjore, weche mag free primary education and pesa mane iketo e wi nyathi ka nyathi e high school nitie. Sani ineno ka principals mag school ywak ne nyathi ka nyathi ki oketne pesa matin to budget timed ng'awo. Manyiso ni there's a group of people mobedo kamoro sama gipango budget to giketo kanana margi. Koro ging'awe malo to service mimiyo mwananchi piny ka to onge. Erokamano ahinya, George Malo. Ilere makara ng'eni Victor dhi bedo gi gima oda medo wiye kanyo kaachiel koda ka FCP Erastus Kwaka maber wan godo e studio okinyi ma kawuono kaka ka ntiere iri. Isebedo kanyo kod rombe mopogore opogore kaka ICPAK kata kaka in bende iwuon jalony e weche mag uchumi kod weche mag osuru. KRA en authority. Nitiere paro ni daloke no obed service mondo mi jopiny onene e yo mopogore, olos kido mare e yo makare. Iwuon ni luoro moro osedonjo e kind jopiny kod KRA ma po nono kata ka sirkal med tax base ni ok ochop ne ji te. Nitie kinde mane gindiko ojende mang'eny ahinya KRA mane dhi ofisi yudi kata kitimo ohala in gi laptop mokwongo mipenji ni KRA pin ni kanye kionge go ero gin mana kuomi inya ndiki kanyo manyien kata maki itimo ohala ka ok iter weche mag osuru. Gigi duto kama gintiere kar ka medruok ni en setup nikech en setup mar en revenue target margi moidho kod atamalo 0.35 e kinde ma hik omenda marumo ni pok gichopo kata kare singo kata target margi manomigi. Ochal nade kata ka dipo ni budget mar trillion 4.2 ne nitie? Wabuogie matin ni budget mar trillion 4 Kenya nyalo choko makal higa ka higa. Wanyalo choko pesano mwakal. Anyalo paro ndalo mane wachoko bilion 1 koidho koyombo budget ndalo Nyachae mheshimiwa ma ji nogo tenga ni ei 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 Kenya ma jo World Bank be noluorowa ma gibiro ka gikuyo ni to ere gima wanyalo timo kodu nikech iye to koro aneno ka uchoko moromou. Trillion 4 nyalore to nitie buche mag oyieyo ma pesa ok donj godo monego donji to mago gin buche ma ok ni ji kia ging'eyo. VAT kama level ma entie ok onego bed ni entie, onego bed ni oingo kanyo. Port gimiluongo ni customs duty and excise bende onego bed ni donjo moingo kanyo kaka jokwan mamoko golo. Tiende ni ka waweyo mago, no, ok ni tiende ni ka waweyo mago wa alimie kamachielo. Joma onego bed ni golo osuru e Kenya ka gin milion 13. Mago joma registered. To kwan nyisowa ni milion 8 kende koriw nyaka gi joma chulo pesa mar msara. 8 kende ema golo pesa miluongo ni osuru. Koro ing'e ni ji milion 8 gi emideyo higa ka higa. Tideyi e yorni kendo ichako ideyi e yo machielo. To dhiang' kata kinyiedho chopo kama koro kitemo nyiedhe to ang'o mawuokie? Remo kata ichuta chuta chutore achuta to gima wuok onge. Kata onyalo gweyi mopuk chak misenyiedho matin. Correct, onyalo gweyi aduwa. Aduwa. To emomiyo nyaka wabed honest to each other. Wawach adiera ne wan wawegi ni ka ok ochopo kama wan gi jotelo manyalo chung' kendo nyono piny mawacho niya, ka oyudi kod mibadhi to gimoro ni in osiepna kata in owadwa onge, onego wachop kama kamano. To nyalore, ok ni ok nyalre, nyalore. Koro ineno kuonde ma pesa onego wuogie to pesa ok wuog moromo en nikech wambeko piny kendo wamiye yot to joma kawe nitie. Kochopo kar budget ma osiepega gi owuoye, yes, mano en adiera kendo kata sirikal joma ng'eny osewuoyo ratiro ok ni en gima ibadho ni watimo plan kata gik midhi ng'iew higani to wakoni kuom gik midhi ng'iew gi eki magi nderni midwa losi to magi gik midwa a oko to wamedo chuth gik ma wadhi kawo to wamedo gi ei budget kanyo ma koro chieng' moro auditor kaka an kadhi ang'iyo takoni onge wach nowach ni gini dhi kawo siling 10 to ong'iewe gi siling 10 to ok onego bed ni en 10 onego bed ni en 5. Koro gik mwawuoye gin 2. Pesni monego choki ma ok choki kendo michamo mok onego bed ni ichamo. Mano e kaka aduoko wachni no. Akia ni ler. Oler. Kendo ikete e yo makare kendo mayot mondo japiny bende owinje achiel kachiel. Victor Ogalo, nitie gino ma jatend migawo mar omenda nolose kinde mokalo. Nowacho ka ni en zero based budgeting. Matiende ni migawo ka migawo kod bad migawo ka bad migawo chako loso budget mare kawuok zero. Onge gima nitiere ka. Kaeto bang'e gi justify gimomiyo onego bed ni imiyo gi pesa no e wiye kanyo. Mano e gimoro manya bed ni timore sani nikech kirango iwacho ni sirikal mar Kenya Kwanza through better model margi mano mar bottom up economic transformation agenda ne gin gi geno mano mar ting'o ohelni matindo. Mano ne wacho mama mboga, mtu wa boda boda, jok manigi kembe matindo tindo mantiere kar kacha, MSMEs. Kendo kama gintiere, budget ma wang'ni, jogo moyudo lal maduong' ahinya gin jogi mantiere SMEs. State Department mano mar MSMEs oyudo budget margi modok piny kod atamalo 12.9. E kind mamoko kanyo madhi 9, achni kata 8 mantiere wiye kanyo moyudo dok piny ahinya kirango kod kata supplementary budget mano ma iko omenda makoro rumoni. Ma tiende nang'o? Japiny nyalo wacho ni ojwang' jogo mane omiyo gidonjo e telo gi sirkal koso gin e yo machal nade? Mama mboga sani gintiere kar ka giwacho ni omenda ni onge. Ji ok bi nyiewo kata alot, alot be chiemo ma ji nyaka nyiew. Mama uso alot, ma uso ring'o moro kumoro, ji ok bi. Weg otende, magi jok mantiere e sekta mantiere kar kae achiel kachiel. Ang'o ma dipo ni timore e igi ka? Erokamano Cleophas kendo. Sekta miwachono e sekta mar biashara. So ichal ng'ama Sector mamiyi pesa ahinya ema neglect ema koro imedo golo pesa kuome. Aparo ni mano nikech king'iyo kata mana contribution mar ushuru ng'enyne igolo gi jo ohala. Okay, gin ga corporate taxes ng'eny mar ushuru mar Kenya. Koro tiende ni mae dhiang' mwanyiedho ahinya onego bed ni wapidhe maber. To zero based budgeting to ok ane ka en target mwanyalo chope machiegni. Gimomiyo ineno ka sector ka sector or department ka department temo mondo otiek margi en nikech the next budget idhi pim gi manomiu e higa mokalo. Omenda manomiu higa mokalo nutiyo kode mutieke. Haya kara otimonu top up. Kano kutiyogo mutieko to either omiu mano omiu last year cha kata wanyalo ng'ade. Ineno. Koro zero based budget apani en gombo ma ok ane ka nikech ing'e ni budgeting making process is a political process. Mano nyaka wakwong wayiere. Mbadi ne nyalo wacho gombo ne. Tasetimo budgeting mar Kenya. Abedo e planning diere Kibaki 2005. Ang'eyo kaka itimo budgeting kendo ang'eyo kaka ministry ka ministry koro nyaka bi lobby mondo mare manoketo cha opas through. Koro nitiere lobbying ma bende luwore ni to jatendu mane ministry mane manyalo dhi lobby mondo budget mare kik ng'adi. Mano now is a political process. Koro yes, departments te sectors te timo budget kosekelgi kanyakla. Koro ka treasury bedo. To samoro ka treasury obedo piny to ok gibedo gi economist, gibedo mana gi accountants, to nitiere mismatch e prioritization. Nikech samoro iyudo ka jatelo moro e ministry CS moro osiep CS mar treasury omera gira moro nitie kanyo ma nyaka itim ang'owa ma nyaka kal. Koro zero based taneno ka nigi it's a political process. Then nitiere gima kizungu luongo ni vendor driven budgeting. Tiende ni ministry mar roads cha nitie ndara moro ma agombo ni mondo adhi ager iketo budget mi provide ting'e ni in ema idhi kelo jogi mano en vendor driven. Diere mane waloso standard gauge railways, it was also vendor driven. Ogore gi ng'at ma oko mobiro ma osel ne sirikal to ebe mondo otim ang'o ebe mondo otime. Mano is vendor driven. Ok, it's not based on need, current need. Yes, wanyalo bedo ni wadware, but do we need it currently? No. Koro vendor driven projects bende nitiere. Wadwa dhi kunyo yawo moko kia ni iluongo ni dams magi ineno to ng'ama dhi kunye osepang godo moket tayari. Koro ichuni godo ni ma nyaka bed ang'o ma nyaka bed e budget. Gigo endi ema miyo wabedo gi misinformed priorities or upside down priorities. To nyaka wadeal gi siasa mar budgeting. Mano to adieri ma kata ka Mbadi nyalo gomo mano nyaka obed abeda jasiasa motegno e weche gi endi. To adwa wuoye gimo matin ma aparo ni FCPA awinjo ka otemo wacho ni wanyalo choko 4.2 trillion, which is true. Kine KRA declare ni gisechoko 2.1, probably gisechoko moingo mano, way way more. Manyiso ni nyabedo gikono jopiny miriambo. 2.1 is declared. To mano e adier margi. 2.1 ema gi declare. Ma ok gi declare, you don't know. And I want to support that nikech o buche mang'eny ma pesa kata mana mochoki mok bed declared, okay, dhiye duong' kabisa. Sama ne gi declare ni nyukta 2.1 trillion osebedo collected, ng'e ni they're way above that. Gisechoko mang'eny kabisa already. Koro ichoko tichamo mabedo declared tin to pod ichuno mondo utim ang'o umed. Yani ichalo ng'ama oluoko lama koro medo biyo kabisa notuo sano endi to kano idhi kete chieng' otuo to maber. Koro mano it is true ni wanyalo ka sama giwe kelo gimoro ni VAT expansion ging'iyo ni to mochoki to ere kaka wanyalo geng'o buche magidhiye nikech sani onego bed ni, I mean, uchumi mar Kenya gi taxes mineno wachoko giendi. Oingo choko 4.2 me giwacho nendi. Moko onego bed kata ni ni gik moko machalo kaka gope ma wan godo oko pod deyowa nyaka sani endi. Koro mano e loophole mokwongo. To sama jatelo Mbadi okelo ni ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi pin for purposes mag choko ushuru, da gombo mondo ong'i anena kata mana parliament. Pesa di ma wawito e parliament, National Assembly kata gi Senate. Pesa di ma wawito e parastatals in the name of duty free vehicles. Duty free vehicles. VIP vehicles magi waheshimiwa da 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 da. Nigi to gin ka gin ka ging'iewo gichegi to koro duty free. King'iyo the amount mar duty free ma vehicles mag across all departments mag government and across all arms, legislature, ministries and the judiciary. Nikech remember ni magi pesa mwatero oko they are all imported vehicles. Ok gin geche molos Kenya kaka mobedo assembled ka in iwacho niya ka kwang'iewo to pesa circulate e iye ka. Pesa ni watero oko kato then again duty ma government do choko bende ok wachoki. Sama o expand modwaro ni ng'ato ang'ata including jachombo informal sector obed gi pin for purposes mar choko VAT, onego obed bold mondo owach ni expansion dhi riwo nyaka previously zero rated or duty free items bende koro nyaka wachoki ushuru mondo ng'ato ka ng'ato obed ni ting'o bedo gi ting' e target mineno wantiere godo niendi. It's so much mwawito in the name of duty free. Diere Moi wajumbe ne ng'iewo gechegi. Ding'e mano. Diere Moi wajumbe ne ng'iewo gechegi. Kendo gichulo duty. Mshahara ni around 75 to 100,000. Okay? Nde kawi mondo ibed ni actually en iwinjo ka in gi duty mar mondo idhi i represent jou e bunge nikech mshahara ok en attractive anymore. Okay? But koro obedo ni ijitolea. Koro expansion mar VAT nendi ka en serious adieri to ng'i anena ni to all duty free kech aneno kata ka fuel mag donor funded projects apani koro giketo koro nyaka gikawe VAT. A number of things maparo ni koro obedo included which were previously zero rated. Osuda ne bade mondo wach niya ng'ato ka ng'ato koro nyaka ting' pek mar ushuru nendi odonje anything ma is duty free for now obiro choko pesa maduong' kabisa. Remember ni duty michule geche is almost the price ming'iewo mi import godo garino. Okay? It's almost the price mi import. Kinyalo choko mago te inyalo yudo ka pesa mar education mar 700 billion is just coming out of kilo jogi in the tax bracket. Okay? Wawito over 700 billion more actually. Mano is the budget momi education sector. Pare. 710. Yes. Machas wawito 730. Wawito 730. Budget momi education tin ne mwawito. Miwito. Yes. To education sector iwinjo kaka giywagore. To loopholes mag duty free items magine magi enjoy to ok gidwa kelo within the net. No, ok apar ni wan serious. Ok wan serious. One last example madwa miyi. Egypt ema nigi economy maduong' e Africa followed by South Africa. Ne en ga South Africa manobedo ka ongozo for many years, but Egypt nosekalo South Africa. Life in Cairo is almost a third cheaper than Nairobi. Anyise adieri. Gin gi uchumi maduong' e Africa, iluwogi gi South Africa. So pesa midak godo manyalo sustain in Nairobi ka, you need a third of it ka in Cairo. To gin ema gin gi uchumi maduong' kabisa. Inyalo penjori gimomiyo. It's cheaper to live there. It means ni wanyalo dak cheaply. Kendo kata ichuli mana mshahara matin in Egypt, so it's enough for you to live there. Pare. Ka piny iwacho ni en a middle income economy, you could say that. To cost of living is way cheaper there. Nang'o? Nitie examples in Africa kende mwanyalo rango. Yani na Mauritius, iranga nena kata quality of governance, quality of life. Omiyo Kenya ma pod wan gi trillion, akia ni GDP marwa FCPA en trillion mia gang'o? About 3 point something. Yes. Trillions. Trillion, yeah. Trillions. Yeah. Yeah, not mia gi wiye. Yeah. Mar Egypt is over 300. Pare. Tiende ni GDP marwa donjo ei mar Egypt moingo didek. To their cost of living is way cheaper. There's something they're doing monego bed ni wang'iyo. Kineno ka johala wuok kaendi, ang'eyo ariyo moko, adek moko mang'eny osedhi Cairo, to nikech Egypt is a member of COMESA, pod giduogo giusonwa gigo back here in Kenya. Nikech the operation cost ma kocha chendi is cheaper. So cheap. Yeah. Koro afadhali gidhi gi establish gigerre kocha, gigurre Cairo, to giduog giusnwa nikech gin pod gin members mag COMESA moyienegi uso e terms magwa mag COMESA. Koro wan ema walose tije, walose johala, walose pesa monego bed ni wachoko ka businesses ok nyal survive ka. Kamano. Yes. Ohala bedo mapek ne jogo mantiere pacho kendo giyudo thuolo mano mar wuok oko. George, e thuolo mantiere sani kineno kaka ijateg ohala kata ka gin ohelni matindo kama sirkal onego okete maino ere ma budget mari bende koro kong'adi mano karango State Department mano mar MSMEs kata ohelni matindo tindo mantiere kod kembe matindo ma bende yudore e pacho kae, kama irange en okang' ma isiro koso kama sirkal emoseketie ne kanyo mibiro yudo thuolo mar sude? Nitie gimiluongo ni green pasture. Kikwa kamoro tineno ka lum obuth, ibiro yudo ka jolang'o gi dar gi dhok kochomo kumochomo. Koro ji to dar ma kata mana local businessmen manie ei Kenya ka moko iyudo ka koro ging'iyo kaka ginyalo establish businesses gi e pinje machalo kaka kata ka Tanzania, Uganda, moko dhi nyaka Rwanda. Gima kelo mano en ni environment ma ji time ohala koro ok obedo maber. To mano kelo lal ne sirikal to gi jopiny ma weg pinyno. Kamedo matin koma ne jatelo ni wacho ni sirikal wito godo osuru. Ma owacho ni kine ka sirikal kata KRA lando ni gisechoko trillion kata 2.5, to nyiso ni pesa ma gisechoko kalo kanyo. It is true. Wan agents mag KRA, imiyi license miluongo ni customs agent license. In itiyo tich choko ne sirikal osuru tiremit through gimiluongo ni isetimo calculations te miseloso documents, inyalo chule gi M-Pesa through eCitizen kata inyalo kawo e-slip idhi go e bank idhi chul. To adwa nyisi ni nitie ukora kata manie KRA ka ma ka government ok monitor to pod johala pod biro bedo ni dar Kenya kaka dok oko kendo ji biro lose tije, Kenya bende biro lose tije. Inyalo dhi e bank gi e-slip midhi chul. Tiyudo ka nitie johala ma wakora be. Pesa no ichule e bank timiyi receipt. To entry number no oseoro ne ng'ama ni Times Towers ma pesa manochul e bank cha osegole ma sirikal ok onene, kendo pesa ni johala ni ema duogo poge gi ja KRA. Koro ka KRA ka staff moko dwa luwo ni pesa ni ok wane kimaka ni tera takoni an nachulo pesa e bank, receipt manachudo go e confirm uru ka en legit. Jo bank biro nyisi ni pesa no ket si okete to ok wanene. Igole online. Mano ing'e ni gima government is not aware. Ma inyalo yudo ka wantie gi cases moko ma ipo ka omak kata mana johala moko madongo ni ibandhi milion 400. Tiende ni e-slips ge ka ochulo pesa e bank to pesa cha ichak imuore igole te tipoge gi ng'atni. Loopholes ka sirikal ok oketo kaka ginyalo monitor, chunguza pesa ma japiny osegolo kaka osuru. Ing'e ni ng'ama idok din ne en ja ohala. mana agolo ne gari, agolo ne jo ohala gari, an omiya akawo e-slip adhi achulo godo duty. An kaka agent asegocho Times Towers, akoni gechegi achulo kanyo 4 million gi te. Koro goluru ucham milion 2.5, an umiya milion 1.5. It is happening. Be un aware gi gima chalo Yes, kamano? ma'am. Un mu interact gi KRA? Penjo maduong' ahinya kanyo kowacho ni sirkal nyabedo ni gigi timre to sirkal kwalore kende, sirkal kwalore kende kama nitiere kanyo to pesa ni lal. KRA en sirikal. KRA ok en johala ma kawaida. Sama idhi mako johala ni wabandhi gowi maromo kama to nooro pesa mochul momiye receipt mar bank. Bank be koni pesa ni donjo to donjo to Onene. kumodhiye to ok wanene. Mano emomiyo kata gik moko mineno ma government keto ni ji chulo ushuru through e-citizen. E-citizen en mar ng'ato individually. Ma ka ng'ato osimo gicha to lal gi pesa Kenya te kumutere onge. To kanyo giwacho ni gichoko matin maromo milion 900 odiochieng' kodiochieng'. Mano report ma jo e-citizen ni godo. Odiochieng' kodiochieng' milion 900 ang'e ni FCPA Erastus Kwaka nkonwa ni kopange are Mombasa nyaka Kisumu eluf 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 kichoke kuom dwe achiel ochopo kanye. Macha app mar ng'ato ka dine ni government dwa tiyo kode to ne ging'iewe to ka gi lease go to tiende Nyenja is in control. Macha gir wuod Luo ok dang' opandi kendo notimo gima ber kabisa. Mano gire. To sirikal nowinjo bed ni ng'iewo gicha to gicha bedo mar government. Sama ikawo pesa to aoro ni e M-Pesa ni, transaction cost gi kaka in mitiyo gi pesa go, in ng'eni in ming'eyo, in minene. Kamano. Koro government gima ne miyo gitamore ni taxes ok nyal chul e banks mag sirikal ma nitie gik moko moridi ma nyaka fee ni idwa ni mondo ni winjo ke gi propose ni mondo fee ochul mana e e-citizen. Dayo cha dhi chule nang'o? Gir ng'ato wakawo pesa jopiny te udwa kete e gir ng'ato ma en mo o create very dangerous manyiso niya kata mana pesa mineno miwacho ni gichoko milion 900 odiochieng'. Adwa miyi ranyisi ni kata sani ka dang' bed ni ng'anyo moro owuok e CBD town ka, sirikal ok bi nyisi the exact number mag ji mohinyore kata ji motho. They will not tell you. Koro milion 900 no nyalo bedo abeda ni en milion 900 no emiwacho ni ichoko odiochieng' kodiochieng' to ng'ama nene to ng'a kod imbwaso wiye kod en mana bilion 1 plus, we never know. Yeah. Koro giketo ohala bedo matek to githung'o jo ohala gi golo osuru ma koro gik ni ngima ma ji odago koro bedo disparate ma kata ohala mitimo no koro ineno ka it is something useless. Kamano, en omenda moro ma kore lach ahinya kitemo range e Nyakuro Jwang' othoth kirange ni higa achiel ochopo kama rom nade bilion 27.9, mano ka en ndalo 31, mano kirange kanyo achiel kachiel odhi bedo nade bilion 27 mane dwe achiel mane gi ndalo 30. Mana February kende ma ponono dhi ndalo 28 kod moro mantiere kar kanyo ni itime yo machal nade. Kenya nigi pesa, gik mathoth anya timore kar kae. Antiere kuom FCPA, nitiere kama iwacho ni en VAT reforms, mane paro mar chik mar omenda. Ang'e ni mae round makawo mogik katieko ka dakika 10 modong' ka dhi bedo kwatieko kar kae mondo mi joto bende oyud thuolo. Nitiere new VAT ma bende iwacho ka ikete weche mag nyiewo parts mago mag ndeke kata aircraft instruments mantiere, nitiere mag tourist vehicles kaachiel koda ka nyamburko mamoko kod spare parts mag nyamburko bende. Kaeto bang'e iwacho ni zero rating koro sani ogol. Mano e mwandu machalo kaka simbe, nitie solar batteries kaachiel koda ka chiemo mago mag jamni. Magi gik ma jo ohala bende ema thoro tiyo godo. VAT reforms nikech en gimoro machiegni kod oganda. Komede kata kokete ne mwandu pek mar wach bedo kama chal nade ne ja ohala maneno chenro okinyi ma kawuono oikre nang'o ponono. Yeah. Wan kaka jo ICPAK nyocha wadagi weche mang'eny mantie ikelo go eko nikech nyiso ni en medo osuru e yo maling'ling'. Yani moko riere. Indirect tax. Tiende ni wapimi anena gi dholuo maber. Sama iwacho ne ng'ato ni VAT en zero rated, nawinjo naneno e TV chieng' moro ka jomoko go otenga ni mano ber kabisa, mano ber kabisa. To To the opposite ema is true. Sama wach ni en zero rated, aeto ko no, koro sani en exempt. En exempt. Jomoko mor kabisa, en exempt. Ah ah. Gima timore sani ma giwacho ni moko idwa keto idwa kete exempt to moko manyocha zero rated idwa kete exempt en wach madhi medo nengo gik moko nikech sama ng'ato wacho ni en exempt nyiso ni VAT ma an ochaja kang'iewo gik moko ok anyal claim ok anyal kawo mondo aduoki to ami sirikal gimiluongo ni value added yani gimomedore e gima nyo atiyo godo ee emonego ater ne sirikal to sama itere exempt nyiso ni gik ma an awuon achulo e VAT ok anyal claim gima adhi timo en ang'o kaka johala adhi medo nengo kata obed nanga kata obed wuoche kata obed simo adhi medo tiende ni en medo nengo gik moko e yo ma opondo ok mago kende Cleophas ne wan kod gimiluongo ni housing development program ma nomi jok magero udi osuru mar atamalo 15 e iye ka iyudo kondike niya deleted to ing'e ni mano japiny ok nyal winjo tiende ni koro onge nyiso ni osuru cha koro idhi chulo duto joma loso mitokni e Kenya ka bende nomi rate ma kamano mondo ne gibed ni koro kata jo Toyota kata obed jo Mazda kata obed jo kambi mane nyalo kelo gik moko e Kenya ka to giundo mitokni e Kenya ka eni tiuso gin bende bill masani dwa golo mano tiend nang'o iwacho ni mondo nengo mtokni otimre nadi odhi malo ee mondo iyud pesa donge mondo iyud osuru to japiny to nyiso ni gimomedore no nyaka med ne jopiny mano e wach man kanyo ma ok chutho ok ober ahinya nikech ang'o ka jarit pesa ma Kenya Mheshimiwa Mbadi nodonjo e tich achiel kuom gik moko manowacho en nodwaro ni mondo osuru odog piny ma kata VAT chutho chutho onego bed ni dok piny atamalo 14 mok 16 mantie sani to wan kod gimiluongo ni national tax policy ma wan kaka jo ICPAK ne wakonyo ne wakonyo sirikal wuoye to national tax policy ne wacho niya ni kata obedo ni osuru nitie to obed osuru ma nyalo bedo higni 5 kata obed higni 3 kata obed higni 6 moro amora mondo ng'ata ng'ata madwa loko ohala Kenya ka ong'e ni kadonjo sani to nyaka higni 5 mae osuru ma ochoma to marwa ma kiny kiny oloke juma mokalo oloke higa mabiro oloke gik moko nitie manyicho olosi Desemba manyoro nyoro ni kanyo waloso tax amendment bill koro nokoluonge ni finance bill to gima timore en ni sani dweche 6 iloko gi kendo donge ineno ka mano bet ka ok ber dholuo machielo nitie minyalo luonge godo to ok adwa naluong kamano diwinjre marach diwinjre marach nyaka ibed ng'ato minyalo gen kuome ni gimiwacho sani anyalo geno wachni no kuom higni 5 mabiro ka mano ok timre wabiro chando Kenya higa mokalo alone kembe moingo 200 nodar e Kenya ka moko wacho ni wachni weche mag osuru in fact thothgi gin weche mag osuru tiyudo ni gidar To moko lokore mana tok Busia ka, to moko dhi Rwanda. Higa ni eri, nyocha an kode achiel kuom clients maga moa loka, manyocha dwa kelo tich maduong' e Kenya kaeni, to openjo weche mag osuru to kapango ne duto, okona ni Erastus ok abi Kenya, ok akel giga gi Kenya. Nikech ang'o? Ok nyal gen kuom weche mwawacho. Akia nawe kamano. Koro ka giwegi kanyo. Pod anyalo dhi nyime nikech en wach mamitna. Iwegi kanyo kimedo gi wach mari mogik. E nyiriri maromo 30, ote mari ne ja ohala ahinya mane ochero okinyi ma kawuono. Paro mar chik mar omenda ma kokadh to dhi bedo chik omenda kod budget ma sani nitiere. Okete e chunye koso owe aweya japiny kama entiere. Jopiny adwa ni wabed kod geno. To geno ma akwayo ni wabed godo en ni sama wantie nieri, ber berie wanyalo timo ohala ka koko onge. Nikech gik ma baba Raila Amolo Odinga notimo, ma jomoko seche moko ok nyal neno maber, lakini omiyowa kwe. Wanyalo loko ohala. Aneno ka ja Obambla wacho kanyo ni ne ginyalo uso e odiechieng' achiel siling 10,000 to sani odok piny 5,000. Ber berie yudo 5,000 no odiechieng' kar bedo ni piny okethore ma koro ok unyal tiyo. To wabed mana gi geno kendo duondwa nyaka winji. Ka duondi ok winji, sirikal iluongo ga ni iti odino piny mangima ni nyaka gone koko korka korka winji. Awe kamano Cleophas. Erokamano ahinya MCP Erastus Kwaka Amolo mobedo kod okinyi ma kawuono. Ayudo wach mogik kawuok kuom Victor Ogalo. Geno kata ote minyalo miyo ja ohala kata jogo mantiere e sekta mag ji giwegi ma bende isetiyo. Jogo mantiere e counties bende. Iwacho ni kanye kama kata kwarango budget mamalo ku gin gi margi piny kacha ma ponono ok lose ga ahinya. To mae machiegni kod japiny wach mari mogik dakika achiel. Aparo ni ok ang'eyo kaka ning'eyo pacha mano gima adwa wacho but ikwale. Erokamano ahinya ka ibe nene pachi. Sani wa discuss watwak e weche mag national budget. Kendo en gima watimo higa ka higa to gima ber. Da gombo nikech ohala ka ohala timore e county. Onge section mar Kenya waniendi ma ok luong ni county. Ohala ka ohala timore e county. Koro mopogore gi rango ni to national budget dhi bedonwa maber, dhi bedo kodwa maber nang'o kata dhi hinyowa nang'o, onego bed ni nikech after higni 10 ma wasebedo godo e county governments, onego bed ni county government osetegno, osenyak motegno ma koro gi bende twak aina mwabedo godo ni inyalo ter e county. Mondo nikech kucha nitie gima iluongo ni the own source revenue ma counties ka counties choko. Gi bende shida achiel mwawacho mar KRA ni mowacho no choki gi ma choko adieri opogore. Bende thago e weche mag county bende. Koro da gombo mondo japiny kok nyal yudo thuolo mar chok mar ng'iyo ni to weche mag national budget dhi nade, en gi thuolo mar rango mar county mare ni to county wani ichoke nang'o nikech gibe gitozo ang'o ushuru. Okay? Nitie responsibilities monego bed ni county government chiwo ne jo ohala, chiwo ne jopiny based on services manobedo devolved manogol e national government okel kaendi. Kendo ging'eny. To mondo gibed funded, pesa moro matin wuok e national government to ng'enyne ichoko e county mondo otim ang'o? Mondo ochiw godo services go ndie county. Koro japiny nigi thuolo maparo ni forums bila makoro wan godo kani onego bed ni bedo e county mondo wachak keto accountability e county. Erokamano ahinya Victor. Twak wa kama pod wabiro tere nyaka e counties mana kama wantiere kachiel kachiel. Wach ni ma ok en giko mare. George Malon, wach mari mogik. Wach manyalo wacho mogik en ni kila ng'ato matimo biashara kata ng'ato momi telo moro amora e level moro amora, kata ibed mana jaduong' gweng', kata ibed mana japuonj mar primary, kata ibed mana japuonj mar high school, gik makelo kethruok mag uchumi gin gik miluongo ni monopoly. Koketi kata mana japuonj mar high school, tem ni kata mana jogweng'ne ma mondo obed suppliers makelo ni chiemo ma nyithi sikul chamo. Giyud alot gini mondo pesa o circulate. Ka in kata mana CDF, ka in ng'ama run CDF, in mbunge, tem mondo mi locals ema mondo obed contractors mondo mi pesa o circulate within the locals. Mano biro konyo mondo mi jok maywak ni ouso bambla, nouso bambla 10,000, sani ouso 5,000, obiro yudo pesa nikech pesa biro bedo within. Mar ariyo, sirikal owe otem gi yore te kapod ing'iyo yore minyalo konyo gitem gi yore te mag dino rode ma pesa lal godo. Mar ariyo, jotendwa madongo manie executive giket budget ma nyalo accommodate ng'ato ka ng'ato. Kuom ranyisi, an ok ane tiende ng'ama onyuol ma jahigni mosegik higni 20 ochung' MCA to tiyo two terms, manyiso ni ka kogik 30 years to ka koro weyo to koro en gi msache ma iluongo ni aeri mochamo nyaka chieng' moro tho. That is a waste. Ka ng'ama osomo motimo degree mobedo kata japuonj kata motiyo moretire kaka jaduong' nitie kanyo to en onge gino. Koro kila ng'ato obed ng'at ma fight gimiluongo ni corruption to gi loopholes manyalo miyo circulation mar pesa bed ni onge mondo ohala odhi maber, piny odongre. Agoni erokamano ahinya, George Malon, kuom bedo kodwa kaachiel kachiel. To joneno maneno ma pile ka pile ka agoni erokamano wuoro ote kuom jou duto mantiere kar kanyo. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni osuru to ichoko ndi kendo ber, ok wadagi, to kata kamano penjo en ni omenda go dhi ka kanye. Neno ka nitiere umoja inako owacho ni twak oluwo e yo makare. Erokamano kaachiel kod joneno mamoko mobedo kodwa kar ka. Nan gi mor mar bedo kae kod FCPA Erastus Kwaka Omolo, jalony weche mag uchumi. Erokamano ahinya kuom kolonwa bende weche mantiere maling'ling' e budget kod mago paro mar chik mar omenda. George Mahalon, ja ohala ma bende wabedo gokinyi makono, erokamano ahinya. Kaachiel koda ka Victor Ogalo ma jalony e weche mag ohala, erokamano kuom bedo kodwa kar ka. Pod wabiro manyi mondo walosani mathoth e weche mag county kod budget e kinde mabiro. Nok an kenda kaka nyakoro mogi joga nantiere kaka kod jowetewa Joyce Oduor kod Sharon Ong'awo gi jofwambo bende ma oluwonwa weche mopogore opogore kawuono mayudo luwoni moting'o nyaka tho mano mara Albert Ojwang'. Nyakoro Ojwang' wamedo mana luwe kawuono ichiwo duoko bang' bero bero ma bende iyang'o ma kar kae kod jowa mantiere oko. Cynthia Onyango luwe kar kanyo achiel kachiel kowacho ni bero ma kamae otele kod jabero mano ma osekonwa nyingi kar kanyo, mano Bernard Midia, mano lead pathologist. Mathoth wabiro ka mondo mi wakoni ji osechopo kar kanyo irito results mago mag postmortem mondo mi okona ne oganda ni ang'o manokelo tho mano mara Albert Ojwang', rawera ma jahigni 31 mano owito ngimane chieng' Jumapil. Oriti masani nyakwara mag Ojwang' nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango meneno Ramogi TV.